Ndio maana tunapeana RIMS kwa shule, tupeane walimu kazi rahisi ya kufanya shule, wasiwe wa kusumbuka. Serikali inakawia sana mpaka hata muhuri unaisha bila kutumana hii, na sisi kama wazazi ndio kuna shule zingine zinaitisha pesa nyingi sana. We are totally against it, lakini hii ni shida ambayo inaletwa na serikali. Na sasa ukiangalia hii shule leo mmefungua tarehe 28, hakuna mishahara imeingia kwa mabenki. Kopogore gi yie ni adier skunde moko choko omenda mang'eny e tok chik, piny owacho chama okalo ok kod jonyuol kende, to kata mana kod riwruok mar jopuonj mar KUPPET. Jalup jagoro maduong' mar KUPPET Moses Mthurima, ma twak kod Ramogi TV e boma ma Nairobi, oketo e ler ni kata mana omenda mar tuke ma migawo mar somo ng'ado higa ka higa ok chopi e skunde. The government gives about 1,500 per learner every year for games and sports. But that amount rarely reaches the schools because the money is retained at the ministry. So during the seasons, the ministry will release some money and retain others. So as we move to develop the talent of the learners, we are facing a lot of difficulties as teachers. Kopogore gi omenda ni mar tuke, kata mana mar somo, ma keto somo mar primar kod sekondar nono ne jopuonjre, bende KUPPET ywak ni jopuonj madongo ok yudi e wang' saa. Telo mar KUPPET koni biro chunogi mondo gigol chik ne jopuonj madongo mondo chak choko pesa kowuok kuom jonyuol. In fact, it's only that we are not telling them charge money so that these learners can get quality. We are only waiting for the government. At one point, we shall have ask the principals, now can you charge? Because how do you run the schools? And when you close early, you are punished. The TSC is waiting for you to close early, and then the minister will just tell them, this one is a joker. Can you stop? Can you just sack this one? Parogi duto biro e kinde ma bende riwruok mar elimu bora to onyono piny ni po ni migawo mar somo kokawo okang' mager ne jopuonjgo to biro chunogi mondo mi gidhi e doho. Judith Omondi, Ramogi TV. E kinde ma skunde ikore kod yepo, jokanyo e sekta mar wuoth Kisumu osingo neno ni othir masira mag apaya kaka yor neno ni ngima nyithindo oriti. Kane giloso e chuny boma ma Kisumu, moko kuom jokanyo e riwruoge weg geche bade ma Kisumu okwayo derepe mondo obed akiche e skundegi kama iya e kindegi ma iyawo sikunde. Gikwayo derepe kaachiel kod weg geche mondo one ni giluwo chike mag ndara kendo kik gitim timbe mag keto ngima oganda e andaki. Siem bende ogol ne jogo matiyo gi thuolono e hinyo ofuko jopiny. Gima duong' waduto wan jonyuol, nyithindo gi gin magwa, wadhi ritogi kaka wanyalo mondo wa make sure ni nyithindo dok e skul salama kendo ka giduogo giduog salama. Nyocha ne wasewuoyo gi derepe, ne wan gi sensitization mane watimo e bus park, nwawuoyo gi derepe, nwawuoyo gi the conductors, nwawuoyo gi the other crews, mwago mbaka kaluwore gi ajali matimre e barabara. Wadhi luwo chike mag barabara, ok wabi ting'o excess. Osewuoyo kod jatelo mar traffic Nyanza Mr. Peter Maina mondo mi ote make sure ni girango geche kanie ndara kich samoro geche wuok e bus park koting'o capacity but ka koro gidhi e barabara tiyudo ka geche moko kata moko owuok e bus park oting'o kiwango mokadho. Koro wasekonegi mondo gitim reinforcement maber kik geche keth chike mag barabara. Wasewuoyo gi jowa kendo walandonegi e forums magwa duto ni kik gimed bei ne nyithi sikul. Ningependa kuambia madereva wenzangu ya kwamba tufuate sheria za traffic, kwa kuwa ukifuata sheria utaishi muda mrefu. Jopuonj kik bukre hike gik moko mondo mi gin ema gi benefit. Wang'i ni ngima nyathi ema mondo obed maber, obed mbele. To janyuol bende kik hinyre e wach mar pesa nikech onge ng'ama sani kata employment oduogo ma en mana self employment ma ji temo mondo ng'ato ng'ato temo yore mar mondo oyuti mondo okonyrego gi familine. Jokenya ma yande manyo tije e pinje maoko kendo yudo duoko mar dhi e pinjego koro ywak ni piny owacho ne owuondogi e bwo chenro mane otisi ni Kazi Majuu manotelie kod jatend migawo mar tije Alfred Mutua. Jokenya go ma ochopo e nyim komiti mar Senate mochung' ne tije ochwalo ng'ur margi ka gidwa ni sirikal oduoknegi omenda mane gichulo e chenrono. Jafwambo marwa Otieno Daniel nigi ler. E nyim komiti mar Senate mochung' ne tije ma otele to koda seneta ma Kajiado Lenku Senki, Jokenyago ochwalo ng'ur margi kotenore gi deko ewi duoko mar terogi e pinje mag jo-Arabu mondo mi gichak tije mane osingnegi. Jokenyago makoro nigi ich wang' lero ni nosingnegi tije kendo ne ochun-gi mondo mi gichul omenda mar tayo chenro mar terogi e pinjego kata obedo ni nosingnegi ni chenro ma kamano en nono maonge chudo. Tulipofika hapa Kabete tuliambiwa lazima tulipie medical fee ya around 15,000. Hizi 15,000 hatukuwa nazo immediately, ilitubidi sasa tufanye tukope. Moko kuomgi lero ni nonyisgi mondo mi gichul omenda moyo 55,000 mondo mi giyud thuolo mag tije mapiyo, to kata kamano nyaka sani pok giyudo duoko moro amora. Hata kutuliambiwa hiyo wakati tuliambiwa hata Christmas hatutakula hapa. Nikasema sasa baada ya kulipa hiyo pesa tukaongoja Christmas tukakula hapa. Tukasema tena tumekula hapa, wacha tungoje tarehe 1. Wakasema tarehe 1 sasa mtakuwa hapa. Tutakuwa mmeenda ilikuwa Saudi Arabia. Sasa imeenda zaidi kama miezi ngapi? Tuko mwezi wa tumeelekea mwezi wa 5. Akasema kila mtu afanye malipo. Kama utalipa hiyo 55,000 hautaenda. Sasa mimi nikapiga simu. Kupiga simu hiyo pesa ilikopwa. Mimi sasa am an orphan. Hiyo pesa ililipwa kutoka kwa anti yangu. Anti yangu alikopa hiyo pesa akanitumia. Koro gidwaro mondo mi piny owacho kokalo kuom migawo mar tije motelo kod Alfred Mutua oduoknegi omendagi mane gichulo mondo tago chenro mar terogi e pinjego werane giselalo geno. Kama haikuwa kazi ya ukweli, watu waweze, naweza omba tu hii committee tuweze kurudishiwa pesa yetu yote. So I'd like for the committee to do proper research on the offer letters, the refunds, so that we understand who are these players. Tutaita Ministry of Labor na mambo ya hiyo committee ya National Employment Authority ili waweze pia kuja kujieleza. Chenrono ne otimre dwe mar 12 higa mokalo ka jatend migawo mar tije Alfred Mutua noyango ni chenrono nodhi maber, to kata kamano sani koro nenore ka gima geno mar jokenya ogore e lwanda. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Ramogi Ajwang' report mar Otieno Daniel ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. An Rosemary Ogonya, gima dwenda ni kaka sikiza kodni di star 812 star 784 hash. To parie niya, Ramogi TV en od jower duto te. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno kik bai. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda ree mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic emiolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Rege Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro moga jwang' Friday sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakwara Mugia Jwang' machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono ang'isi nakawo mana yueyo madundo kaeto abo bedo kaduogo kod gazet. Antiere kae kod Jowi Raymond, jafwambo wadwa mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet. Oyawre Jowi, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Oyawre ahinya Joyce, achiewo maber. Kaw mos mowuok Nyakach. Mos akawo ahinya. Odiochieng' mar tich ariyo ka wan gi Cleo kaka wuok, taringo nyaka Nyakach. Nadhi e nyasi mar hingo higni 25 iluongo ni Jubilee Silver. Mar achiel kuom pete mag din Catholic, Father Oguok. Nyasi no ne odonjore gi bende din mar Catholic ng'eni e wigno ne giiko Pope. Kwa kanyo bende achako ayudora e nyasi machielo mar konyo nyithindo mochando, wapogo gi bursary gi jatelo moro kanyo iluongo ni Okoth Opande. Bursary achako aduogo aduoga kendo to ginyisa ni kidok mosnwa Joyce sana sana in ma kendo ang'o miyo gimosi ahinya. Mosnwa Joyce gi ng'awa kendo mane giwacho cha. Gi VOJ. Chieng' cha kare ne giwinjowa. Koro kaw mos aneno ka weche thoth kawuono gazet mar Ageno ni Standard. mos mar VOJ be ibiro bedo ka itero ni achiel kachiel. Kawuok kata adhi Mondo adhiya kik kocha. seyi ni ero waori gi mos to ok ichopo. Kata kamano arwako mos ahinya kowuok e Erokamano. gwengo mag Nyakach. Erokamano. Kata kamano gazet okinyi ma kawuono Jowi, aneno ka weche ma omi pek bet opogore. The Standard asenyiso nyakwar Ramogi Ajwang' ni omi pek weche kae mag killers in uniform. Kaluwore kod expose mane ogol kod od fwambo mano mar BBC. Mano kotudore kod weche manotimore tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo e kinde mane rowere mag Gen Z kwedo mano paro mar chik omenda mar higa mar 2024. Gazet mar Daily Nation wach ma kamano bende aneno ka gimenyo e it gazet mano mar ariyo gikete malo kanyo. Adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation wang'i ane ni gin to gikete nang'o. Wanyalo mana dhi matin wang'i ane malo kanyo wane gin to gikete kae ni state stop screening of BBC expose on protesters killings. Mano kotudore kod kaka odiochieng' manyoro ang'e ni in bende seche moko niyudo thuolo mar neno expose ma kamano mano kokalo e YouTube kama koro ne omeny kaka obila ne onego jo Kenya ahinya ahinya to e kinde mane ging'anyo ka koro gidwaro ratiro margi nikech kaluwore kata kod katiba ma pacho kae ratiro mar ng'anyo peaceful demonstration nitiere katiba kata kamano obila ema koro nomenyi ka koro nonego jogo. The Standard nokoketo nyaka pichni kaka obila ma koro ne obedo identified ni noneko notimo nek ma kamano. Penjo koro nyalo bedo nang'o momiyo piny owacho koro chungo mar mondo mi kik tang' expose ma kamano Jowi. An ing'e ni ne an gi paro mopogore e wach sigana ni mokwongo Joyce. Gima nakwongo apenjora mokwongo ni ang'o momiyo koro wadwa miyo wachni attention nikech omenye gi BBC. Ramogi TV nok omenyo wachni. Citizen nok omenyo wachni. Ang'o ma is different gi gima ne watimo? Wagol focus wa kuom international media gi sani nikech magi gik ma kata wan owuon ne wamenyo ma kata kopogore gi obila man gi uniform ni utewa mag fwambo kata mana Ramogi TV ka nomenyo kata police moro mane nigi civilian mane owachore ni ne bayo magina kata live bullet. Koro maendi ok gima nyien. Waweye hoye ndere nikech omenye gi od fwambo maoko. Wakaw utewa mag fwambo ma serious nikech kata kotenore gi kanyo ute fwambo wagi inyalo paro kata ka achiel kuom jofwambo ma tiyo gi od fwambo maoko ni bende ne nitiere mana pacho kae. Kata kamano an agolo pacha kuom od fwambo maoko ni gigi eki wasemenyo. Kata kwadok e files magwa wan gi gigi. Ang'o momiyo koro mar od fwambo maoko ni ema nwabedo. Kata kamano gitimo maber nikech gichiero adhola ma samoro ne idwa tem um gi nanga kata kamano pok nochango. Dwaro maduong' koro ne utewa mag fwambo ma pacho kaendi. Magi gik mane wasetimo. Koro wakaw akawa kwayo kata ywak ma ogol gi moko kuom jogo ma bende ne oda dhogi kata ne bende ogolo pachgi e sigana ni mondo koro oyud ratiro nikech koro samoro iyudo ka pacho kaendi samoro nitiere kaka ok nyal chim jogo aching' kama endi. Koro gima bende samoro napenjora nikech anyisi ni an gi paro mopogore ewi sigana ni. Moko kuom josiasa manowuoyo e sigana ni. Nikech ineno ka en gima dhi momulo the state immediately ma state o react. Gimine state react nitie kizungu moro mawacho ni when there is an aborted coup purging moro timore ga ma immediately. To ineno ka aborted coup manotimore pacho kaendi kata loko sirikal manitemo wach ni dwa timo loki no oruombore piny. To gimokwong tim mokwongo en ni nothich oko jalup jatend piny. Purging nosechakore. Ang'iye yoni moko kuom jogo manoda dhogi ma josiasa gidhi yudore kanye tok ma. Gini samoro ok dhi bedo ni en obila kende. Odhi lokore bende siasa moro matin ma sama itimo godo imanyo godo ratiro jopiny manyo ratiro mondo mi mak obila mano obedo involved to sirikal bende dhi keto wang'gi e moko kuom jogo manowuoyo nikech ineno ka koro gichungo od fwambo mar BBC mondo kik nyis gini ayanga. Matiende nitiere kaka bende oshake piny. Koro en gima bende dhi bedo gi do and don'ts koni gi koni. Koro king'iyo koni Samoro kata josiasa manowuoye e weche ka dhi yudore andaki. Kata kamano nyaka sani koro piny owacho osebed ka isundo mar mondo mi okaw okang' mager kaluwore kod chike ma pacho ka. Ahinya ahinya to ne obila mane otimo tim mar maundu mano mar nego rawere mane owuok oko ka koro dwaro ratiro margi. Nikech adier adiera nyaka sani nitiere kata dwaro mane osechwal ne duol mano mar IPOA mochung' ne nono tij obila e pacho kae. To nyaka sani koro IPOA nyaka sani pok ogolo ripot moro amora kata ma ayanga mano ma nyiso ni gisetimo nonro mar neno ni obila mano neko kata mano nego jo Kenya e kinde protest ma kamagi okaw negi okang' mager. To mano e wach ma osebed ka iluwo ing'iyo ahinya ahinya nyaka otudore kod gigo matimore e pacho kae. Kaluwore kod expose ma kamano iwacho kae kaneno mbele kae iwacho ni kaluwore kod jolweny iwacho kae ni jolweny nyaka sani koro gin korka korgi gisebedo ka giketo maino margi e neno ni giluwo chike ma pacho kae. Ka bende giwacho ni giluwo chike kaluwore kod pend chike ma pacho ka. To achiel kuom jolweny bende miwacho ni ne omenyi kanonego achiel kuom rawere mane ng'anyo. To mana kaka isewacho, ber ka koro ikawo ratiro ne obila madier koyud kod ketho ni noneko to ber kikawo ne ratiro makare kaluwore kod pend chike ma pacho ka. Kata mano bende kopogore mana gi duol mar IPOA ma bende koro menyo tijego mag obila nyaka gi kama owuoyeni kata jolweny ma pacho kaendi pok ochiwo duoko ma oyanga gino mademi ne chun gi gibi mondo mi ne gikony gayo ng'anyo mar rawere. Nikech iyudo ka penjo mang'eny osebed kipenjo maingo duoko ni to en ang'o mademi chun sirikal mondo mi ne gol jolweny oko. Nikech iyudo ka chike matayo wechego mag lweny pacho kaendi ok oyie mondo mi gol agola jolweny aoyaye kaka notim. Nyaka sani jatend jolweny ma pacho kaendi pok ogolo duoko ne penjo manopenje mondo mi nogol gimomiyo ne inyalo gol jolweny. Koro iyudo ka maendi bende kopogore gi mano bende onego bed ni penjo moko kuom obila mane nigi lep raia ma bende iwacho ni ne ochangi ahinya e nek mag rawere. Koro nitiere penjo mang'eny. Wakawo sigana motim gi BBC ni mondo okonywa chiero moko kuom gigo manitemo kapok oyud ratiro. Kata kamano an anyalo wacho ni maendi ok gima okuongo meny. Utewa mag fwambo ma pacho kaendi. An adok ne ute fwambo ma pacho kaendi. Gigi gisemenyo, penjo gi gisepenjo. En mani koro BBC ni koro nyalo mana konyo medo pek e gik manosechak mokwongo. Lakini gima nyaka tim, jojeshi kata jolweny nyaka duok penjo gimomiyo ne ogolgi gibiro e street. Polise bende nyaka duok penjo e moko kuom polise mane nigi uniform gi mane orwako lep raia ma bende tipo gi omeny e nek mag rawere. Kata kamano wang'e ni mago gin gigo malit ahinya mane otimore kendo wang'eyo ni mana kaka iwacho dhonde mane wanyalo wacho ni nosechako chango kata kamano ok ginyal chango ahinya nochier to ka nosene mano expose ma kamano kendo wageno ni familia mane jogegi otho kata ohinyore e kinde protest ma kamano biro bedo ka yudo ratiro margi e yo makare. Jowi adwa ni wadogi, adwa ni wadhi e it gazet mokwongo kendo mano mar gazet ni mar Daily Nation. Wang'i wach ma koro ne gimiyo pek ahinya. Gindiko kae ni short lived truce. Mano osiep ma wanyalo wacho ni ne chuok e kind jatend piny Kenya masani William Ruto kod jatend piny Kenya mano manosedhi e rutaya Uhuru Kenyatta. Gikete kae ni nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere jogo ma otudore kod jatend piny Kenya masani William Ruto ka koro giwacho ni Uhuru Kenyatta osebedo ka siayo rowere. Nikech ende wawinjo ka Uhuru Kenyatta onyiso rowere ni rowere onego bed ni wuok oko to kedo ne ratiro margi. Odiochieng' mano chieng' Jumapil ne waneno ka jogo ma otudore kod William Ruto sani koro penjo Uhuru ni ento nomiyo rowere ang'o e kinde mane en e telo. Bende aneno koket kanyo genesis of fallout kaka pogruok nobedo kata kaka pogruok nochako e kind William Ruto kod Uhuru Kenyatta. Jowi. Adier makende jatend piny mosedhi e yweyo Uhuru Kenyatta. An samoro awinjo ka ok amor gi kaka kowuoyo to kawo mana section mar rawere kende motemo jiwo. Onego bed ni kaka jalo ma bende ochung' ne achiel mar piny, onego bed ni ogolo statement ma samoro nyalo riwo. Gen Z notimo gima ber, ok watamre. Mokwongo ka ng'anyo chakore hie hie ewi kwedo paro mar omenda kata finance bill. Ae bende gichak gikwedo ngima high cost of living, ngima mane ni malo mag mwandu mopogore opogore. Ae bende Gen Z go ochako kwedo moko kuom gwelo manotim e sirikal ma bende ne iwacho ni ne onindo nyakonchiel. Kindeno ma bende jalup jatend piny manothich oko Rigathi Gachagua ne siko wacho weche mag shares, shares, shares. Koro iyudo ka moko kuom gwelo ne en mana oganda mawuok koni gi koni. Kane ng'anyo mar Gen Z ne chakore, adier ne en gima ne nigi pek, ne en gima ne iwinjo ka ne nigi adiera moro e iye. Nyaka ochopo kama koro nochak ket sirikal ochako golo statement ni samoro nitiere kaka josiasa moko donjore e wach ng'anyo ni. Ma gikone to oduogo yangore ni adier Josiasa moko noduogo kotenore gi pogruok mane koro obet e kind jogo mane telo ne ng'anyo. Kineno kweth ma bende notelne gi Boniface Mwangi, joked ne ratich oganda, kineno Samuel Makure, kineno bende Morara, Kibasu Morara. Ineno ka nyaka gie sani jogo wacho duol mopogore opogore. Boniface Mwangi pod onindo korka Martha Karua. Kibasu Morara waseneno gi jatend jalup jatend piny mane othicho ko Rigathi Gachagua. Samuel Makuure waseneno ka ni koni gi duond buch ODM. Matiende ni nitiere gik ma Samuel Makuure osebedo ka wacho. Kowacho ni nitiere omenda mane igolo kata kamano ni ilal kode ichamo kamano. Adiera mane nitiere wach ng'anyo mar Gen Z ni nitiere kaka noduogo opogore. Aduogo kar jatend piny mane osedhi e yueyo Uhuru Kenyatta. Kare mar siko jiwo rawere. Gima ne rawere otimo nyaka dakika mogik, Joyce, ma koro ne igolo nyaka picha ker ka nie sanduku, igolo picha jaod jatend piny ka bende orwako lewni moko ma bende ogole marach. Iyudo ka koro nosechopo kama koro luor koro nosechako bedo ma onge. Kar mondo onyis rawere kata Gen Z gi ni ooyo ka watimo gini to watime e yoni gi yoni gi yoni. To en owuok mana ni ah ratichu wuoguru oko timuru kama kama kama. Nyiso ni nitiere kaka bende otucho tiel tiend gari ma bende jatend piny masani William Ruto dhi godo. Adiera mantiere en ni nyaka ne jatend piny mano William Ruto riwre kod ogaye mar duond buch ODM migosi Raila Amolo Odinga. Moko kuom kweth jotelo mawuok masawa mar piny Kenya ok osebedo ka mor gi riwruogni. Ahinya to kaka ne wachore ni migosi Raila Amolo Odinga noreso jatend piny e lwet Gen Z ka bende ng'anyo nochuo chieng' ahinya. Gino chal mane ok omoro. Penjo maduong' en ni to jatend piny mane osedhi e yueyo Uhuru Kenyatta en gi dwaro mane ne sirikal masani? Bodwaro ne ber nikech kata kijiwo rawere yes, lakini ne jiwo gi e yo mane? Gima ne gitimo cha ne ber koso ne rach? Ochopo kama bende koro ne gikwedo paro mar omenda. Jatend piny William Ruto nogolo parono mar omenda, ne wago tik. Gichak gikwedo moko kuom gwelo e sirikal, ochako owil jotend migepe, tik. Gichak gikwedo moko kuom kata pok ochulgi te, tineno ka jatend piny osebedo ka timo moko achiel ariyo adek. To kiyudo ka moko kuom jotelo man gi ushawishi kata nigi mbi chak chung' kendo chak luongogi, apani mano to nitiere kaka ok gimin well gi kizungu. Koro maendi ineno ka giwacho ni short lived truce, yani hera moro ma ok obudho ahinya. Ma obedo abeda kuom kinde machuok kae. Machuok. Nikech aneno kae kondike kae kaka Genesis of Fallout, iwacho kanyo ni Uhuru kaachiel kod Ruto giduto ne giyombo mano e yiero mar 2013 kama Uhuru Kenyatta ne laro kom tend Kenya. Bang'e tok yiero mar higa mar 2017 miwacho ni koro kethruok nochako mienjo e kindgi. Iwacho ni yiero mano mar higa mar 2022 Uhuru Kenyatta ne osiro mano jal machielo, meaning ni nokosiro William Ruto. To wang'e ni William Ruto ne en jalupne e kindeno. Iwacho ni kata kamano Ruto ne oyombo jal mane Uhuru Kenyatta ne siro, mano Raila Odinga. Kata kamano gi sani waneno ka koro Ruto kaachiel kod Raila mondik kanyo ni ODM leader nyaka sani koro gisechako mar mondo mi gine kaka ginyalo tego sirikal mare. Iwacho kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto en bende mano dwe mar 12 higa mokalo ne otemo mar mondo mi osudane machiegni kod jatend piny manosedhi e rutaya Uhuru Kenyatta mar mondo mi gilosane weche. Ne giromo e dalane Maisha Weri mayudore Gatundu South. Kata kamano bang' mano ne wawe ni koro Uhuru kaachiel kod Ruto biro bedo katiyo kanyakla. Pok waneno ka mano timore. Yande ka Uhuru Kenyatta ne oloso mano e romo mar ariyo mano mar Guild Leaders Summit mar higa mar 2022 e mbalariany ma Makerere mayudore Kampala e pinyno mar Uganda. Uhuru Kenyatta kendo noneno kata nowuok oko ka koro jiwo rowere mag Afrika mar mondo mi oked ne telo makare. Gine ni kaka ginyalo yudo telo makare kendo koro gine kaka josiasa nyalo bedo chien mar mondo mi kik ni josiasa kende mayuto to gin kaka rowere ok giyuti. Kendo nowacho ni Gen Z en gino ma ochung' kar kende mowinjo bed ni medo keto sirikal tesre ahinya ahinya to e pinje mag Afrika. Ne waparo ni osiep biro bedo e tok romo mar dwe mar 12 higa mokalo e kind Ruto gi Kenyatta. Kata kamano Kenyatta pod wuok mana oko ka koro temo siayo rowere. Akia nosiayo rowere koso ng'isa ng'isa rowere ni kik nindi, giwuog oko giked ne ratiro margi. Ing'e ni sigana no notim gi od fwambo marwa mar Citizen. To kanasomo comments mane ni e bwo sigana no, iyudo ka rawere bende nowuok oko moseye kabisa. Noseyo ng'a? Noseyo jatend piny mane osedhi e rutaya, Uhuru Kenyatta. Moko kuom gigo manonyise en moko kuom lope mane gimayo oganda mawuok masawa mar piny Kenya. Nitiere weche ma bende nonyise kanyo madito dito. Openjo nyaka ni to nomiyo rawere ang'o e kinde ma bende ne en jatend piny kindego. Nikech ing'iyo kata ka cabinet mare, jogoro mongirore e tend migepe, onge ng'ama nomiyo rawere kata achiel manomiyo rawere kata achiel. Iyudo kata ni jatend piny masani ne waneno kata gwelo manotim mogik, ne waneno moko kuom jotend migepe, waneno kata jogoro mongirore, waneno Fikiri kanyo ka nomi gimoro. Moko kuom jogo ma bende osebedo kidewo wang'gi, nopenje penjo moko ma bende nyaka gie sani pok oduoki. Jopiny moko bende naneno kosire, lakini naneno thoth ji nonyise ni owe ane sirikal mondi mos. Kinde mane en e telo, ochamo higni 10. Mano bende kinde ma bende ninego nyaka rawere River Yala. Mago bende kinde ma bende noneg jong'anyo mane ng'anyo e kinde ma bende notelo koda kweth mar jatend duond buch ODM Raila Amolo Odinga. Koro nyaka gie sani onge ng'ama ler. Giduto gin gi moko kuom gigo minyalo siem ni ne gitimo mok odhi kare ne jopiny. Mak mana gima wanyalo conclude kata gima wanyalo tieko godo. Kwayo mare ne rawere mondo owuog oko oked ne ratichgi gi sani ok owinjore dhi apiya kaka ng'ama siayo rawere. Nikech gima onego bed ni onyiso ji sani en ni gi networks ge nonego bed ni owacho ni yawa an gi tudruok mara gi mara gi mara. Aneno ka high rate of unemployment ni malo. Adhi konyo jatend piny e loso moko kuom thuolo mag tije e pinje maoko kata e piny Kenya ka. Debe ni mane mosiko wuok wacho ni rawere kambini gi kambini kata piny maoko ni gi tudruok mara kata gi foundation mara kaka jatend piny mosedhi e yweyo. Akwayo mondo mi ukel rawere water mondo mi odhi oti ka gi ka gi ka. Kata thuolo mar tich ni e kambini gi kambini. Keluru rawere mondo mi oti kik gidhi e ndara. To en kowuok ni kedneuru raticho. Kedneuru raticho. Maendi siayo ok konyo. Haya, wach ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo somo matut e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5, mano mar gazetni mar Daily Nation. Jobi adwa ni wadhi it gazet mar 6, mano mar gazetni mar Daily Nation. Gigo manowach kod mane en jatend piny Kenya, jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua nyaka sani koro wacho ni gibiro bedo ka gidwoko ne jo Kenya mano omenda ma gisebedo ka gichulo kaka housing levy. Nyaka sani koro Gachagua wacho ni kapo ni gin ema koro ibo bed kapo ni gin kweth mapingo piny owacho, kapo ni ginyalo loso sirikal mane yiero mar higa mar 2027, to omenda duto ma osebed ka ichoko kuom jopiny kaka housing levy, gibiro bedo ka gimiyo counties mano udi makamago mar mondo mi counties ochoke rent. Counties kosechoko rent to omenda makamano koro iduoko ne jopiny. Penjo en ni koro Rigathi Gachagua seche moko oseikore e yo machalo nade mar neno ni en kaachiel kod lange gin ema giloso sirikal mano tok yiero mar higa mar 2027 jo. Ing'e ni ber an ing'e ni ahero siasa migo mar miriambo ni. Iwacho ni siasa mar miriambo. Ahero siasa mar miriambo ni kabisa nikech ing'eyo jafwambo mano penje penjo cha pok oduoko penjo nyaka sani. Kana wacho ni mondo ker owe oro jatend piny yani owe oro joge mondo mi oyany jatend piny mano osedhi e yweyo. To jafwambo cha openje ni to ndalo cha ng'ama ne ori. Nikech in bende iyanyo jatend piny Uhuru Kenyatta ndalono. In ng'ama ne ori. Penjo no ing'e notame duoko nyaka sani. Sama ne ichako wach mar housing levy, ogai ma duond buch ODM gi kweth mar Azimio okwedo paro ni marom nade, ma ji odhi nyaka e ng'anyo. To ma achiel kuom jogo mane bende ochung' kar tiendgi mowacho ni gino gima ber, idhi ng'ad 2.5%. Ma ji ong'anyo moduoke 1.5%. Omenda ni ne dhi kanye mokwongo? Odhi duoke koa kanye? Nikech omenda ni ning'ado ji mondo mi gergo ute. Owe nyisowa ni biro duoknwa omenda. Sama oduoknwa omenda ni, to ute gi ochako mi counties choke rent. Matiende ni koro japiny, Joyce kane gidhi e wach mar gero ute ma bechgi ogore kata affordable housing, ne giwacho ni ute gi koseger tibiro mi japiny thuolo mondo mi onyiewgi e nengo moyweyo. Be ok kata nonyiewgi. Wach ni ibiro ng'adi mos mos, to kochopo kama koro isechopo rang'iny mar nyiewo odni gi openda gi mane ing'adi ka, to koro imiyigo. How comes ni koro county ema dhi choko pesa? Matiende mm -hmm. Japiny koro ok dhi yudo utegi. Mano emomiyo awacho ni ahero siasa mar miriambo nikech gini iloke saa ka saa mar keto gima wadwani mondo wawinji mamit ne jopiny. To penjo machielo mana kaka iwacho ni ihero siasa mar miriambo nikech mana kaka iwacho ni uti udi ma kamagi ibo bed ka imiyo counties, counties biro bedo ka choke rent kasto rent ma kamani ibo bed ka iduoko ne jo Kenya ibo bed ka iduoko negi e yo machalo nade? Mano Kar bende mondo e penjo ichul rent machielo. niduokoni to ok miyigo nono nikech ki ichoke tichako iduokonigo. Mano iduoko ne ng'a? Nikech omenda ni ing'ado ji duto machamo osara e gima opogore opogore ing'ado atamalo achiel kata in sani ing'adi atamalo achiel nukta abich. Bas ichoko rent iduoko ne japiny mane? Ing'e ni gini endi ji owe wuoyo awuoya mondo mi omorwa. Wadhi uru step by step. Chakruok mar gero utegi ne en ang'o? Mondo jo Kenya oyud ute ma bechgi oyueyo e nengo moyueyo, wa own houses. Matiende ni ne wadhi bedo gi utegi kaka mekwa wawegi. Nyaka sani igero utegi. Joyce an sure ni ji ok ong'e kata ni kidwa kawo utegi to idhi chako gi process mane. Onge ler. Ng'ama own gi? Ng'ama gero gi? Itieko gi karang'o? Handing over en karang'o? To kidake, adi mosechak dake? Two bedroom en pesa adi? One bedroom en pesa adi? Titimo nang'o monthly? Itimo nang'o yearly? Gikuong gi provide wa gi informations go, ler mag weche gi. Kikawo utegi, idhi dake kuom thuolo marom nade? Ichulo ng'awa? Omenda ichulo kanye? Tichule nang'o? To inyiewe kinyiewe mogik, kata kidwa nyiewe ka ng'ama nyiewo ode, ichulo adi tichulo pesa adi? To ma sani koro idwa chak iloke ni to iduoke ne counties. Initial agreement be ne en ni counties ema dhi own gi. To kichoko omenda, rent, tichako iduoko ne japiny. Idhi duok ne ng'a, gi ng'a, gi ng'a, to details idhi ng'e nang'o ni in ema idhi serve pes rent mar odni. Koro magi mana gik ma kizungu moko kata weche moko, terms moko mag iluongo ni stories ajaba. Weche moko ma onge korgi gi attach gi. Koro wadog uru piny. Penjo ma jogo onego kuong onyiswa mokuongo ni to ere kaka wanyalo own utegi. To kidwa nyiewo ot, idhi ir ng'a? Utegi gin pesa adi? Ere moserumo? Mochiegni rumo ere? To onego bed ni ichulogi kuom thuolo marom nade mondo ibed gi ot? Apani mano e information moko wayudo sani to wanyalo bedo gi ler. To giwe gwenyowa koni gi koni, ng'ani chiwo koni, ng'ani chiwo koni, ng'ani chiwo koni, ng'ani chiwo koni. Aparo ni onge ler ewi wachni. Koro kik wadhi gi stoch Gachagua gi sani nikech dhi medo bagowa mohingo gimoro amora. Aya, Jakoro Mugejwang' sigana ma kamano inyalo somo it gazet mar auchiel. Adwaro dhi it gazet mar abiriyo kanyo kaluwore ni nitiere sigana ariyo momako wang'a kanyo. Sani koro piny owacho nitiere kod paro mano mar 10 billion fiber optic rollout to boost connectivity. Mano mar neno ni gwenge mopogore opogore e pacho kae obedo kod tudruok mano mar mbui kata internet e yo makare. Nyaka sani koro jatend migawo mochung' ne wechego mag tudruok William Kabogo ma koro waneno kanyo, nyaka sani koro wacho ni nitiere 100,000 kilometers of fire optic cable ma sirikal chano mar mondo mi oketi mar mondo mi oting'ane malo wechego mag connectivity kata internet connectivity e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Wang'e ni wechego mag connectivity en achiel kuom weche ma sirikal osebedo ka nyayo mar mondo mi jopiny obed kod nyalo mano mar tiyo kata e yor mbui kaluwore ni ok inyal tiyo e yor mbui kionge internet e yo makare. Mano emomiyo gisebedo ka gichwalo ahinya wechego mag fiber optics kata mag internet connectivities e counties mopogore opogore ma pacho kae. Jowi. Ing'e ni ok achayo jatend migawo mar weche tudruok masani, lakini yiena awach ni mae jatelo ma ok winj migawone mogik. Ing'e ni weche lony manyasani gin gik mamedo medore piny maru. Nyocha ago mbaka gosiepa moro ni koda kar tiegruok gi kar ICT hub moro e kar dak ma Kibera kaendi iluongo ni Oyaro. Kane wago kode mbaka naduogo afwenyo ni kare sirikal wuoyo awuoya. Joyce nitiere gimoro mane sirikal ochako kaendi ni ICT hubs. To ICT hubs ni gin ga gi sites mopogore opogore mane rawere ne nyalo dhi to timo godo tije mopogore opogore mag online gi. Iyudo ka sama ne sirikal ochako wach mar ICT hubs ni, ne giloro moko kuom sites ma giyawo mana ma sirikal dwaro. Sama ne giloro magi, ne nitiere ka rawere mane tiyo gi sites gi nolalo tije nikech koro moko nolor koro tinde ok ti, moko tinde ok chudi. Alafu koro ne giduogo giwacho nang'o, sirikal ema koro dwa run moko kuom sites gi. To ka sirikal wacho ni gidwa chako wechego mag ICT hubs, to sani kata kapenji Joyce ni siemna ICT hub achiel mar sirikal ma is functioning, idhi yudo ka gigi onge. Koro sani ero giwacho ni gidwa boost wechego mag fiber connectivity ma giwacho ni gise embark on a 10 billion. Maendi omenda ma osendiki project ne midwa tim. To kibiro ng'iyo to ibiro yudo kata ni fiber lines gi gin mana mag ji giwegi mitimo, mar sirikal malich to be onge. Apani wechego mag ICT kaber next time kata kitimo gwelo, giketnwa moko kuom rawere mani gi winjo malach ewi wechego mag development mag technology kabisa kabisa. Nikech kata sani kata ka piny ni siem na ICT hub achiel mar sirikal ma is functioning. Nikech chon ne nitiere various sites mang'eny mang'eny mane rawere nyalo dhi to click to time tije mag online gi. Kane sirikal odonjo gi wach mar ICT hubs to ne giloro moko kuom magi. Ma koro iyudo ka gichuno mondo mi waduog koni. To ka giduogo to iyudo ka moko kuom ICT hubs mag ji giwegi ne o subscribe to sites manolorgo. Koro iyudo ka gi render ICT hubs mag ji giwegi gi functionless. Koro giti. Gidwa ni mondo gi direct mar sirikal, which is good. Gidhi tiyo gi pesa ma mapiny, equipments kaka computer gi laptops idhi yudo kanyo. Lakini ere gi? Siem na ICT hub achiel ming'eyo. Koro ka giwacho ni gidwa boost connectivity mag fiber, gidhi keto gi kanye? Kor gwenge. Kor gweng' kuno, ng'ama dhi tiyo, site mane ma jogo dhi tiye. Koro ayudo ka gigi pod gin agina gik moko ma kata kinono gi maler, kata kikawo ng'at man gi wechego mag lony, chieng' moro inyalo kelo ng'at achiel ka, mondo mi obi olerwa to gigi eki. Gin story matiyo, koso en aena iluongo ni conduit pipe, ndalo mane wasomo buk mar An Enemy of the People cha. En aena gimiketo, koseketi, tikete omenda, to ng'ani kawo share ne, ng'ani kawo share ne, to chieng' omenda moro no lal mero ibiro dhi kamano. siem ni mana fiber connection mag ji giwegi, moko ma tinde ikete e estate mibiro tichuoni e ot ka. To story orumo. Chieng' moro manyna jalony moro e wechego mag ICT mondo obi olerwa to ICT hubs mag sirikal to gin sites mage ma rawere nyalo yude tich, to be gitiyo, to gichudo nang'o, mondo mi ine ka nitiere gap maduong' nyaka ne wach ICT hubs ni chakre. Chenro ma kamano bende nyalo konyo mar mondo mi bende ogol odoke e it jopiny kotudore kod chenro ma sirikal seche moko oyango. Bathe kanyo bende aneno ka weche motudore kod weche mag tije podi e pacho kae. Ka koro komiti mar Senate sani koro ogwelo jatend migawo mochung' ne jotich e pacho kae, mano Alfred Mutua, mano Labour Cabinet Secretary Alfred Mutua, mar mondo mi ogwel Alfred Mutua kaachiel kod National Employment Authority kaluwore kod wachno mano mar kawo omenda kuom rowere ka rowere ma kamago ne gidwaro tije e pinje maoko. Nyaka sani koro iwacho ni rowere ma kamago maderom 89 nowinjo bed ni tero mar mawuok e kar chung' od bura ma Bobasi nowinjo bed ni tero gi tiyo e pinje kaka Qatar, Saudi Arabia, Iraq kaachiel kod pinje moko mayudore iwacho ni gin Gulf countries. Countries. Kata kamano nyaka sani rawere ma kamago odiochieng' manyoro ne gichopo e nyim Senate kacha ka koro giwacho ni nitiere omenda turi mane gichulo, kata kamano pok otergi e tije ma kamago. Tiwacho kanyo ni paro ma kamano ne ochwali kata petition ma kamano nochwal kod seneta mano mogwel mano Gloria Oruba ma koro nochopo kod jonenogo ma koro nong'iso nendgi kaluwore kod omenda mane gigolo to nyaka sani pok gidhi tiyo e pinje maoko. Ler nitiere kanye? Ahinya ahinya e tije ma koro isingo ne rowere ni giwuok e pacho ka gidhi tiyo e pinje maoko, gichulo omenda mathoth to pok gidhi nyaka sani. Ing'e ni samoro bende sirikal ni tek tetea nikech gimoro amora ma jogi timo nyaka iyude ni nitiere karafuu moro mogo e diere ka. An akwayo mokwongo tik tik ni wasebedo gi agencies mang'eny matero rawere e pinje maoko dhi yudo tije. Ang'o mamono chuno sirikal mondo mi okaw agencies gi te o register ka gise register ka gise register no, nikech iyudo ka tinde nyaka ng'ato samoro ni mana ode to nikech en gi connection gi jomoko modak e pinje maoko, oloko ode no e agency, koro owuoyo kodi personal conversation e WhatsApp, onyisi Joyce anyalo teri Qatar, nyaminwa moro tiyo Qatar, tim kama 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 kama. Mano ing'e ni private arrangement mana muloso kendu giwegi. In case gimoro otimore kata ni gino ok materialize, ng'ama idhi blame onge. Ang'o mamono sirikal kawo agencies gi te matero ji e pinje maoko to gikawo agencies gi, Joyce, to gi register gi under Ministry of Foreign Affairs mondo mi gimoro amora ma agencies gi timo sirikal kuong puodho, mana kaka kidwaro timo ohala to ibedo gi business permit, to gikawo agencies gi to giketo under Ministry mar Foreign Affairs, to koro rawera moro amora modhi manyo tich to ginyisi ni agency mar Joyce Travel Agency ni oregister gi sirikal, dhi kanyo endo, en agency ma wa trust, mwang'eyo, ma wan gi geno kuome. Kichak iduogo kuom jowi agencies, abroad agencies, ichak inyisi ni mar jowi cha bende oregister, dhi ane ka gi ka gi ka gi ka. Koro in case gimoro otimore to gikawo giketo agencies gi accountable. To mae ma sirikal ema dwa notim gini, agencies ka be pod operate parallel kucho, confusion pod biro bedo ka sirikal biro mayo ji pesa, agencies gi bende mayo ji pesa. Koro ka ginyalo timo gini to gi harmonize gini to agencies te obed e bwo migawo mar weche tudruok e pinje maoko. Koro rawere te madwaro tich ibedo mana referred dhi ka, dhi ka, dhi ka, dhi ka, dhi ka, gi dhi ka, dhi ka. Koro ng'ato ka ng'ato dhi gi cost midwaro gi gimoro amora. Koro agencies gi be nyalo kawo the cost, giteri kaka gitero ga ji, to kichako kawo msara to gibiro ng'ado e commission kata profit mane gitimo ang'owa mane gitimo. Mondo mi ji we juog pesa, kidwaro tich adieri ionge tich. Ichako ikwayo 100,000 mar ang'o? Ichako ikwayo 200,000 mar ang'o? Giket agencies mar able. They can foot bills mag visa, mag passport gi mar air ticket. Kisechopo kuno ma gise assure you of the job, kichako tich to koro ging'ado. Apani ema biro duoko cases mag mayo ji omenda e yore mag oledhi gi. Kok kamano to pod wabiro medo mana dhi mbele gi ywak. Ka koro mano e sirikal ema nosingo ne ji. Next time koro kata ka gibiro lando, ibiro yudo ka koro yie mar jopiny osedok piny kuomgi, ng'ama biro dhi onge. Haya, nitiere wach sigana moro ma bende ok anyal yie mar mondo mi watiek nonro mar gazet kapok wanone. E it gazet mar 10, mano mar gazedni mar Daily Nation, wachore kae ni nengo mar ng'wenyo kuon nyalo medore ahinya ahinya te kinde mabiro mbele. Openje ndike kae ni why ugali will soon become costly. Nyaka sani koro wachore ni nengo mano mar kilo 90 mano mar oduma e pacho kae en 4,200. Iwacho kae ni kipimo kod e pinyno mano mar Uganda ma en 4,600, to e pinyno mar South Sudan en 5,200. Gino ma koro wachore ni e kinde mane jopur osekeyo, kaluwore kod ni nengo mar oduma e pacho kae ne ni piny, ka giuso kilo 90 e nengo mar 4,200, ne gineno ni nengo ma kamano ni piny. Mano emomiyo ne gikawo okang' mano mar uso oduma margi e piny libamba ma Uganda kaachiel kod mano mar South Sudan mar mondo mi giyud ane omenda mabet bup. Gino ma koro okelo ajema e pacho kae kaluwore ni koro jogo matiyo e kembe mag rego mogo e pacho kae koro wacho ni onge oduma ahinya ahinya to e gwengego mago mag North Rift. Iwacho ni nitiere shortage mano mar oduma e gwengego mag North Rift. Gino ma koro nyalo miyo nengo mogo idho malo. To wang'e ni e pacho kae kata e piny Kenya ka, ang'e ni kata in Jowi kikawo juma achiel kapok ichamo kuon tinyalo winjo kituo. Mano ok nyalre. Ing'eyo an gima pod aywago gi sirikal ma pacho kaendi en kaka gi treat johala mauso bando. Iyudo ka ginyalo keto johala, ok ni bando onge Joyce, bando ni mana tiere. To ohala ma sirikal osebedo ka timo gi jogo. Nikech onge kaka sirikal nyalo kawo bando ma jopur osepuro moin ka cost of production gi gimoro amora, to giuso gi e nengo motimo ang'o man piny, giware e nengo man piny. To jopur to nyalo dhi uso bando gi kama e pinje maoko e nengo man malo. Koro iyudo ka gipando cham ma gisesinjo, ok giter National Cereal Board mondo mi gius kendgi giwegi. Gima sirikal nyalo timo mondo mi o increase food productivity en ni gichul jopur pesa maber modhi gi nengo mar production. Otherwise ok anyal paro ni nini onge. Cham to ni mana tiere pacho ka. En mani pane jopur bende koro osefwenyo rieko mar uso gigi e pinje maoko mondo mi gilos profit. Ka giuse pacho ka 4,200, Uganda ginyalo use 5,000, Sudan inyalo use 6,000. Then they better import kata export than uso locally ma sirikal dhi matin. Haya, nitiere machinglo moro ma bende omako wang'e it gazet mar 19. Kata kamano, director mara nyisa ni thuolo mar oserumo. Machinglo ma kamano, nyaka Ramogi Ajwang' nyalo ng'iye. Jowimba neno king'iye kanyo, inyalo pong'o gi wiyi ni machinglo ma kamano nyiso nang'o. Kaluwore ni nitiere joma koro an gichalo na, akia ni iluongo gi no, nitiere joma nitiere kod sura. Sura margi to en sura mar dhano. Kata kamano dendgi to en dend ong'ongruok. King'iyo gin jomopogore opogore. To nitiere ng'at mawacho kanyo ni ban social media. Mano tiende nang'o? Jowi ka watieko kaachiel kod wachni mogik. Ban social media ni, king'iyo joma dwaro ni mondo ban social media, to en ng'at achiel ma osebedo e sirikal. Ineno ng'ama obet e komno, ineno Moi, ineno Kenyatta, ineno Kibaki kanyo, tiyudo ka en jogi te. Kinde ma Moi ne ni kanyo, en ong'ongruok, opako Moi. Ochako biro gi Kibaki kanyo, oloko mana sura. Kumibete miloke, iloko kiti mondo chal kamano. To kochako duogo ka jaratong' ni ma jatend piny masani William Ruto bende ochako loko kala ratong'. To kineno ban social media modwaro ni, to king'iyo suchgi to gin jomoti te ma ok understand kata social media. Koro giwenwa social media mos, nikech kanyo bende ma content creators odak. Wachni mogik ka watieko Jowi. Wachna mogik katieko en ni nyaka gie sani gima watim awacho ga pile jotendwa ma joluo, security gi geche madongo dongo ok dhigo dala. Ng'ato ang'ata momi tich e sirikal pile pile wakwayo ging'i joluo. Aya, erokamano ahinya Jowi Raymond kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi walidh ne nyakwa Ramogi Ajwang' gigo mantiere e gazet. Gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. The Standard e waseng'isi ni oketo mana wach maduong' kanyo killers in uniform, kata kamano sigana mamoko bende nitiere iye maket kod mago manitiere kod gazet manitiere e gazet ma Daily Nation. Bende inyalo somo gimomiyo Kipchoge pod ok dwa wuok e pap mar ng'wech kata obedo ni hike oseniang'. The Daily Nation ondike kae ni why star won't hang up his running shoes just yet. Wang'e ni yande en namba 6 e London Marathon. Kata kamano iwacho kanyo ni kaluwore ko ni ne oyudo omenda mathoth moloyo kata jaloch e ng'wech ma kamago. Tiwacho ni magi duto luwore kod omenda mathoth ma koro ichulo kanyo kaka appearance fee that organizers yudo kowuok kuom yudo ahinya nyaka Kipchumba mano Kipchoge ochopo kacha mar mondo mi oringi. Mago duto inyalo somo e gazet okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to en twak mokwongo. Kik idhi mabor. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki, kausuka munditwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni, wantiere koda ree mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Wa mobilize Kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwara mag jwang'o yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono e chenro ni mar rupiny ka wachako ka nyakwara mojwang' kod twak mokwongo mabende wantiere godo kaachiel kachiel wabedo ni kod ng'eyo ni chal mar wach to en mane okinyi ni ka warango kama piny Kenya ochomo ma en chal mar piny Kenya dhi bedo kata e nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Sango to mokwongo mana kama wantiere kar ka gik mathoth nitiere mosebedo kae katimore mokwongo gin ber ma jatend piny Kenya ne oyudo iwacho ni kinde limbe mare ka entiere e pinyno mano mar China kata winjruok mare kod piny China kotenore kod weche mag dongruok ma pacho kae ma bende odhi bedo kae ka warango okinyi ma kawuono kantiere kod welo akoni okinyi ma kawuono mar mondo mi welo bende mantiere okinyi ma kawuono omoso wabed ane kod ng'eyo ni piny to ringo nade kama wantiere kar kae an ka kod welo madhi miyo thuolo mar mondo mi omos okinyi ma kawuono an ka kod wakili Joshua Nyamori ma bende en jakom mano mar Ramogi Professional Caucus ma bende wan go kar ka okinyi ma kawuono kaka wendowa oyawre wakili kendo machiegni. Oyawre Cleophas amoso jokanyanam kamoro ma gintie amor biro mondo wago mbaka Erokamano bende kinde machielo wageno mar winjo koa kuomi. Kamachielo nyakoro Mojwang' wantiere kae kod jalony e weche mag siasa ma bende wadwa twak godo achiel kachiel wuod Homa Bay County ma bende wadwa twak go ka okinyi ma kawuono an ka kod Newton Ogada. Oyawore kendo machiegni. Oyawore. Machiegni Nairobi kendo. Erokamano Clearwas. Erokamano ageno wadhi bedo kod twak makare okinyi ma kawuono. Kaka machielo an gi janon siasa nyakoro Mojwang' Elisha Buk. Oyawore Wunyakach. Oyawore ahinya kendo arwako nyikwa Ramogi gi tang' mondo gine kaka wadwa twak. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi Ojwang' mondo mi wachak twak okinyi ma kawuono. Mokwongo wawinj ane kaka jatend piny Kenya William Ruto ne oloso e kinde mane entiere e pinyno mano mar China. Ang'e ni nitie gik mathoth ahinya mane omulo kar kanyo e kinde winjruok mare ber ma piny Kenya dhi bedo kae kayudo. Wanya winjo ane duonde achiel kachiel kaeto bang'e ang' waduogo ka wadhi nyime kod twak. Okinyi ma kawuono, jatend piny Kenya William Ruto noromo kod jatend piny China Xi Jinping e odiechienge mar ariyo mar limbe e boma ma Beijing. E kindego, piny Kenya kod China nochwoyo kogno e ogirimiti mopogore opogore mabiro bero chal ahinya to mar ohala kod wuoth e kind pinje ariyogo. Chenro ma bende noyuor kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi kanyakla kod jatend migawo ma weche tudruok William Kabogo e kind mamoko. Achiel kuom ogirimiti ma jotend pinje ariyogo nochwoyo e kogno en mano mabiro konyo e gero apaya maduong' ma Nairobi kochimo Malaba michano ger kuom thuolo mar higni 2 kendo igeno ni ibiro tieki dwe mar 6 higa 2027. We should be able to begin that construction between June and July this year and take it to its logical conclusion. Beyond Mau Summit, we should be able to take it all the way to the border in Malaba. Apeini mamoko gin kaka Northern Bypass, Eldoret Bypass kaachiel kod Olalo Manithi. Winjruok mamoko ma jotend pinje ariyogo nochope gin kaka dhi nyime gi gedo mar reru machopo Naivasha kod mawuok Naivasha nyaka Malaba, siro gedo ma kuonde tiegruok pachoka kaachiel kod keto e tim okenge mabiro konyo bero chenro mag wuoth. Sectors mamoko kaka limbe kod nyayo mise mag kwe kaka mano mar piny Kenya e piny Haiti bende norangi e kinde romono. Jatend piny Kenya biro dhi nyime gi limbe mare e piny China kiny kochano limo boma ma Fujian ma bende en dag kembe mopogore opogore mag loso mwandu. Ruto biro romo kod weg kembego kaka achiel kuom yore mag manyo sir kod joket mwandu e sectors mopogore opogore. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Nyakoro Ramogi Ojwang', e gigi duto manotimore e piny China mano koloso e juma mokalo, gik mathoth osebedo kae ka iluwo kendo wamedo mana winjogi achiel kachiel. Achako gi wakili Joshua Nyamori. Motelo ne mano, kata tok limbe ma kama, wawinjo gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o ka ogolo twak mare kendo opuoyo jatend piny Kenya kuom keto opara manyime weche mag tudruok ahinya mag apeyni kod mago bende mar gach reru. Bende wacho ni dhi konyo ahinya jogo mantiere yimbo mar piny Kenya ahinya ka kokalo Kisumu kata kokalo alwora ma Kisumu dhi chalo e machal nade. Gi limbe gi duto ber mantie en ber lilo koso nitiere gope ma pod piny Kenya bende onyumore? Adwa ni ariw lwedo message manyocha governor marwa Peter Anyang' Nyong'o nyocha ochiwo ka congratulate president kendo gone erokamano kuom negotiating wach mar ginene standard gauge railway mondo ochop Kisumu ae okal Kisumu kadhi Malaba. Mae nikech ing'e ni Kisumu ne en town mano odongore nikech gine nikech railway. Nikech reru. To ka reru nochopo Kisumu aeto goods ne nyalo a e port ma Mombasa machop Kisumu ae tikete meli to dhi Uganda kata dhi Tanzania. To nyaka Kisumu meli ne I mean nyaka ne reru e biro Kisumu ne growth ma Kisumu nodok piny. And therefore wa expect ni sama reru ochopo Kisumu ni ohala bro medore Kisumu. Ji joma pitho bro pidho mwandu minyalo ting' gi gari kigolo Kisumu kitero Mombasa. At the same time minyalo ma mwandu moa loka nyalo chopo Kisumu tikete meli kadhi Uganda, dhi Tanzania, dhi Burundi kata dhi Rwanda. Wa expect ni mano bro miyo jowa tich to ka ohala omedore Joma biro biro timo ohala kanyo biro dwaro offices manyalo timo ohala, gibiro dwaro kama gidake, gibiro dwaro chiemo, and therefore ibiro yudo ni sectors te ma Kisumu biro grow kendo. Wan gi geno ni Kisumu will regain its glory. Yeah. Mano e geno mantiere kar kacha. Erokamano. Jo Nyanza oyudo ang'o? Kata oganda oyudo ang'o e limbe ma piny ma jatend piny Kenya William Ruto otimo kaluwore kod sigana mawinjo kanyo kod mamoko bende misebedo ka iluwo Newton Ogada kaluwore kod limbe mar Ruto e piny China. Wadwa wacho ni wago erokamano ne president mokwongo kuom paro. Inyalo paro ni road yo mosebedo maduong' mogik en super highway madhi Thika. But this time round kane ker otimo limbe kocha tiwinjo kotuomo lines 6 mawuok Nairobi kadhi nyaka Busia. Wasebedo gi accidents e yo ma Nakuru nikech othis to en emowuok kata odhi Uganda to en emodhi nyaka Rwanda modhi kaka odhino. Koro aparo ni kapo ni Kenya nyalo chopo e kiwango mar bedo gi yo manyalo bedo lines 6 miluongo ni highway from Nairobi to Busia, mano is achievement mwadhi bedo go. But question man go en ni eni dodhi obed gowi kendo midhi luwe gowi mar SGR mapok orumo. And gowi manyicho kelo chandruok e Kenya ka President Ruto wacho ni gowi manyo oyudo kodonjo e presidency ne ng'eny mokalo manyicho chapo economy marwa. Koro gima pok ang'eyo to limbe ni jogi miyowa grant koso en pesa ma wadhi chulo, to ka wadhi chulo to en higni adi, to kodhi medo osuru dhi malo mondo wabed gi yorno ma bende ok atamora, to yuto mar jo Kenya to ni kanye? Be wang'iyo gima jo Kenya nyalo timo as a country manyalo miyowa yuto? King'iyo history mar China, baba nowache ka nomanyo kom mar AU ni China obedo stable kata nwang'o stability mare nikech gi train ji mang'eny e tije mag lwedo kaeto gi lower price mar chudo. Iwacho ni chudo mar tij lwedo ma China ni piny, kaeto gi attract companies mang'eny almost in the whole world. Koro omiyo gi tich, omiyo sama gichulo osuru to giyudo ka koro gin stable, ginyalo timo tije moko ma giyud contract e pinje moko ma ok margi. To Kenya be wadwa gero yo maduong' machalo kamano, wadwa gero railways. Ang'o modhi timo gi reru ni? To gima odhi timo gi reru, odwa dhi kanye? Koro aparo ni president nigi paro maber mar yawo yore and mar tudo oganda koganda to gi wuoth mawuok Kenya kadhi China. But ang'o kendo ok osign nwa deal moro ma kelo investors machiegni mondo wabed gi this micro industry mang'eny mondo wa build up our economy. Koro kata ka wadhi chulo loan mar wang'a yo mwaluwo to wachulo loan ka nitie kama wayude yuto moro manyalo konyowa chulo loan. But ka wakawo loan mang'eny waloso godo alwora marwa to waonge pesa michulego, to luoro moro maka ni samoro mit kadipo ni piny mar China biro control Kenya. Mit kadipo. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Elisha Buk. Yes. Kama intiere sani, limbe ma jatend piny Kenya, ber mane mokelo ne jo Kenya? Aparo ni mokwongo ago erokamano. To adwa nawach kama, gini okelonwa ber mang'eny. Nikech jaluo moro amora mosebedo kaka dhi dala, tineno ka ndarano tisga kabisa. For the first time in history, ma wadhi yudo highway. Adwa nanyiso osiepna Ogada kae ni mondo investors obi, nyaka bed ni infrastructures uber mokwongo. Nyaka bed ni un gi yore makare. Manyiso ni yorege mabiro miyo investors biro invest e gweng'u. To kine ka koro nderni wanye richo. Koro investor bo wacho ni awa gigi dong' bo kawo na time mondo gigi ochopnae kata mane kama adwa no gidhiye. Koro limbe manye ker odhigo China okelo ne oganda onagi gik mabeyo moloyo. Nikech ing'e ni sani koro onego bed ni wachako ng'iyo ni ok ndara biro, SGR biro, ere kaka koro wadwa chako expand. Nikech kata king'iyo Kisumu wa kacha city, onego bed ni koro wa expand Kisumu obed gima duong'. Onego bed ni city cha wayawe kaka ineno koro sani Nairobi yawre kabiro Upper Hill. Onego bed ni Kisumu cha be koro wayawe kochimo Mamboleo, kochimo Kibos, mondo at least e higni moko mabiro ka ok wachak wane Kisumu kaka ne wanene cha. To kwaduoko SGR Kisumu, to Kisumu dhi dongore nikech an ing'e ni onyuola tadongo ei Kikagari. Koro ang'eyo gima gari no en. Nikech no employ ji mang'eny kata joma iluongo ni casual laborers. Omiyo gini kodok to oganda wa konou ni gini nigi ber. Wadhi yudo ber mang'eny nikech jowa idhi ndik tich, companies mang'eny dhi biro invest nikech ibiro yudo ka ng'ato omo kata mana raw materials Thika to kele nyaka Kisumu gi SGR to ndara be nitie. Omiyo agoyo ne kerwa erokamano kuom parowa kaka joma dok yo Western. Mad Nyasaye med gwedhe. Erokamano. Erokamano ahinya. Wakili Joshua Nyamori, waloso ewi gowi mantiere kar ka. Iwacho ni kata limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e pinyno mano mar China ok oting'o mana lombo piny China mondo mi okel ber moko bende kod dongruok e piny Kenya ahinya e gwenge mopogore opogore ma bende mwandu gi okere. To mokwongo en mar rango ni chal mar gopegi to gin nade, gisechopo okenge machal nade kendo kaka inyalo losgi e yo makare. Paro nitiere kar ka mamienjo ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag omenda John Mbadi lero ka dipo ni piny Kenya owuoke e okang' no miwacho ni ichulo gope kata gowi kikawo ikawe gi US dollar mondo mi chak ti kod omenda no mano mar China currency margi. Kendo jopiny China lero ni mano dhi medo ber mamoko mathoth madhi biro kod hola makamago ka piny Kenya yudo. En okang' makare monego kawe kirango sani koko ma bende osebedo e kind pinje ariyo China kod Amerika e kinde mokalo. Yeah, ing'eni one of the challenges ma pinje madongore kaka Kenya nigo en challenge mar managing gowi. And iyudo ka gope mang'eny mwakawo agreement mondiki ondik gi dola. Manyiso ni ndalo ma dola odhi malo to gopwa be dhi malo. Okay? Iyudo ni gowi nya idho kata gi trillions mang'eny kata trillion achiel nikech the value mar dollar nodhi malo to dok piny kapo ni dollar odok piny. And therefore one of the areas ma pinje ma pod develop osebedo ka negotiate en ni mondo gigol agreements mag ginego e dollar. And China nigi a more stable currency because gi trade all over the world. And we are hoping ni kapo ni agreements gindiko in Chinese yen, it might be better than kondikgi in American dollar. But we hope ni wabro chopo kama wanyalo ndiko agreements go in Kenya shillings. Okay? And that is why President isewinjo ka temo champion ne African countries mondo come together mondo gichop kama ginyalo bedo gi currency achiel mondo currency gi obed motegno ma ginyalo trade on the basis of the African currency. En gima tek but wa hope ni chieng' moro wabro chopo kanyo. Adwa ni mondo anyisi osiepna mang'ane ni kik oluor wach gowi. Kata pinje madongo kaka Amerika nigi gope. Okay, iwinjo ka Trump gi one of the things moywago ni America nigi gope from mag World Bank, mag IMF, mag kata China gin gi gop China. The most important thing en ni to gowi miyudo ni utimo go ang'o. Okay, railway is important. King'iyo kuonde mose develop Kenya ka, tineno ka urbanization ma Kenya ka koa Mombasa nyaka Malaba nyaka Busia oluwo railway line gi kuonde ma ndara oluwo. So we are hoping ni pesa ni kobigo motigo maber molosnwa railway line bro develop kuonde go ma develop industry, ma develop agriculture, ma kel tije ma wabed able to sustainable pay that loan. But at the same time you realize ni president nyo kodhi kwa loan kende. Nyo dhi for what is called PPP. PPP en sirikal riwore gi jo ohala. Mondo gibed gi agreement ni jo ohala kelo pesa, sirikal miyo gi low to miyo gi thuolo mar timo ohala. To loso environment ma ginyalo timo ohala maber. Aeto giketo pesa gi to gi recover pesa gi from offering the services. So we are hoping ni that model mar investment bro reduce the amount of loan mwakao. Unlike the previous ngeni between 2013 gi 2017 ne wawuok chiegni 2 trillion wachopo chiegni 8 trillion in terms of loans. So we are hoping ni wanya yudo investment mang'eny to nya chulore kien mana kaka expressway chulore and other investments mwaseneno ka PPP tiyogo Kenya ka. Yeah. Erokamano ahinya. Wach mar neno ni gowi nikech kae ma oganda mathoth pod ogedi nengo mar biro yawo kembegi pacho ka. Expansion mano mar Mau Summit highway. Ndara no kadipo ni olose nikech en achiel miwacho ni ero noyaw Thika Road, Thika Super Highway mochomo Central kendo osekelo yot kaka ji nyalo access gwenge mopogore opogore e gwenge ma Central. Newton, ma dhi loko kaka oganda timo ohala kata bero ngima ji machal nade. Mokwongo mede kodhi mano, mano ma Mau Summit kaachiel koda ka phase mar adek mano ma koro gole Naivasha kochomo Malaba mano mar SGR to kar gowi ka dola kowe dola piny Kenya nitie seche ma wabo negotiate kata Kenya shillings ponono ka jatend piny Kenya osetieko term mare koso kapod en e tich. Gima abedogo convinced en ni nche wagombo ni projects moko dhi Nyanza. Abedo convinced in that point. But the point ma ok abedo go convinced ni there was a plan how we are going to repay. Ing'e ni samoro wasebedo kwakawo loans e bank kuondegi kata mana wan wawegi. Kawo loan nyalo bedo mamit ma kikawo ma kapok itieko to jo bank oyie medi. But a time biro ma samoro nitie ng'ikni moro mobet ma koro ok inyal chulo loan. Koro jo bank dwa pay. Percentage margi ma gimedo kata mar pay kata mana mar oro gari mabiro tow mtokani koro is almost triple of what you took. Koro my concern en ni kapo ni wayudo yo machielo ma wanyalo timo. Tanzania ni bathe ka. Nitie yoregi mang'eny ma gigero kendgi gi their own economy. Gin bathwa ka. Ok en kilometers mang'eny ahinya from here. Sama Magufuli ne nitie they tried ma ginyiewo kata ndekgi mobedo launched. Ok awach ni wachopo e kiwango no nikech wan malo, wan way ahead of Tanzania. But adwa wacho mana gima osiepna Nyamori owacho ka. Ni piny madongore nyaka bed gi gowi kata in kidwa dongori kiluoro gowi to ok inyal dongo. But yo midhi chulego that is the problem. Number two, adwa chaka support president kata ko negotiate to negotiate gik mang'eny kabisa odog yo Nyanza nikech wan pok wayudo. Wan wasebedo e mudho kanyo for many years. Koro ko negotiate bills machalo mek wang'a yo SGR to we have no problem with it. The question is how are we going to pay it? On whose pocket? To ng'ama dhi chule ni waseyudo ni ang'o mwadwa keto. Koro ka dipo ni kaka osiepna owacho ka ni wayie mondo kaw akawa to eka wadhi bedo gi openings mag investors mabiro biro Kenya. Investors biro biro Kenya ka yore ber yes mondo gi transport mwandu gi from here to other places ma gidhi tiye. But are we ready as a country? Newton. Are we ready? Kar kanyo, ka warango kama wantiere kinde mokalo, iloso kanyo kotenore kod piny China, rem kawo gope kawuok e pinje maoko kata piny China. Mano piny Tanzania ka kawo gope kawuok e piny China. Kuom ranyisi, kuom pinje mamoko bende ma gisebedo ka ikawo e gowi. Gin gi project margi mar SGR, ma bende iwacho ni kanyo piny China en achiel kuom gi. Nitiere Arusha, Holili, Taveta and Voi Road, mano partially funded kod China, Exim Bank, nitie Mtwara Dodoma Highway, mano major project margi, ma bende nitie gi Chinese involvement e iye kanyo. Nitiere Ubongo Interchange mano ma Dar es Salaam, iwacho ni en funded bende kod Chinese loan kinde ma gintiere kar ka. E kinde ma jatend piny Kenya nitiere e piny China, mano juma mokalo, koloso to bero Kenya korango kod mbesege mantiere East Africa kata aluora mar Africa. Gigo manowacho gi gino miwacho sani, dipo ni gintie gi tudruok moro amora nikech kowacho ni ero hola ni en gimoro makonyo kata bero chenro gi gin gik moko makonyo. Piny ka piny nitie kod gowi mare. Dipo ni China ma koro ji ringe irgi kaka osiep bang' ponono obalo kod piny Amerka. Cleopas, ok atamra ni kik wakaw gowi in China. And waseneno benefit mar gop China ka wanyalo enjoy expressway here kaendi. Seche moko bende wa enjoy kata mana dhi Mombasa. Ok atamra. But my question en niya, wabiro chulo gi nyaka karago. Number China was not China nok wuok e polo direct. China en China in this in the, in the, in this continent. Kenya onego bed gi paro mar ariyo apart from borrowing. Onego bed gi paro tere wanyalo chalo gi China mondo wambi kiny gik mwacho ka gi jomoko wachi in their countries ni ne waboro pesa from Kenya ka watimo gimoro. Mae makelo wacho niya infrastructure ok rach but onego wabed gi ni to wabed gi paro ni to kiny ere gima wanyalo keto as investment in our country manyalo miyo joma bedo gi pesa mondo our tax odhi malo mondo wambe kiny ka wasechulo gopewa kata wan gi goro gope madongo to wambe jomoko nyalo boro pesa kuomwa. So gima president timo to an ok aping ni rach and this time Cleopas ok aping William Samoei Ruto. Kik abed kaka ng'ama chalo ni wadwa pingo Ruto. Nikech Ruto has shown us ni onyalo tiyo all over. I don't want to have problem with that. My problem is ka wa overdo it to wanya chako wadwa moko e ot kamoro mok wanyal konyore. And gima temo wacho ka be ni ere kaka wanyalo dongore kiwan. Ere gima wanyalo keto kata ka watimo borrowing. Nikech Ruto ema nyocha okonowa gi regime ne ma ok ahero cha. Nowacho ni Uhuru Kenyatta kane owuok nowe ka Kenya nigi gowi. And I remember ka one of a serious person in this country ma is a member of parliament even now ne wacho ni yorgo ok gidwar nikech yorgo gima dhi konyogi otimo ang'owa onge. Ka koro ne gidonjo e telo e regime gi to koro we are borrowing to fix the roads which de en yo madhi kama opogore gi Nyanza da pingo ka properly. To nikech wan be wang'ni waboro yo waboro to dhi Nyanza wa ji ochul marom nikech tax romre both sides. To borrowing no nyaka wang'iye matut ni sama waboro repayment biro cha nikech Ruto dhi bedo president for only 5 years to chak ka ape oleng'ore ochako nwang'o the 5 mano 10. So 10 years is not enough to borrow. The successor mar Samoei nyalo bedo gi problem ka ok obiro gi the same structures mar management ma koro watimo ni. King'iyo sama ne Ruto okawo presidency, nobedo gi problem kabisa nikech en mano sa en mano okawo kar mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sama nokawo noyudo ka kanyo nitiere ga lot of problems ma mondo mi ne Kenya duoge wang'e ma koro wantie sani wanyalo go mbaka ni Kenya kawuono koro is peaceful. Okawo Ruto almost 2 years mondo mi oduog because kama nokawe ne nitie a lot of borrowings and they complain. Ruto himself complained ni I'm already taken the government ma ok wanyal manage. We have to first think of how we are going to manage our government. The same William Ruto said ni sirikal ma koro wakawo ni mwadhi kawo ni ok wadhi medo cheo, ok wadhi medo migepe, ok wadhi miyo ji tich maonge gi tiendgi mar unconstitutional mondo wa reduce our budget. Onge sirikal kawuono manigi jotich mang'eny gi migepe momedi ma were not there before. Koro kane opingo this borrowing and now is number one in borrowing, which I have no problem with. How are we going to pay it tomorrow? That is my question. Borrowing, I have no problem. Ncho kwer ni borrowing rach, kawuono is the number one borrowing. Good thing is borrowing towards Nyanza. But how will we pay it next? Ang'o ma the next president dhi wacho? Seche moko wacho ni opposition mar UDA rach. Like Gachagua is a bad person today for everybody. Ma support William like me. Ok ober na anyway. But seche moko be nyaka wachik itwa e gima owacho nikech neno sirikal kanyo. Samoro gik mowacho go nitie achiel ariyo adek moko mar genuine. Nikech nyo ong'eyo. To nje ok onyal wuoyo ka en e iye. Koro omiyo wang'iyo ang'iya gini both sides kata ka project biro Nyanza I support Nyong'o and I support and I will write ni President Ruto timo the best of thinking about yo mawuok Nairobi kadhi yo Kisumo. But borrowing. Erokamano. Borrowing. Abok. Gowi ok en gima kare. Agena ang' aduogo ir wakili Nyamori nitie gima odwa medo kar kanyo. To ka niri gima idwa medo e wiye ka kae to ang' imule kar ka. Kinde mikawo gowi, nosing ni rot achiel ma nyaka din en mibadhi. Gigi duto kata ka odongore gi kata kel duto, to mibadhi nitiere ma omenda moko po nono kodonjo. To ok chop kata e piny Kenya. Lal e diere ka kata kapok ochopo. Kata kochopo to ok ti kodgi e yo makare. Gimi paro machal nade kaka ja Kenya mogen oketo geno kuom ber mawuok China sani. Wakia nodhi dhi kanye kendo tok limbe ma China to masani ma China mabiro ma oting'o omenda ma kore lach ahinya mabiro ne oganda. Awacho kama, be mane madwa koni, onego wabed gi gima iluongo mokwongo ni debt management. Ka wantiere gi debt management, to olo gowi ok dhi chandowa. Then number 2, nyaka wa practice ni pesa kokel kaka koro for example gowi mwakawo midwa ger go ndara, idwa los go SGR. Kokele purely for SGR, kik olal e mfuku mar ng'ato. Kolal e mfuku mar ng'ato, eka ibo yudo ka yore mwadwa dhi loso gi kata SGR midwa dhi loso ni, idhi time mashodi. Nikech kiparo 2013, nonego bed ni wabedo gi the first electric train. To kane Uhuru donjo, to gidhi giloko gikelo kia mana mar diesel moro manoseringo higni moko manosekalo. Onego bed ni pesa gi kwaolo gi, nwadwa gero go gini, to mano ema watim. To kwatimo gi, to wadhi bedo gi proper channels mag chulo gowi ni. To adwa nyiso osiepa ni, kata owacho ni ok ogo ker, to awinje, nikech ka ker ni okawo pesa, magero go mana gik madhi korwa, to owacho ni pesa ni kokawe to ber, lakini chule is a problem. Adwa nyiso osiepa Ogada, ni gima nyaka ing'e, sama wawuoye ni debt miwinjo pod wachulo nyaka sani gi gin mag Super Thika Highway. Wan be wa jo Kenya. Wan be we aweya debt ma gowi ma ker okawo sani midwa gernwa go ndara madhi Kaluo. Tidwa ketnwa go SGR machopo Kaluo ni. Weye joka bo konywa chulo kaka wan wakonyo gi chulo margi. Nikech machacha ne ok oger gi pesa gi. Noger mana gi pesawa mar jo Kenya. Emomiyo pod wachule nyaka kawuono. Koro adwa koni niya, wamed nyiso ker. Ker med kawo pesa gi mang'eny kabisa, kelnwa projects Nyanza kabisa, ikelnwa projects Western kabisa, ikelnwa project kamoro amora e Kenya mzima. Kata nyaka North Eastern. Kwayudo kata ni nyalo ger highway mawuok Nairobi nyaka North Eastern, ger. Mondo koro ka jo North Eastern chulo tax, to gichulo tax ka ging'eyo ni achule kadhi korwa taluwo yo highway, an gi duol, anyalo ringo direct. To ok mae noketwa niya, wakonyo gi chulo mana madhi e Central ka. Koro adwa nakoni kama, gima onego wanyis joma winjowa sani machiegni gi ker en ni pesa ne kik kwale. Otim tije kaka nyobedo signed, kaka nyobedo nobiro tiyo, ka en ndara to ger, ka en SGR to ger, to ka en factory, nikech aneno kaka nyokelo nyaka pesa mag timo manufacturing. Adieri, onge piny manyalo dongore ka wan wa offer mana services. For economy to grow, nyaka wabed gi manufacturing sector. To ka wan gi manufacturing sector, to wadhi grow. And I want to tell you, samoro abet ga piny kenda ta evaluate gik ma Moi ne timo. Moi ayudo ka ne en president ma kata niwacho ni nokodhi school to noriek. Nong'eyo gimotimo. Diere Moi ne yudo ka manufacturing companies ne ng'eny. Kendo ng'ama nyo biro motieko manufacturing mokelo gik maricho richo e Kenya ka en mana ker mosenindo, mad Nyasaye ket chunye, Kibaki. Moi, in fact anyalo wacho ni Moi ema nokwongo kelo gimiluongo ni CBC. In fact nodwaro ni ng'ato ka ng'ato tim tij lwedo. Ma dine bed ni Moi de miya support maber ni noti maber, dikoro Kenya ni mabor. To tij lwedo ni kwatime, taparo ni wadhi dongore. An gima adwaro Cleo ka wan ka. Governors wa manie Luo land onego kaw advantage gi ker, gik ma ker dwa timogi. Onego gidog e drawing board to giwinjre ni wadwa loso Nyanza nadi. Ang'o ma kwatimo gi nderni mabiro gi SGR mabiro gi to wadhi revive economy mar Luo land Nyanza. Gimomiyo awache kama, ing'e ni kata kelnwa ndara ni Cleo koromo weekend kama to waringi kodi gi Subaru kwachimo dala, ing'e ni onge gima konyowa. To onego bed ni kwachopo gweng' tiyudo ka nyathi gweng' moro, factory moro oyaw e bathe kanyo machiegni, nyathi gweng' moro tiye. Sama nyathi gweng' ni tiyo, wabiro biro gi gimiluongo ni sacco mar Luo land. Wabo bedo gi sacco wa. To sama wabedo gi sacco wa ni, wawacho ni kidhi kawo loan to chim mana sacco ni. Sama waa e sacco no, wadhi keto bank wa. Koro magi e development monego bed ni leaders magwa mag Nyanza onego tim. To akwayo kama, ker omed kawo loan oger Kenya. Wabiro chule. Erokamano wacho ni loan okawo chudo kibotim tiborangi machal nade. Wakili Nyamora kawo round mogik kanyo kaeto bang'e ng'arang'a ne twak machielo mabende wan go kar kae. Gigi duto gin ber mabiro ne oganda. To kopogore kata gi weche mag apeyni, iwinjo kanyo bende gik mamoko mabende obedo kata komulo, mabende obed kanyo ka ikeyo. Kinde mokalo gin kembe ma dhi kuonde mopogore opogore, magi mabende dhi loso thuolo mag tije. En singo ma jatend piny Kenya osebedo ka golo. Nitie machielo manowacho ni dhi bedo kacha special economic zone mano ma Kikambala, mano madhi loso thuolo mag tije maromo 5,000. Nitie machielo mantiere Lukenya, kaachiel koda kambi machielo ma bende oyudo e pinyno mano mar China, thuolo mag tije maromo 3,000. Madhi kelo tije bende nitie maromo 7,000. Nitie kama olosgi kacha makare ahinya kendo kama gintie. Gi thuolo mathoth ahinya mag tije e kinde ma waloseni. En gino ma pod ochomore kod manifesto manokelo koso oringo oko mare mar mondo mi one kama piny Kenya nitie sani gi dwaro maduong' mag jo Kenya. No, gik manyo president oago China te oluwore gi manifesto mar UDA gi Kenya Kwanza. Kech manifesto mar Kenya Kwanza nowacho ni one of the areas ma Kenya Kwanza dhi investe en area man manufacturing, and then nitie agriculture, and then nitie health, then nitie housing, and then nitie weche mag gine digital economy, and then weche mag small and micro enterprises, and then weche mag climate change. Kineno areas gi te, to investments ma president nyo yudo commitments ni bro timogi gin investments ma bro kelo gigi straight nyaka kuonde ma investments gi dhi bet. For instance, ka okel joma dhi timo ohala, kembe madongo madhi ndiko ji e special economic zones. For instance, kapo ni moro inya kelnwa kata mana Kibos kama iwacho ni special economic zone onego bedi between Kibos gi Miwani cha. To odhi ndiko ji mang'eny. But apart from ndiko ji mang'eny, nitie gik miluongo ni secondary gine industries. Nikech kambi achiel maduong' nitie raw products mobro dwaro, nitie services matindo tindo ma workers ma ni kuonde go bro dwaro, workers ma ni kanyo bro dwaro kuonde ma gidhi dake, gibro dwaro chiemo ma gichamo, and so on and so forth. So that alone bro kelo development in that area. And then with investment madhi biro mag ndara, and I'm very keen investment madhi thurwa ni kwayawo ndara, ing'e ni tinde riembo, an tinde riembo ka Nairobi kadhi Kisumu dwa tama, nikech kidwa riembo tidwa kawo chiegni seche 7, seche 8, kama chon kana atin to kana achako riembo mtoka to nariembo ga seche 4, seche 5. So I'm hoping ni ka ndara ni obedo expanded ma ji nyalo ringe matek matin and safe, mwandu nyalo move faster, jopiny be nyalo move faster, so that ohala nyalo dhi malo. Kwa enhance mano gi railway, aeto wa connect kawa jomochopo Kisumo nyalo idho meli to tero mwandu yo Tanzania kata Uganda, oromo mwandu kono kaduogo koni, ohala bro medore. And then demand mar agriculture, mana kaka Elisha osewacho, be bro bedo spurred. And then the service industry, nikech ji bro dwaro kama gidake, ji bro dwaro kama gichame, ji bro dwaro kama giyueye, and so on and so forth. So I see Kisumu, Homa Bay, Migori and other towns mag Nyanza kadhi di bloom. Adwa ni mondo I encourage Newton Ogada ni ok wanya bedo ni sama gigi dwa biro Nyanza kore kwa chako ng'eyo ni gowi dhi bedo mang'eny. Gowi dhi mang'eny to jogi osekawo bedo kaka mwandu to tero mana thurgi, kawo mwandu to tero mana thurgi. Wabe wayude president ma wang'ni winjowa madwa nokaw mwandu kel thurwa. Ok owacho kata nokaw tero Eldoret, okawo kokelo Kisumo, okelo reru Kisumo, okelo ndara kochiko yo Mau Summit manyiso ni joma dhi Kisumo and so on. Jok madhi Eldoret tiyo kode. But at least wabe wadhi benefit. Ma ne ni wagero Thika Highway kendo Kenya chulo, to wan gima Thika Highway konyowa go onge. Wachulo expressway gima konyowa go onge. Wachulo kia ni dongo kundu and so on and so forth. So at least wan gi gima biro thurwa machieng' ne wapar. Mabiro bedo kara nyisi ni kane wan gi president miluongo ni William Ruto, noparo oganda mar Luo. An mae emomiyo anyiso ga jowa ni ka nitie ng'ama biro loko oganda mar Luo, the fate mar oganda mar Luo, to en president mar William Ruto ni. Emomiyo iwinjo ka wawacho pile, kata nyiwinjo ka wawacho kaka Ramogi Professional Caucus, ni mae president ma nyaka wa stick go until otiek term ne mar 2032. Because ka just ndalo cooperation ma gisebedo go gi ODM in 1 year ni, M1NS so many investments. What about kwa support up to 2032? So kik wabed gi to at the same time sirikand Ruto ni ok wadware ng'ata ng'ata madwa ni mondo opingi kata ng'ata ng'ata matimo penjo gimoro mabiro Nyanza. Emomiyo ineno ka nyo wawuok tung' mosuo gi governors wa ariyo. Kanyo gitemo pingo gik ma president timonwa. However, kanyo Professor Nyong'o support gima president kelo, tino kanyo wawuok kendo mondo wa support. Yeah. Because gima wadwaro en mana dongruok mar thurwa. Ing'e ni ok apingo president. Awacho ni this time an e ng'ama dwa support Ruto, not on based on 2027 but based on gimotimo in Nyanza. 2027 will come. We will discuss that later. Wabiro go mbaka mag ng'a bedo ker higano. Ka Ruto tiyo maber, I have no problem with Samuel. But gima atemo wacho en mana niya, ok adagi ni kikawo loan midhi kel, kik adong' e record napingo project mabiro Nyanza, Nyamori. Gima atemo ng'iyo en niya, kata ka wakawe, to be nitie kaka osekete, kaka awinjo kiwacho maber ni kaka idhi chule oseyudore nikech idhi kel some projects moko ma ji nyalo tiyo to wachoko tax kanyo watimo ang'o, wachulego. Mar ariyo, gima chako miyo winjo ko this time ok adwa pingo Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Mana kaka iwache, sama thin mane Raila Amolo Odinga, kik wiyi wil gi baba, In any way, baba emokelo kwe ma koro kawuono nitie. Iluongo ni Amolo Odinga, en momiyo gigi koro timre. To be an kaka ng'ama ja ODM mandani kabisa, pod ok ang'eyo kama nowinjore ni nyaka wa support Ruto 2027. Nowinjore mana ni supporting Ruto on management mar this country nikech nobaro. To mi, ma kela wacho ni Ruto is overdoing it now. Omiyo ahero Ruto gi chunya te. To be nyaka wang'i bathe kocha Nyamori. Koro kata ka wawuok kaka kawuono, kik wach ni an e ng'ama owuok Nyanza mapingo yo mabiro Nyanza. Yorno an ema support nikech an ema kwame jam almost every week kabiro Nairobi. Bi notice ni kapok nyo Ruto odhi China to mokwongo Chinese ambassador nyo owuok gi mba, gi ng'ane gi John Mbadi modhi olimo ng'ane odhi olimo former prime minister Raila Amolo Odinga e ofise nikech nyo gi negotiate gik mabiro Nyanza gi. Omiyo gigi ok pingi, gigi watero atera Gigi wang'ni ok wasepingo wang'ni. Kendo pas ma e twak matek moket. Koro wadwa pingo gima biro dala. To gima nyaka wawinjre en wan. Wuonewa ne nyalo kawo gope. Inyalo paro ndalo Moi, ne wuonewa kawo gope mag dhog chak. And everybody supported that thing ma dhok nobiro gi loan e Nyanza wa kucho. Bang'e lopewa mang'eny nope after that regime. Mano was there. Mano be kik wawuondre. So kata kapo ni wa support kaka support gik mabiro Nyanza. In fact, a support gini ma kata kinyalo ket port mo, ndege, pa, international airport moro kata mana Homa Bay. I am so proud. But gima nyaka wawinjre en gima nosiepna owacho ka. Ni the management mar loan midhi kawni. King'iyo, Cleopas just give me 1 minute. King'iyo sani development projects te matimore kata e county wa, gin mek national government. Mar county government is not there, but pesa mar county government be nitie. Koro which means nitie ng'ama pondo e tipo wadgi to chamo moko to moko ok ti. Kapo ni wanyalo kawo pesa ni watiyo go the way ma kawuono William Ruto tiyo godo piny maonge gik mang'eny. Iyudo kaka owacho ni gero affordable housing kidhi Kisumu to gipong'o, kidhi Homa Bay to gipong'o. Iwinja? Ero koro wacho ni wang'ayo chakre dwe mar auchiel abiriyo, I believe, now I start believing in him. Ni kowacho ni dwe mar abiriyo, dwe mar abiriyo, to kik wakaw governors wa, mana kaka osiepna owacho ka, oponde tipo njugu, then now gichamo pesa mar county, to mar president tiyo, ka tikoni president otimo ang'o otiyo. It is just 2 weeks or 3 weeks. Kane governor wa Nyong'o opingo Ruto sawasawa, gin gi James Orengo. Kawuono, en emo support Ruto. There is political behind this thing. Dwa ni mondo wabed kata kwa dhigo siasa, to waket siasa obed siasa ma waketo jopiny understand. Nikech jopiny are confused. Kiwinjo gima Nyorengo wacho nyoro, gi gima kawuono ker odhi manyo China, gi gima koro biro Nyanza. These are two different things. To be kata king'iyo, we kawuono awuo gi James ka an e TV ka. King'iyo kata mana gi brigade mane opogi, josiaya oyudo mang'eny moloyo jomodong'. Gin monego bed ni gi embrace. Gin magi ok adwa luongo nying ng'ama oyudo, but josiaya dhi ong'i. Josiaya onwang'o mang'eny moloyo the other part of Nyanza. To gin ema gichako yudo ka their governor ma bende is a manager of a county. In fact, Cleopas kapo ni jo Kenya nyalo winjo gik awachogi, to onego bed ni kata chik ni waloki ni governor kik bed elected, onego bed appointed. Mondo kapo ni otimo makosa tiwile ikelo machielo. Nikech we need a manager in our county levels. Governors te nigi mibadhi onge maber kata di kata achiel. To kwanyalo nwang'o a manager ni county bedo managed by a professional person in that system of management, to kokwalo to iriembe iketo ng'ama chielo, will be much better ka en a political position. Onego change gini because gin ka gisekawo mekgi to gi cover gi politics. Kidhi Siaya, udhu nono James Orengo kawuono, the way he's managing his county, i compare gi mar Ruto, he may be the worst governor, if I'm not wrong. But he's covering up or making a lot of loud noise mondo kik president, mondo mare monenre to mar ng'ani kik nenre. So mano to pod a condemn ni kata ka dipo no speak the ODM language, to the ODM people are in the government of William Samoei Ruto. That is the fact. Adier ni wan e sirikand Ruto, kata kapo ni onge gimwa sign kode ma serious, to wan e sirikand mar William Samoei Ruto. So we need to embrace peace. No, and again, kik waket jowa obed gi gwinjruok mar winjo. Nikech wan wawinjo gima baba wacho kende. To kik ket jowa ochik ite jok modong' go giwe baba wach gik mane giwacho ka mondo understand gik ma baba wacho gi are the truth. But wuondowa to ok wadwar to ging'e ni wang'e ni jo Siaya ni ne manie sirikal ni mang'eny moloyo jo Nyanza modong'. So we need to support William Ruto during this period. Erokamano. Abok, gima medo kar kanyo ka watieko twak mar ber limbe jatend piny Kenya William Ruto e piny China. Ang' imede kar ka. Dipo ni mae adita mano wach ni ji oting'e wigi e kinde ma nyidho medo nyidho jumbe ariyo mokalo kod Mama Ida Odinga. Adwa ni aket gimoro ka clear ne osiepna Mogada. Kia Ogada kawuono chama. Adwa nanyis Ogada gimoro achiel. Obet but wakili. Dipo ni koro- Adwa ni wakonyre kode gi wakili mondo ong'e. Oganda Luo en gimoro achiel. Onge oganda Luo ma Siaya, onge oganda Luo ma South Nyanza. Oganda Luo en oganda Luo. Kendo Cleo kata sani lor oko ka, iyudo jaluo na moro ka kata atwara moko oriembo apiko to geng'one. Tiwinjo awinja Kiswahili mowacho kende. Ing'e ni kata in idonjo e lweny no mikia ni idonjo e lweny mane. Koro ka dipo ni onagina moro amora oyudo telo e Nyanza, wa support ng'ano. Gimonego wanyis ng'ano en ni kiyudo space, kik ing'i ni ma kia jakuni, kaw jaluo na iso e sirikal. Mama moluor Mama Ida min piny nyocha owacho gimoro to gino koka odonjona madip. Mama nyocha owacho ni koth ka chwe nyidhoni wakomgo, kik warit koth maduong'. Nyiso ni wandik jowa e tich sama ineno Ruto yie mondo wati kode ni. Koro adwa nanyis oganda mayom niya, onge oganda Luo ni kia ni ja Siaya oyudo mang'eny. Ing'e ni sama iwacho ja Siaya tiwacho South Nyanza to koro wan kwakelo Kisumu County wan gi wakili Nyamori. Wan oganda Luo. Oganda Luo en oganda achiel. Onge gimoro ni ng'ato a Siaya a kanye. Emomiyo ineno kwa intermarry ng'ato kendo nya Siaya nikech an sama koro igojo Siaya to mano e kaka neya. Koro ing'e ni mano itala. Mogik adwa nawach kama. Ne nyaka wakili nyocha winje ka na watch chieng' moro kowuoyo kuom Professor Nyong'o. Ing'e ni Nyong'o gini gin liberators. Magi jomokelo democracy ma koro samoro waneno ni. And again, nawinjo ka baba owacho ni gin giwuoyo the language of ODM. The language of ODM en niya, ka gik moko richo to wakwer. Ok wadog chien. The language of ODM en niya, waketo gik moko e apaya makare. Ok wanyal wacho awacha ni baba osewacho ni koro en, lakini Raila Odinga to nyaka luor e Nyanza. Mano gima tadwa nanyis kata governors. An aluongo ga Raila Odinga ni en e pope. Then governors gi e cardinals. Then kibiro e MPs gi to koro wayudo ka koro magi e priest. To ka cardinal dwa noping pope, to cardinal ema watimo wariembo. Adwa nawach kama. Nyong'o gorengo nye wacho language margi mar party. Nikech party be ok wanyal dhi adhiya ni wawer awera ni en language achiel. To adwa nawach kama, jakom kosewachonwa ni en ker Ruto, to development ineno ka biro adier. Ang'o madwa ping ne ker? An awacho ni nyaka Raila biro miyowa kendo certificate of urgency ni wadok kumachielo. Mano eka wabiro go U-turn. As per now, en William Samoei Ruto to en Raila Odinga. Mano e gima nyawacho. Mar paro ni kanyo kora mojwang'o do dakika achiel romo saa ariyo mar okinyi ma kawuono nyaka ywe masani. Kaduogo aduogo kod ote ma bende iseoro oro kar ka achiel kachiel kaeto bang'e wadonjo e twak mar ariyo. Twak mar ariyo nyakoro mojwang' wadhi bedo kaka waloso jood bura ma Kenya Kwanza oseyo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kuom gigo manowacho ni rowere ochung' malo kendo oked ne ratiro maggi. Penjo osewuok mathoth. Kinde mane en e telo, ng'ama nokono rowere mondo mi owuog oko. Weche gi thoth nyakora mogi duogo kod mano koting'o nyaka weche mag gayo tiyo kod mbui kaka ilieko kod Francis Atwoli mano jagoro maduong' mar KOTU. Mbui loso koso ketho. Wakaw yo masani kik idhi mabor. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Qaitbay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bell Yawa. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa. Kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Haya, nyakoro mogi jwang' machiegni wantiere kar kae chenro mar rupiny dhi nyime. Awacho ne duogo kae kod ote manok moko bende mantiere kar ka, kaeto bang'e ang' wadonjo e twak machielo. Samuel Oyucho wacho kar ka ni ma Samuel Ochanda Oyucho mano mar Seme Kombewa asedonjo e chenro an kodwa kar kae, erokamano. Duncan Osome wacho ka ni ndalo moko ne nitiere mane oa gi pesa, geche, ndeke Amerka. Gigo ne odhi kanye? Sirkal owe jo Kenya thuolo. Aya, gima ondiko kanyo ni owe jopiny thuolo opidhno to ok adhi somo. Owacho ni en omany chiro, jo Kenya nyalo use gino modwa kanyo mondo mi giusno. Erokamano. Chenro en mar okinyi, gima indiko no ok adhi somo. Aya, loke kaeto ang' asomo machielo kendo. Amos Mbago mar Athi River wacho ni okelnwa kela SGR but modongo to wakia. Aya, in Athi River, in Nyanza side mane, konwa ni gimomiyo ok idwa SGR, gimomiyo ok idwa mamoko. Lilian Seda wacho ni waru makare, Nyasaye oyawonwa ka kod ng'uono, erokamano ahinya ni chenro ka ntiere Awasi, aneno chenro Lewis wuod Awasi Boda, Wycliffe Ogutu wacho ni yawa gope donge dhi tiekowa. Vitalis Ochieng' wuod Gim Karariu oyawore kendo mor ka ntiere kodu e studio kiny ma kawuono e chenro mar Opiny Gweng' oru makare. Aluwo twak kaka pile onge ringo. Erokamano. Jatich Nyasaye Nyakwar Lwanda wacho ni Opasi well represented as usual en e chenro kar ka. Lewis wuod Awasi Boda erokamano kuom ote ni bende masechopo kar ka. Nitie ote machielo mawuok kuom Vincent Kajomo wacho ni locked in from Game Rai sub location in North Nyakach ward nyaka sub county en kanyo kod jaode kod jogo duto oro ote mag mago mag mor okinyi ma kawuono. Owacho kanyo ne Lilian Onyuro mano min Dr. Yvonne Jomo, Byron Jakatito, min Koli ma Game Rights application kae kod Kajomo family duto. Picha jachuma Manyama Saria asedonjo e chenro kendo en makare, erokamano ahinya. Picha jachuma pod nitiere kodwa kar kanyo. Evans Arogo wacho ni Penjna Newton Ogada niya, what he can say about the war and the political situation in Kasipul. Aya, Mao ero pusore odonjo kar kae e ote mag limbe Ruto China. Koso Ruto biro Kasipul, Newton to pod wakia. Evans Arogo penjo kamano, kar thuolo mar duoke ang' iduoke an Uveila Atieno waneni makare kod Samson Okalo Riga ma wuod Kano Ugwe School. Gima anyalo wacho en ni sirkal tiyo makare sana. En makare kanyo, erokamano ahinya kuom ote mari. Kendo wacho ni wan warito mana ber ma Kisumu biro yudo anya Masaria mano Pia Jachuma. Weche thoth ahinya mantiere kar kanyo koro mondo ijwang' tang'e ni ote mosom kar kanyo wan thuolo mag rango gi e kinde mabiro to sani wadwa walok tanga kendo rang'ane kaka jood bura ma Kenya Kwanza okidhore kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kaluwore kod weche manowacho ni ojende ma Afrika, ojende ma Kenya nyaka koro chung' motegno kendo gine ni gikedo ne ratiro margi. Warang'ane kama ne gilose to giseyo machal nade. It is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses betting company 200. Wacha kucriticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe uko uongozi ndio umekosa. Ukiwa retired as an MP, as a president, as an MCA, toa mdomo kwa wale ambao wako. Alimteua mzee Mudi Yaori akiwa na miaka 91 kuwa chairman ya Sports Fund, akisema anapenda vijana. Ule ndio unafisi ambaye inafanya Yesu awezi akarudi saa hii mpaka ule mzee ya zamani Uhuru Kenyatta abadilishe mawazo yako. It is very ironic, it is very absurd, very uncouth and becoming. You've been in an office, sasa unarudi unaanza kukosoa hawa watu instead of enjoying retirement. Ndugu yetu alipotuacha tulipeana ahadi mingi, na mingi ya ahadi hizo rais alisema imekamilika, akileta basi. Tumeenda kule Samizi, tumekuja leo hapa. William Ruto amalize hii miaka 5, apate ingine 5. Weta ako hapo, Musalia ako hapo, eh? Munaona mambo inaweza pangika. Suddenly umekuwa very clever na umekuwa malaika haraka haraka. Sasa wewe ndio unatupatia lecture kusema fanyeni maandamano, pigeni serikali. Na jana ulikuwa hapa, hata miguu yenye hata ile penye ulikanyaka ukitoka mlango ya State House haijakauka. Wakili Joshua Nyamori, jogi seyo jatend piny machon kama nang'o? En owacho awacha ni ojende mondo ochung' malo koso nikech koro oonge telo emiyo koro seyo ma kama imedo mana biu e wiye. Iriwri kodgi paro machal nade mawuok kuom jotelo tok gino mane jatend piny Kenya owacho ahinya ka nitiere oloso kanyo kod rowere mane nitiere e mbalariany no mano mar Makerere mano juma mokalo. Cleophas, Uhuru Kenyatta oterwa mos. Uhuru Kenyatta should be the last person manyalo loso e wach mar Kenya gi wach mar kijende. One, mae ng'ama during his tenure, Auditor General nowacho, Ouko, nowacho ni noyudo Eurobond billion 500 manok ochopo Kenya. Wakia ni pesa no nodhi kanye. Mae ng'ama Pandora niluongo ni ginene WikiLeaks or Pandora Papers nowacho ni ok nokawo mwandu mag Kenya modhi okano e accounts ge offshore accounts e pinje moko. Okay? Mae ng'ama during his tenure economy wa almost collapsed makanyo President William Ruto kaw telo to yudo ka chiemo onge, yudo ka mafuta ok wanyal afford, yudo ka dollar shoot dhi malo and so on and so forth because of the mess manotimo in the last 10 years, 10 years mane en e telo. Gima notimo en ni no destroy future mar kijende mag Kenya. He should be the last person manyalo loso e wach mar future mar kijende. And in any case, en notimo ang'o kane en kijana? Okay? En ng'ama nodongo like a prince. Okay? Nikech ne en gi privilege. En ng'ama onge kama no struggle, onge kiwacho joma no struggle, onge kama inyalo luonge nying Uhuru Kenyatta. Ni kane en kijana no struggle. Ang'o miyo kijende jomoko ema koro dwaro ni mondo incite mondo odhi e ndara? Dako incite e Jomo ma wuode cha, kata nyare miluongo nyare cha, kia ni iluongo ni ng'awa? Ngina. iluongo ni Ngina. Okaw Jomo gi Ngina otere mondo odhi oandamana, ogore gi polis e ndara. Owe incite kijende mag jomoko mondo odhi ohinyre e jela. Adwa ni mondo anyis kijendewa ma, especially kijendewa ma Nyanza, ni Uhuru Kenyatta is somebody mok onego nyisgi kama gidhiye. Uhuru Kenyatta should be the last person. He should not talk about weche wa. Owe Kenya gi burden maduong' weche mag gope ma owachogi. Uhuru Kenyatta ma owewa gi those problems. And ing'eyo an a feel ga ni pok wachopo kama we are done gi Uhuru Kenyatta gini. They need to account for mwandu ma gin go. Iwacho ni for since 1963 family no kosebedo ka chulo tax. Kanyocha ginyiewo certificate mar 5G from Safaricom. To ni just transferring gino kende magi transferring it from Communication Authority to Safaricom. Gibedo broker, gilose 5 billion to gichako gidagi chulo tax. So manyiso ni jo Kenya tiyo chulo tax, pidho gi to gin gimedo bedo gi mwandu aeto dwa no insight wa mondo nyithindwa mondo dhi e ndara. Kik otem. Imae adwa ni mondo anyis Uhuru Kenyatta ni ka nitie kama wan kaka jo Kenya wanyalo support ni mondo make otere court to en kochako inside jo Kenya kendo. To wan oganda wa maluo to wewa mos. Kech kata kanyocha en gi chance mar konyo oganda maluo, owuondowa gimokonyowa go onge. So kik ochako owuondwa ni wachak wadhi e ndara. Okawo Ngina, okawo Jomo, odhi okawo nyithi owadgi gi nyithi nyiminege, otere e ndara odhi oandamana. Newton. Mano e pacha. Ing'e ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ma our former president nyicha nigi thuolo higni 10 mar loso ng'anyo. Nyicha nigi 10 years monyalo loso go maandamano. To nyicha oweyowa ni moloso maandamano nikech wan ema wang'e loso maandamano. Uhuru gima temo wacho is just right on his understanding. Ki en owuon owinjo ka gino ber. But this time I think ni en time mar jo Kikuyu. Onego wabed jo Kenya, but en time mar jo Kikuyu. Dhi e ndara nikech pok ne gidhi. Koro Uhuru kane wuot apa nowuoyo dalagi, kane okono jawuotgi ni bende nyalo dhi e ndara. Gilu bang' Gachagua, gilos ng'anyo. Kech kancha wang'anyo Cleopas mondo piny obed maber kaka kawuono koro berni. Ne giwacho ni waketho gimiluongo ni economy. Nomiwa all types of names. Koro wan be choko ni wang'ni wa support the government. Koro migosi Uhuru Kenyatta wacho maber ni ji okile kila nyithinde kaka Nyamoro wacho. Wan be wabed e TV wawuoch. Ing'e ni Cleopas asebudho ka gombo pok aneno maandamano for so long. From last year dwe mar auchiel pok achako aneno ng'ama ng'anyo. Koro Uhuru ka nigi teko mar luongo ng'anyo. In fact, Nyamori, wahero discuss Uhuru nikech pok onyal luongo ng'anyo mowacho ni it cannot work. Ng'anyo nitie mana ng'ato achiel man gi baton, jomodong' onge go. To ko Uhuru feel ni en bonya luongo, oluong ane kata kiny. Owe go mbaka mang'eny, oluong ng'anyo kiny mane jomodhi. Ka nitie kata ji adek manyalo dhi to wabiro pamo ne Uhuru Kenyatta. Mar ariyo, nitie character ma nyaka wakwer kaka oganda. Ka ng'ama chielo nie presidency, to oganda moro neno ni koro gin ng'ano koro rach. Ma koro ng'ano onego bed ni ng'anyone, ng'ano onego bed ni yanye, ng'ano onego bed ni baye, ng'ano onego bed ni somone. To gin ka gin e telo, to gifeel ni gin e oganda moromo bedo kanyo nyaka chieng' piny kethre. This time round, William Samoei Ruto nowacho e ndalo campaign ni en modhi ketho gimoro mar joka Kingi. Odwa wuok from nowhere to obedo president. To notimo kamano mobiro bet. Koro jogo wer Ruto ti, Raila nyocha owacho kawinjo ni Kenya is a democratic country ma itime yiero every 5 years. Ok en kamano? Jok ma feel ni Ruto tiyo marach orit nyaka higni 5 rum mondo wadog e yiero manyien. Ok wanyal bedo gi siasa from January to January, from election to election. So I don't support gima Uhuru Kenyatta wacho, to ko min gima owacho, to kel nyithinde gi nyithi owadgi otel oting' kidi, then wabiro luwo bang'e. An nyaka onyiswa gima odwa ng'anyo. Nikech ing'e ni wan cha wang'anyo ni food beche ncha rach. Ncha mogo siling 200. Ok mano e gima ncha wang'anyo. Mogo duogo nyaka siling 100 gadi. En 100 sani koso en 80. En 120, 130. From 200. Ncha wang'anyo ni fuel ochopo 200. Fuel oduogo around 170 something. Nyicha wang'anyo ni weche mag ohala ok dhi maber nikech osuru nyicha ni malo. Osuru nyicha oduok piny, olose obedo kaka obetno. Nyicha wang'anyo ni jowa be nyicha onge sirikal. Mano mano nyicha namba achiel kabisa. To jowa kawuono e sirikal. Koro gin be gibed abeda e ndaro to ging'any. Wabiro neno gi e TV kaka ne ginenowa e TV. To ok en gima ber criticize sirikand ng'ato and Uhuru kik nyiswa the president, the former president Uhuru kik nyiswa ni Ruto ni en jachien mokia kuma en ema no appoint Ruto to be his deputy for 10 years not 2 years and Ruto ema notiyo gi president higni 10 ok higa achiel ndalogo dak ne one richo Ruto gi because mondo ikaw ng'ato bed number 2 ni in gadier ni if anything happen to onyalo rito piny ok mano e gima timore to ka nowacho ni ng'ani nyalo rito piny kapo ni gimoro otimore to ng'ani koro kawuono rito piny makosa mane ma koro ng'ani nigo giwe Ruto ti maber kaka otiyo maber sani ni wan warwake Nyanza tarik 1 kendo warite kabisa dwe mar 6 nikech en e ker matimo ang'owa en e ker matiyo mogik akia naduok wach Kasipul wach Kasipul Evans Arogo ndiko message kanyo ni koko ma Kasipul iwacho ang'o atemo combine mano gi ma William Samoei Ruto ma Uhuru Kenyatta wacho ni wantiere gi leadership in place ma jopiny noyiero to muma wacho ni ng'ama jopiny oyiero Nyasaye nigo Nyasaye bo wire ma ji gore every funeral nyoro ne an Nairobi ka taneno ka ng'ato go picha ne kotong' wiye chwer remo adwa condemn dhawo matimore in Kasipul e funeral wan josiasa ka wadwa ni mondo ji ogore maber e siasa ka to walos buch siasa ka to ji ogore e siasa ka tikoni macha dha mowuok e political rally but ng'ato ka min gi otho ng'ato samoro wuon gi otho tidhi ywage dalane kaeto ng'ato chako go mutong' ma koro chwer remo ma mere oringo ma wendi oringo mokaw maiti oiki kane pod onge ikruok gino onego bed condemned and wantie gi government in place ng'ato ang'ata mosetong' kata ng'at mogo onego report this case to the police mondo tim investigation mondo jogi endi odhi owachi reason why gikelo dhawo pile atemo kwero ni kaka wakwedo migosi Uhuru Kenyatta ni owe oro nyithi ji mondo odhi e ndara Kasipul constituency onge lweny mar border kata mar laro lo wagore kendwa wanegore iyudo ni samoro nyathi ng'ane emotong'o wuod ng'ane to wan kaka jotelo onge sama inyalo romo gi nyathina e siasa madhi tong' kata madhi tong' akwero gino e yo moro amora minyalo winje go oganda luo ni siasa ne en mbola wabiro kama to wambotore gi wach to kwasetieko to ji mosore ji dhi chiemo kila ng'ato dok ang'owa dok ode but matimore Kasipul I condemn kendo akwayo migawo mar police mondo otim investigation mondo omany jok mane ogoyo okwanyo kata kokwanye mane okinyogi kata gin mane gikinyo okwanyo kaka ne gikinyore bwana mane ogocho iluongo ni okwanyo to gidhi gi solve these issues e court of law. Erokamano ahinya iduoke mano wach mabiro biro ka wadhi mbele kod twak kama wantiere kar kae abok kama ojende nitiere gino ma jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta olose oloso kaka jatend piny to oloso kod yudhe ma Afrika mangima ng'e ni jo Kenya en achiel kuom pinje ma bende nigi rowere mathoth ahinya bende kirango en achiel kuom pinje ma bende osebedo kanyo kod ng'anyo magalamoro ma bende otele kod joma tindo kinde ma gini bire oganda moko ng'omiyo ginene ka gima en mano mar siayo ojende. Adwa nawach weche adek. Ng'eno Uhuru Kenyatta ka wuoyo kata obed no address Africans, youth mag Africans, to gima owacho no jo Kenya winje moloyo any other person. Mokwongo Uhuru ni ema nonyisowa ni jomoko nitiere Kenya kama thrive when there is chaos. Mano wach mane en manowacho. Nyiso niya, en be odwa thrive nikech there is chaos somewhere ma oneno ni through that chaos en be odhi thrive. Either nitie biashache moro ma ok dhi maber somewhere. Koro nikech biashache no ok dhi maber, koro odwa no incite ojende mondo oyud bargaining power, oduogo go ir ker ni ker ing'eyo gini anyalo kwel jogi to timna ma. Number 2, mae ker manowachonwa ni 2 billions lal in a day. Ing'e ni ka 2 billion lal odiochieng' achiel, kichoke dwe achiel kende nonyalo empower ojendegi. Kendo Uhuru Kenyatta ni mobedo e ker higni 10. To the same Uhuru Kenyatta ma koro kawuono dwa no incite ojende ni, mae ker ma sama jo Kenya no rise ka demand electoral justice, notiyo gi Matiang'i, nonegwa kabisa. Kendo ne wadhi gima koro dwaro ni ojende owuog e street ochak demand their right. Ne wadhi diere mane wawacho ni Isaac Hassan must go. No reforms, no elections. Ng'ani nonego ji seriously. En aena ni Okeogo ne en ng'ama chunye this, oweyo ga weche kendo ng'uono ne ji. To kiwacho adier, ng'ani nohinyowa kabisa. Tadwa ni ong'e ni joluo pok wigi owil ni wuon gi be nonegowa kobiro Russia. Koro gima onego ong'e ni nonego dhi to wach dhog wachni gi dhoggi mondo kijendegi owuogi ochak wacho ni Ruto ni Ruto itimo ma gi ma gi ma koro ok wadwari. But kama kawuono wantiere ma Kenya nigi kwe ni to ok e wadwar ng'ato ang'ata machak kelo lweny e Kenya ka. Nikech nineno gima nyocha gitimo cha. Adier akia ni di baba onge di koro wan kanye kaka Kenya. Nikech ing'e ni nyaneno ka jo BBC be golo expose moro ni koro gidwa wacho gik manotimre e parliament. Gicha ne lit kendo en gima lit kabisa. But joka ne nigi lengo. Ne giwacho ni nyithindo kata odhi oneg 100 to girwa mane wadwaro cha to wadhi timo ang'o? Wadhi yudo. To baba oneno gini mabor to wacho ni Kenya duong' moloyo ng'ato adi? Achiel. Omiyo kawuono wantie kod kwe. Ne wasewuok kama jo military ne nyalo kawo Kenya ma rule. To mano e kama jogi dwa timo ang'o? Dwa duokowa. Adier, kiyudo ka guok gweyo ahinya, to nitiere ng'ama sike. Koro kik igo guok, many wuon gi. Sani koro ineno ka koro kwe nitie, wuone guogego koro wuok awuoka ni anto ing'eni an ema nasiayo guogegi, koro guogega gi sani koro gin kech. Watamore lweny ma ng'ani dwa nokel e Kenya. To kodwa nokel lweny, to many pinye moro, odhi okele lweny. To duog osiemnwa ni to pes mane lal ka, to ne ni kuni. To pes go de noger go youth hub moro, di koro kawuono youth ok onyal incite gi. Nikech an empowered youth ok inyal oro mondo odhi e ndara. Abuk, higa mabiro kata higni mabiro kwadhi bedo kodi e studio kar ka to wachak pimo jotend piny ariyo William Ruto kod Uhuru Kenyatta. Kinde ma waloseni, Uhuru Kenyatta nowacho ni omenda maromo bilion 2 ne lal pile ka pile. E thuolo mar higni 3 ma jatend piny Kenya koro osebedo e apis kaka jatend piny, ochomo higa mar 3 ochopo kanyo dwe mar apar, dwe mar 9 higani. Odhi bedo nade ka iwinjo ni telo masani isiro mano mar William Ruto osebedo ka kawo hola ma siling bilion 5 pile ka pile. Omenda ma kadipo nochok hola gi duto nyalo tayo migawo mar thieth matiyo kod omenda maromo bilion 127 e thuolo mar higa achiel mar omenda. En omenda minyalo ti godo e rango kaka gigi duto dhi. To ok ne ka gitimore. Sani chenro mopogore opogore ok ti. Gima jatend piny Kenya masani wacho. Po nono wadhi nene telo machielo bende mabiro nikech nyaka sani Uhuru Kenyatta kende jatend piny Kenya machon mangima manitie. Mangima ma jatend piny Kenya William Ruto nyalo wacho ni nyawadwa ma koro nyabedo ni osebedo lemo masebedo ne Kenya ka en mana achiel kende mangima mantiere. Adwa wacho ni kama Cleo. Awacho gimoro ka ni problem ma wan go Kenya ka en ni waonge proper debt management strategy ma wanyalo record ni Cleo kata wanyalo keto Cleo accountable. Cleo nyoolo bilion 10. Bilion 10 ni obiro go otiyo tijni ma gi ma gi ma odong' koro wachule kama. Ta aparo ni ochopo sama koro onego bed ni waloko chikewa mag Kenya. Kendo an anyalo wacho ni wa katiba wa ni wasetiye koro higni dongo pano kala 10. Onego waloke nikech koro waseneno kuonde matiyo gi kuonde mok ti. Onego waket mikakati mar deal with corruption e Kenya ka. The problem ma wan go e Kenya wa ni en corruption. To corruption ni kwanyalo yudo yo mwanyalo dine go maber, taparo ni ok wachak waywagi kata ker machielo mabiro. Ineno kata sani wawach ni wa declare the race mar Senate. Ing'e ni Senate tinde onge ng'ama dwa dhi nikech onge gima idhi kwal. Onge ng'ama dware. To kiwacho mar mbunge to kila mtu dwa nodhiye nikech nitie CDF. Sani nyi winjo ka baba wacho ni koro wagoluru CDF ni waduoke county, iwinjo ka kila mbunge ng'ur. Nikech ang'o? Nitiere wabunge motiyo kod CDF ni fully kendo gitiyo kaka inyalo dhi Homa Bay county. Aparo ni ja Homa Bay. King'iyo gik mopondo Kaluma otimo kanyo, Ibo yudo ka ng'ano tiyo gi pesa ne ni maber. Kichak idhi kata kama Milly nitie, ibo yudo ka pesa ni otiyo. Nitiere jomotiyo kode perfectly, to nitiere jomokwale. To onego bed ni walok chike mondo waket mikakati ma komiyi siling achiel, you can be accountable. Miwacho ni siling achiel ni atiyo kode kama, mae modong'. Nikech ing'e ni kisomo budget kaka koro sani, onego bed ni pes sirikal te modong' kosetim audit, tiduoko gi e sirikal. Dong' mano e kaka itime. Kasto ichako iduokoni go afresh. Problem ma wan go Cleo ma ok adwa koni ni kok waloko chik to kata president mabiro pod biro mana kwale en niya, onge yore makare mwaketo mag geng'o kuo. Iyudo ka kawuono Cleo ka kwalo pesa to in ema ibiro wera mokwongo. Kendo inyalo wacho na bok no oromo odhi ochung' kama kama. Nikech wabiro chame kodi. To kwaketo mikakati to onge, ineno kata China. China ing'e ni dongore nikech apani koyudi kikwalo, nitie chik ni koyudi kikwalo tinege anega hadharani. So chike matayo corruption, ineno kata mana gimoro nitie Kenya kane wa create ni EACC. EACC ing'e ni en gima, it is a political tool. Wakili biro koni, ka ywara gi wakili, tadhi ka EACC, takelo akela gimoro maonge. To waketo to ang' wadhi waomo wakili gokinyi, ni wakili ndik statement, to wadhi wa publish, to watero kanini, nikech wadwa harass ng'awa. In fact, EACC ka an to nonego bed ni osevunj as early as now. They are doing nothing. Aneno kata DCI bet nyalo nono gima. Ing'e DCI ok mbwakni kaka ineno EACC mbwakni. EACC ing'e ni kata sani Cleo ka an kodi gi lweny, tadhi adhiya kucho tawacho ni naneno Cleo kokawo kamera, koro dho non Cleo. Mago maliekore. Onge adieri kanyo. Mago malieko nikech nitie jok moko moseter e doho, nitie jogo mosemaki kama gintiere tabok. Mana kapod nitie parono, ere kaka lweny mar kedo gi mibadhi, lwenje kaachiel koda ka weche mamoko mantiere gi inyalo non nikech EACC ok rang mana weche mag mibadhi kende, nyaka timbe mag oganda, integrity nitiere kar ka e kinde ma irango gi. Bedo jatelo manya siayo ojende en gino ma ka ifeel ni jatend piny Kenya machon osiayo ojende, in gi ratiro mari mar go report kumoro amora minyalo goyo. Dipo ni institutions gi momi teko, teko gi ni mane andika, to ok nyal ketgi e tim. Cleo, ipar ni kama ibede ni kawuono iparo nitiere ng'ama nyalo chung' madhi mak ker manosetiyo ni koro kawuono wadwari kata wadwa soyi e sel. Magi emomiyo awacho ni reforms nyaka watim e constitution. Manyiso niya, chik matayo jadhier onego bed ni tayo nyaka jatelo maduong' man gi pesa. Ma kata in king'eyo ang'eya ni kato na timo mistake, onego bed ni ringi kwa ng'uono ni kato na wuoyo marach. But adieri man kende en ni waketo chik in a way ma o favor joma nigi pesa. Kawuono ka an gi pesa ing'e ni ok inyal maka ka. Anyalo wacho wacha gima adwaro to awuok awuoka adhi. Waseneno gi e Kenya ka mang'eny. To kwaketo chik e yo makare, taparo ni ng'ato ang'ata nyalo bedo accountable. Emomiyo akoni ni ker machon, ing'e nowacho gigi nikech ong'eyo ni onge kuma inyalo tere. Nikech ka ang' itere tiwinjo ni o our son. Inyalo paro ng'ani ka nowuok sama nochung' nowachonwa ni kamwana wetu. Koro kamwana sani wuoyo nikech ong'eyo ni gweng' gi kucho nitiere deficit of leadership. Sani ing'e ni gima owacho jogi ka winjo moloyo any other person. Emomiyo anyisi niya, ochopo sama koro nonego bed ni wawuoyo gi wabungewa mondo walok chik. Mondo wa strengthen chike matiyo ma deal gi corruption, chike ma deal kod nyaka jotelo. Ma komak Cleo, te kaka imako Abok, te kaka imako wakili. Mano e pacha. Erokamano ahinya. Ing'e ni nitiere weche mag immunity ma jatend piny kinde motiyo mano e kinde mentiere. Kosewuok e apisi, in thuolo mar timo mano. To nyaka sani historia mar piny Kenya onge jatend piny Kenya moro amora machon Mosemaki. ma osemaki. To ok en gino ma ok nyalre. Samoro awuondi luoro ma jotelo gi omire. Koro wacho ni wagad ka en karwa. Agwero kamano ahinya kuom kanyo. Thuolo madong' godo ma dakika 29 adani mondo mwarange okang' machielo kama darango tiyo kod mbui. En gino manyalo gerowa koso en gino manyalo duokowa piny kaka oganda. Jagoro maduong' mar Kotu Nyakwar Ramogi Ojwang' Francis Atwoli ne oloso oderani. Kendo gima olose otenore kod kaka mbui ni inyalo bedo kaka igayo. Oganda moko nwatwako kata nyoro wacho ni mbui ni inya ride e yo machal nade. Piny abila mar China rakore kodgi e yo machal nade. Ma gin gi mekgi. Kenya ka wan wang'eyo tiyo gi WhatsApp, kocho ok giti gi WhatsApp. Nitie ma giloso margi giwegi to sirkal nigi teko mar rango gi. Kanyo monego wadhie koso demokrasia onego nya nyaka e yore mag mbui. Kama e kaka Francis Atwoli noloso kata aduoga winj pach wakili Newton Ogada kaachiel koda ka Elisha. Incitement on social media. And I'm saying this, if government and we people who are in public life cannot loudly speak, you will see it. Some of the things we should be regretting, kwa nini hatuna special branch yetu ilikuwa wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta, ya kumonitor everything. It was good for the country. Content ya social media to the young people, to the youth, to the population is not conducive and cohesive to a nation that is to aspire to higher heights economically, socially and politically. Weche thoth ahinya matimore kar ka. Wakili Joshua Nyamori kama gintiere mbui okonyo jok mathoth. To bende kama entie winjo gima Francis Atwoli wacho, dipo ni en chogo ma bende koro chuoyo ring'o mago mag josiasa. Nyamiyo jok moko ok bed kata maber kata ok winj maber kaluwore kod gigo miketo e mbui. Mamoko bende kuom wacho adier, moko ok gin moko makare ahinya kama gintiere. Iriwori kod wach mar Atwoli to Nyameda. Mbui osekelo lokruok mang'eny mabeyo. King'iyo ndalo mane mbui pok nobiro, ni kidwaro ng'eyo gima timore nyaka idhi e posta mondo idhi kaw barua. To barua koor samoro lal e wi yamo. Aeto at the same time, kata kobiro to obiro kawo so many days kapok ochopo. To sani ineno ka gini chopo immediately. At the same time, nitie information mang'eny. King'iyo ndalo mane wasomo ka watindo, iyudo ni ninya mana yudo information from janyuol, japuonj, to go wadu maduong' kata nyameru maduong'. Ka ng'ama dhi kanisa to gi pastor ma kanisa. To tinde nyithindo gi matindo gi, iyudo ka nyathi ma ja higni 6 ong'eyo gik moko nikech onyalo access information ka. But at the same time en gi danger mang'eny kendo en gi oketho kuonde mang'eny. Ineno kaka piny ma Sudan nyo ochuno government ma Sudan mondo olor mbui nikech mbui ema ji iorogo fake news ma ji ogore monegore malich. Cleophas an asedhi piny Sudan, piny moro ni Malakal mane en the largest city, the second largest city after Juba. Tiyudo ka city no nokethore morumo completely, city maduong' maromo mana gi Kisumu. Okethore morumo kabisa ma ji te mane odak e city no odak e camp. Iyudo ni jodwer odak ka, jo Dinka odak ka, jo Shiluk odak ka, to ng'ama nya dok e kor gweng' onge nikech kidok e kor gweng' tibiro inegi. Okay? To most of the time ineno ka gi fake news go ioro gi social media. Social media be ineno ka osetigo moketh go nying ji, defamation. Ineno ka ng'ato bedo abeda e konde moro ka en gi bundles mar siling 20 to ochako achaka ni Cleophas cha. To ondiko andika gik moko Cleophas, iyudo ka gino olokore aloka gima duong' malich ma ji penjo ni Cleophas titimo ang'o? Okay? To kidwaro polis mondo omake to ni Cleophas nyanyasa jopiny. Okay? Chike nitie. But chike gi pod nyalo bedo tweaked, pod nyalo bedo strengthened mondo o cover. Jopiny onego ng'e ni social media chal mana gi piny ma wantie ni. Ok onego bed ni sama in behind the screen tiparo ni ok neni. Ji nigi assumption moro ni ok tim gi nade, ok negi. My view en ni regulations manitie onego ng'i ka ginya bedo gi strengthened, gibed strengthened mondo social media obed a safe space. I want to be comfortable ni ka amiyo nyathina computer to amiyo nyathina ginene simu manigi internet to onge ng'ato kanyo ma mislead, onge ng'ato kanyo ma miye content ma nyathi ok onego yudi, onge ng'ato kanyo ma puonje gik monego bed ni ok gitim nade, ok giwinji. Kamano, wakili, e kinde mane in achiel kuom jokende ratiro mag oganda kuom kinde malach, kaka itimo activism sani ma oganda timo nyaka advocacy kata weche makelo ratiro mag oganda nyaka yor mbui gi kinde mane utime chon, pogruok ni kanye? To ang'o minyalo som e igi gi duto? Nikech kata e kinde ka ninya bedo ni adieri ne uonge kod winjruok makare kod sirkal. mane tiyo. Ojende go masani bende nitie e higa mane nitiere e kinde machon, gitemo mana timo gima nutimo cha, to koro sani gitimo e mbui gi lony ma giyudo. To iwacho ni moko bende ma samoro kidieny maru ma osesudo mowuok e activism mag ojende neno ka gima ok ni kare. Ing'e ni activism, wan nok wadonjo adonja e activism gi korwa. Some of us nobedo trained very highly on what is called active non-violence. And active non-violence wacho ni one, nyaka iluw chik. Ma kidwa ni oppose chik, to nyaka ibed ready. One, the principles mane walan kane watimo active non-violence, ne gin principles mag Gandhi. Mawacho ni kidwa ni mondo iketh chik, ka en chik marach, for instance, chik mane en mar section 2A kane wa oppose. To iyie ni ma chik marach, tadhi kethe, takethe ka yie mondo asafa. For instance, Jakom Raila Amolo Odinga ne oppose section 2A, to oppose to ka polis nobiro ni in koro wamaki wateri e jela. Nokogore gi polis, no noketo mana lwete to goyo pingo, mano otere e jela, mano obedo e jela higni 9. Nikech nogore nang'o? Nokokelo lweny, no accept to suffer to bring the change. Okay? Now, at the same time, kane waloso activism, tiyudo ni ki you must do gimiluongo ni mobilization. To kitimo mobilization, ne wadhi mwadwar ji, to kisedwaro ji, ti organize the people. So that ka wang' ubiro e maandamano, ti joma biro e maandamano gi gin jomung'eyo. Ma ka nitie ng'ama ne ok mobilize, to nyaka obed no follow rules muketo, ma kok follow rules go, to umake uhande over to the police. To ing'e ni the danger masani, en ni walando gini e ginene, e mbui, to ok watek interest mondo wang'e ni to joma dhi biro wadhi control gi nang'o. Okay? At the same time, process mar lando maandamano ni, iyudo ka jomoko insight rather than just announcing. And also saying, I always tell people ni it is important ni kata ka wan gi new technology, which is good. Chon cha ne wanyaka nakawo 3 months ka loso maandamano. Nyithindo gi tinde nyalo organize maandamano within 1 hour. Mana sani ka Mana sani giwacho acha ni ka saa 2:30 e town. Saa 2:30 waromuru e dier town to giromo. Okay? Now, that is development. But it is important mondo wapuonj nyithindo gi, gin nyithindwa, mondo gi use these technologies responsibly. An gi nyithindo ma jo Gen Z. Ka ndalo Gen Z maandamano cha, I had to travel to Nairobi kaka nyithinda ne ni university Nairobi ka. Maluongo gi maketo gi piny. Manyiso ni gima aneno kodhie ni, gini jomoko nyalo wuok kotho. Because ok ane ka en gima organized, to ok ane ka en gima en maru, nitie jomoko manie tok gini. So adwa nakwau kaka nyithinda, an asebedo e protest. Gini to en gima nyalo kelo tho, en gima nyalo kelo hinyruok, ae uru. And incitement madhi mbele e mbui, so, kik ubede. And I want to request parents. Magi nyithindwa, ing'e nitie seche moko mawacho ni no, wawegi aweya gilosi. Samoro wawacho kamano kwaparo ni waloso about nyithind jomoko. To sami wacho ni wawegi aweya gilosi, wawacho gindik gima gidwaro no. Waloso nyaka nyithindwa modak go e ot. Kamano. Yeah. Erokamano Anyang' abiri kendo mondo wayud wach mantie kanyo ka wadhi nyime kod twak. Newton Ogada, ka waloso kuom tiyo gi mbui, nitiere jok mosetiyo kode, sigana mawinjo kanyo ka wakili bende okelo kar ka. Obila moro noloso kodwa kinde ma ng'anyo gi dhi nyime, oromo kode mana e kaunti ma Nairobi ka. Owacho ni achiel kuom jogi nobedo matek negi, nikech koyudo ni jok mogo tear gas oko kacha, nyathine mooro picha e group mar jogi, mar anyuola margi, ni an bende an kacha. Koro ikia ni tear gas mioro cha, igoko nyathi mane nie ng'anyo, me nyathini ma nitie kanyo to ikia ni nitiere kanyo. E ba moro po nono nyathini ema obila moro bende ogoyo gi magina mowito ngima, to in mana kode e service kanyo kama intie. Mbui itiyo godo e yo makare. Ipuonjo ji e yo machal nade? Nikech sani joma tiyo kod mbui gin joma tindo, to pogruok e higni kod jok mane ok otiyo kod mbui ni en gima nenore e lela. Ni jogi nyalo mobilize to dhi e ng'anyo, jogi nyalo wacho gima kama wi jatelo machalo kama, to giduto gintie kumoro ma chik gayogie kata chik bende koro ritogi, to chikni bende gidhi ataro mare. E kinde gi gima Tuli wacho. In 1960, 61, 61, 63, ne jo Kenya dhawo mondo giyud uhuru. Kendo ne Nyasaye noparowa mwabedo gi uhuru, ma koro sani wantiere ni wanyalo enjoy. Raila Amolo Odinga and his team be ochako o fight for the freedom after yudo uhuru. Because koro dwaro ni gik moko te obed in a proper way ma kila ng'ato nigi right mar timo gima owinjore otim gi sama owinjore otime. These are now 3 decades. Sama ne Mau Mau kedo mondo wayud lokruok mar bedo gi freedom thurwa ka, ne en physical ma jomoko notwe and mano nokelo kata Kenyatta bedo president. Jomoko be nonegi mang'eny kabisa. Jowa be nonego jomoko. Mbui ok rach, but the content. Ang'o midwa ndiko, to ang'o midwa wacho, and which information midwa mondo ochopi ne jopiny. To be king'iye to be odhi kelo ber koso odhi kelo rach. Recent asebedo kaneno Facebook, Twitter, all these platforms. Tiyudo ka 10% ema ber e gik mindiko go te. But 90% en mana mar wacho ni Cleopas kane nigi show to nodok ne ng'ane. Makelo pogruok between Cleopas gi ng'ama ne ok odokne. Iwacho mana ni jatend piny. It's very unfortunate kineno ka ng'ato okawo time mokawo picha president moket sanduk. Pod mbui. A whole president. A whole one. Iyudo ka ng'ato okawo chi president. Okawo wiye ochomne nyako moro ma is half naked. Kaeto ndiko kato post. The same mbui ing'iye nyithindi ni kode. Nyithindi ma jo higa 10 samoro ka dhi e YouTube and what have you. Kiyudo gik mobedo posted e YouTube, miyo kata mana Christianity values mar piny mangima and other aspect kethre. Nikech koro nyathi ma ja higa 10 oseneno gik moko owinjore one at his or her age. Koro aparo ni gima onego watim, onego bed ni nitiere gik ma restrict. Because even biblically, nitie gik ma restricted and we accept. So the information wanyalo yudo from mbui has no problem. But we need to restrict and we protect. Because Raila ncho wacho gimoro ma is very, very strong. Ni Kenya is bigger than all of us. Kenya is bigger than all of us. Kenya is bigger than all of us, meaning gimoro amora mitiyo manyalo ketho rochruok mar or ratiro mar ja Kenya. Gimitimo no okuongoni ok en basni. So I feel that Atwoli was just right. Because king'iyo gima ondik e gaset, kielo oboke ing'iyo gima ondik e gaset kawuono, gi statement ma ng'ato nogolo, they are two different things. Because gima ng'ato wacho, ng'ama chielo mariek dhi interpret on his own understanding ma be nyalo kelo dhawo between this community and that community. Kaeto obole kanyo. Koro ng'ama agawo papa ne wacho ni sama usomo oboke ni pach jandiko opogore gi pach ang'o gi pach jasomo. By the time ma ng'ato osekawo your concept to loko in his own understanding, koro pach jandiko dhi pogore gi pach ang'owa gi pach jasomo to pogore gi pach ng'ama nogolo wach. Koro I feel ni wantie gi regulations to onego waket gi of use. Wawacho ni ng'ato koseyenye yenye e Facebook ka dweche 3 to komake to koro ng'ama omake no ema koro rach. This thing they will come down. Mana kiwacho ni obila moro ne go ng'ato gi tear gas to nyathine ema ogo picha to ore post mar group. Yeah? Otimo nyathi otimo gima ber nikech otemo reach out the whole nation gima wuon gi timo marach. That is I have no problem with. But ka ng'ato dwa kawo picha mar ng'ama ng'ongo kaeto oketo kendo bedo e sanduk kaeto ondiko ni rest in peace to ng'ani to is a leader in the country, what do you expect? Koro miyo a condemn joma tiyo gi mbui e yo marach. Mbui ber and mbui miyo wayudo messages immediately, gik moko timore maber and miyowa easy time to develop. But iwacho ga ni too much of something is dangerous. The users mag mbui onego wang'e ni mbui ok riambi Cleopas. A time will come mane tiyo gi mbui e yo marach kija higa 20 nyaka 30 nyaka 35. You will be 60. You will be 80 years old. This thing will continue coming back and you will see makosa mane timo when you are 18, when you are 19, when you are 20. Ka koro kitimo gi to gimbe koro ok gitim ang'owa? Ok giberni. So I think ni the Kenyans, we need to ng'iyo yo moro mwanyalo regulate godo this thing mondo wa understand the fact ni gimitimo miparo ni ber kawuono e mbui ka, kata post miketo, kata these pornographic movies miketo e mbui. Joma ketogi must understand ni a time will come mibiro chopo 70 years old ma in gi nyikwayi and they will still be circulating. Ere advice midhi miyo nyathini at that age kata nyakwari ka in namba achiel in nikete? Ere kaka idwa advice nyathini ni gimitimo ni koro is not right? Ere kaka idwa nyise ni gik mane mbui ka ema osekelo this problem? So as a government, because wantiere sirikal man gi chike, onego understand kama chik onego tiye gi kama chik ok onego tim ang'o ok onego tiye. Kikoso monwang' gi makosa, serve your time in prison. Serve your time in prison. And mae emosekelo this mbui katieko emosekelo tho moko manono. Kendo nitie ng'ama koro feel ni ok onyal maki. Koro tieko kodi completely. Wan gi jok ma evil. En ofeel ni koro ok onyal maki kendo, koro tieko kodi. So iyudo ka ema ni iyudo kokwany ji mang'eny ei bugo kamoro, jomoko kwany. To ok inyal yudo nonro nikech samoro ng'ato koro feel ni inyone ma ok onyal timo ang'owa, ok onyal ling'. So mondo wakony this thing, onego wabed gi regulation. Wang'e ni to kaka Christians, maybe kaka Muslims community or other denominations, can we find a way ma wawuoyo gi nyithindwa and then jok ma manage mbui or restrict gima kata yor to ok nyal timo ang'owa, ok nyal dhi. They have the power. They have the power to restrict ni gima kama kiyo to ok tim ang'owa, it's just ok odhi mondo mi wakony our country. Mano e gima anyalo wacho. Erokamano ahinya. Elisha Bok, ka en gayo kaka itiyo kod mbui, en gima nyalore e Kenya masani? Aparo ni kwasomo chike ma Kenya, Article 33 oyiene gima iluongo ni freedom of expression. Koro ka dipo ni wachako gayo, ing'e ni activism mane itimo chon opogore gi activism masani. Chon ne gichokore kaka wakili wacho to gibiro e street, gi mobilize. Sani ting'e ni activism ginyalo time kata mana e ot. Nikech kidhi e X tiyudo ka giketo hashtag. Mano ing'e ni is a way ma gi protest. Wabedo abeda ka to wacho gi Cleo ni we want to sponsor this hashtag, wadwa trend. Wakili one kama kama, waketo hashtag ni. Ing'e ni kaka odhi e kaka ji some. That is the type of activism ma kawuono. Koro gima onego bed ni watimo en ni kik watam ojendewa gi express themselves. The only way mwanyalo reduce criticism kuom jotelo en ni jotelo botim gima the right. Kitimo gima right, ng'ama dwa pingore kodi onge. Kendo ojendewa gi ema kitimo gima berie kawuono to ibro neno kitrend e hashtag kaka the best leader. The problem joma dwaro ni gini obed control, nitie gik ma gisetimo maricho. Osemulgi somewhere koro gifeel ni gini dhi chopo na kendo. Tim gima ber, ojendewa gi opaki nikech ok wanyal deny gi the constitutional right. The constitutional right en gima Raila Odinga and the team no fight for. Kendo gini nomiyo nyaka joma moko nonegi. Koro kawuono kiwachonwa niya ni koro wadwa control social media, why? Ng'ato ko achiel ondiko gima rach kuom Cleo. Cleo kaw ne action. Nitiere defamation. Kendo defamation cases are very expensive. Ka yanyo wakili kawuono e yo mok owinjore, wakili okaw akawa chik to tweya. To be samoro gino wakili will tell you ni plaintiff has the right to report, but the defendant will also come and defend himself. Ni gima nyandiko ni it is true. The evidence show ni wakili nyotimo gini gi gini gi gini. Here is the witness, here is the evidence. But adwa wacho niya, kik wakaw activism machon cha ni ema pod wadwa. Kenya lokore, piny be lokore. Samoro activism mineno kawuono mar social media matimre sani ni ok en gima biro timore nyaka chieng'. Obiro lokore chieng' moro manochopi kama opogore gi mitime kawuono. Wawe freedom of expression manie katiba odhi mbele. Tiwacho ni freedom ka freedom kata ratiro ka ratiro bende nigi limitations. En moko monego bed ni rango, okang' ma joma tindo onego bed ni chopo ka gitiyo kod mbui. Ing'e ni problem be ma ojendewa gi nigo, thothgi ok ong'eyo chik. Thothgi pok osomo katiba. Kawuono kinyise ni chik ma kama wacho to wacho ni mago history. Adwa nakoni ni ka ker kata sirikal ma wan go dwaro ni gini orum, wa empower youths. Ng'eni sami empower youth ma odich kobiro e kampuni kaka ma kawuono to otiyo gini moti. Ing'e ni onge saa modhi e social media. Gimomiyo ojendewa gi ndiko mang'eny, iyudo ka wakili oweye kaka koro wacho ni en gi Gen Z e ot ka. Ing'e ni oseweye kaka ang' nomadh chai ochamo lunch. To weye kata nadwa ni luok geche ariyo gi. Otieko luoko geche go piyo piyo to odok e social media. Koro iwinjo mana ni jatich kel juice kanyo wamadhi, kel chae wamadhi. En ondiko. To kane wakili oyudo away manyalo kete go busy e biashara moro to kete accountable for that business. Kijana ni ok bi ndiko, oonge time. Kilio, wamed gimoro achiel ka gini orumo. Gima adwa kono my brother here, onge ng'ama deny anybody his or her right. But we must understand that Kenya is bigger than all of us. Ma nyalo ma ema kelo self discipline. Kik wawuondre ni during our time ne wan gi tich. We never had. Ne waonge tich. And we were suffering. Some of us did not ne ok wayudo anything from our parents. Ne ok wayudo anything. Ne ok wadongo in this life. But we were still disciplined. And again, wan gi nyithindo moko be kata sani as we speak, the Gen Z, mwawuoyo kuomgi. Ma very disciplined. They don't touch phones and write nonsense. Gima wadwaro en niya, nyathi obed gi understanding ni kiny obiro bedo ng'ama ng'ongo. To gima ne otimo kothin cha, ere kaka odhi correct nyathine. And samoro gimiwacho mathin ni nyalo kelo wang' mar dala. Nikech dho gimiwacho mathin ni emotimo ang'o, emokethe. But we understand ni kiwango ma Kenya osechope, wan gi freedom of speech ma jomoko nokedo negi ma notwe ne mondo wabed gi freedom. But let us use this freedom in a serious and a good way makelo respect to the country. Yeah, mano e gima watemo kwayo ni kata ka gin gi full right of speech to wang'e ni to ere areas ma nikech wanyisi my brother, sama imako nyathi cha itero ma otweye gi that account, e ber mondo wakonye kapok otweye, walerne gigi kapok otweye. Nikech sama otweye, min gi wuon gi chak dhi biro iri ni yawa inege nyathina inego nang'o. So this thing is still going to broaden. Koro gima natemo kwayo ni kwanyalo yudo forum machalo gi ma, even next time, to wawuo oganda Luo, nyithindwa mawinjo dhowa, gi parents, mondo wakony nyithindo. Wan gi freedom of speech, but let us use it rightly. Aya, erokamano. An abiro mondo mi akaw wach mogik kaluwore kama kendo an ir wakili Joshua Nyamori. Sirkal bende nigi joma tindo. So kuma sirkal nigi joma tindo ka, kono ka joma tindo osechako wacho gigi, sirkal bende koro kawo jok matindo gi bende miyogi hashtag moro counter. Iwacho ni tiyo gi mbui ka, sirkal ma dwani oga weche mag tiyo kod mbui, ema chak tiyo kod mbui ni kendo mar thuwo ojende gi kama gintiere kar ka. Kata biro gi counter hashtag, maneno ni gigi bende one kaka igayogi. Ma en gimoro manya bedo productive, koso ma en moro ma bende nyalo medo keto obed mager ahinya e mbui ma koro wacho ni mbui ka koro weche muoche. Obed ka wach mari mogik. Ing'e ni sirikal nigi spokesman. And therefore I don't think ni sirikal nigi position moro miluongo ni blogger. Kapo ni nitie individuals moko matiyo gi mano e sirikal, they could just be individuals. And ajaneno kapo ni nitie gimodwaro ka to sirikal biro ka kendo loso. Aneno ka osiepna ma ng'ane Charles Owino jaluongo ka mondo oler weche sirikal. And therefore, I don't think that is happening. But ka ng'ato time e sirikal, then that is wrong. But I believe ni young people, my view has always been ni the communication departments mag sirikal all around onego ogine onego ndik joma tindo in their communication departments so that giyud joma nyalo communicate to joma tindo gi wherever they are. Why do I tell you this? Ing'eyo Cleo ni an e board mar National Housing Corporation. Now kanyocha achair committee mar human resource. Kanyocha watimo analysis mar the mean age. The mean age ne average age mar joma tiyo National Housing Corporation, the mean age en 50. Okay? Manyiso ni National Housing Corporation kosebedo ka ndiko ji over the years. So the question mana penjo gi kane Gen Z bang' the protest mar Gen Z, ni sama wabet kaka wa design ute ma, utegi, how do we know jomage monego nyiew utegi? Onego bed ni gin joma tindo mabiro bedo gi many years to pay utegi. Okay? Gin be ma gin gi pesa maloyo joma mbesewa gi jomoti sani. Nikech iyudo ni joma mbesewa pesa osebedo tied in very many things. However, question mana penjo the architects, ni architects un jo 50 years kadhi mbele. Dung'e nade gima nyithindo ka timo? And do you know gik ma nyithindo ka wacho e X space, gi Twitter, gi gine, gi Facebook, ni wan adwaro ot man nigi open kitchen, adwaro ot ma design ma kama, okay? So I would encourage government departments mondo advertise tije mondo mi kijende gi tije in communication department, because they know how to communicate with themselves, but gibed guided, gibed trained mondo ging'e what to communicate. Okay, yeah, that is what I would say. Adwa natieki ka akwayo ogandawa ni wan gi opportunities mag investment mabiro thurwa manyo president odhi omo China gi. Watem mondo wa support gi mondo gibed implemented, and ka gisebedo implemented mondo wati kodgi mondo wager pinywa mondo oting're malo kiuchumi. Erokamano ahinya wakili Joshua Nyamori. An kuomi Newton Ogada mondo ayud wach mari mogik kod ote mari kanyo koro kwatieko atieka sani koro. Wach mogik en ni waket Nyasaye mbele weche matimre Kenya kagi. We can regulate everything ma Kenya bed gi kwe, and wakwayo hayi maber ne baba Raila Amolo Odinga gi timne mar jo ODM, and wachako kwayo maber ne William Samoei Ruto gi timne ni watata piny gi yo mokwe, wami thuolo president marwa mondo obed gi sane mar timo tijege. Wan kaka oganda warwake kabisa Kenya, I mean Homa Bay County, kodhi biro e June. Warwake kabisa kendo waikore ni wadhi rwako ker marwa kabisa. Mogik atimo mos ne familia mar osiepna MCA ma Kariobangi South, Kariobangi North, mancha wan go ka en tarik 8 dwe mar 4 ka ncha wawacho mana weche ma kae to ay marach ne Nyasaye okawe. Atimo mos ne familia mare kendo wabiro timo gimowinjore mondo wakowe. Ka ok kamano, ago mana oriti ne ogandawa ma jokanyanam, warwakuru president e Luo Nyanza kabisa gi Sironyo gi projects te mokelo kech en our time mondo nyaka wayude gimoro mowuok malo e central government. Erokamano ahinya Abuk. Akawo thuolo ni mar goyo erokamano mokwongo ne Ramogi, to adwa wacho ne onagiwa ma joluo kata ma wabunge manie position moro amora, thuolo mwayudo matis ni ma wan go e sirikal ni make sure ni wandiko onagiwa e tich kaka dwarore mag sirikal. To ka iyudo ka onagi wadu omako kamoro, to konye rito kama entiere no. To wabed joma kare. To akawo thuolo ni mogik, Cleo kiyiena dakika achiel kata seconds. Matin kabisa. Adwa nagone Mama Ida erokamano. To adwa nagone Opondo Kaluma erokamano, gi Milly erokamano. Nitiere lweny moro nyomoko matek kar onagi e mbalariany mar university ka mar University of Nairobi. Nyaneno ka Mama Ida gini nyo come to the rescue. To pod gitek, lakini ang'eyo ni Mama Ida lwete tek, obiro konye. Agone erokamano mang'eny, ne wa approach nyo chope, kendo Opondo Kaluma nyo donje, Milly Mabona nyo donje. To gima wuoro Cleo, ni wabunge wa mag Luo land gi yudo gi tek. Giketo neno gi chal ng'ama idhi neno Nyasaye. But all in all, joma kwano go Nyasaye mondo oritgi kendo gwedhgi. Nye gidonje kendo nye gigo simbe moko, nya neno ka gik moko timore. Mad Nyasaye rit oganda Luo, to Raila Odinga Nyasaye omede ndalo, med kowe. Erokamano. Agoni erokamano ahinya Elisha Abok. Mane wachno bo kikonowa gi kuku mare ni wach mane motimore UN ibo konowa mathoth bende waloso thuolo moro machielo. Jood bura go to ok ni kata kendi. Kata ka ineno ka samoro ok gichopi makare. Koro ka gineno chenro sani jogi okon gie gimake simbe ji. Gichopo e studio ka waluongogi to ka gisingo ni gibiro to be gibi abiya e studio. Penjo ka ok tek ga en ga mana ni ikonyo jogi gang'o timo gigi magi. Kik uluor. Ma Siaya, Homa Bay, Kisumu gi Migori. Chopuru e studio ka uluongo. Mosebedo ka chopo to wagono erokamano ahinya. Osetimo tich makare. Bende ote mag lit gi kuyo mawinjo kanyo ka Newton Ogada ogolo mano ne anyuola mar Joel Munuve Kimanzi. Kinde ma mogik mobedo e TV kata wang' jowi moro amora e piny Kenya ka ne nitiere Ramogi TV kar ka, kendo ne nitiere kodi Newton Ogada kaachiel koda ka okil Gor ma bende odiochieng' mano juma mokalo noyudo ote ni ero nowewa kendo ote nosechiw kanyo kod county ma Nairobi kod speaker mare ma bende noseoro ote ma kamano e low county assembly ma Nairobi. Wambe kaka Ramogi TV wamedo mana oro ote magwa mag lit gi kuyo ne anyuola mar Joel Munuve wuod Akamba mane wacho dholuo kendo mong'o dholuo ahinya e Ramogi TV kar ka. Wendwa mane wageno ahinya okinyi chenro mar Rupiny kod Mbaka oromo. Nyasaye oger chunye kamokwe. Agoni erokamano kuom bedo kode janeno marwa mar Ramogi TV kaachiel koda ka wenda man go kawuono. Wakili Joshua Nyamori, erokamano ahinya kuom chopo kar ka. Newton Ogada, erokamano ahinya kuom nono bende maling'ling' mantiere e siasa kaachiel koda ka Elisha Bok kuom yudo thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono. Aduogo kae kod chal mar fwambo kata mbaka oromo. Madhi kuongo biro kar ka, ang'e ni Joyce Oduor pod wantie godo e chenro ma kamae. An nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, oriti masani. Ber. Erokamano. Ng'ano karibu kigone mos. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa. Kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to Viusasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro moga jwang' Friday sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e oganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. mar Kristo. Bonyeza star 860 star 416 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto. Te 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 te. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda ree mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo godi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni okinyi ma kawuono chenro en mar ru piny orumo kanyo achako chenro mar mbako romo ma bende waketo achiel kachiel sani mar mondo mi wakoni ni to chal nade e konde mopogore opogore bende nyakwar Ramogi Jwang' okinyi ni ma kawuono wabedo kae ka warango kendo wanono chal mar fwambo. Gigo madhi bedo ka loso weche manyien odiochieng' ni ma kawuono nyakwar Ramogi Jwang'. Achako kae kod mago madhi bedo kae katimore e kaunti ma Nairobi ka gin wechego mag thieth ma bende waloso e chal mar thieth. Kae gin jogo mawacho ni Health Caucus ma moting'o jogo mopogore opogore matiyo kod line no mano mar UHC kata Universal Health Coverage ma bende osebedo kanyo ka irango e konde mopogore opogore ka gidhi bedo kod twak kaachiel koda ka wuotho ma bende gidhi bedo kacha ka gitimo achiel kachiel ka gichako Green Park Terminus ka gidhi e migawo mar thieth kaeto bang'e gidhi Public Service Commission, gidhi Senate, gidhi Salaries and Remuneration Commission mano SRC achiel kachiel kaeto bang'e bende gidhi bedo kae ka girango chal mar wach ni ywak mag jochiw thieth to osebedo mage e kor piny kata e kor gwenge mopogore opogore nyakwar Ramogi Jwang'. Mano wach madhi bedo kanyo ka ichiwo okinyi ni ma kawuono bende iwacho ni e thuolo mar dweche kata jumbe 3 gik mage mosebedo kanyo katimore manyalo loki kata ber minyalo keti e kindegi bende nyakwar Ramogi Jwang'. Mano iwacho ni ma gidhi bedo kae ka giluwo kendo wabedo ka kod ng'eyo ni piny to chomo kama chal nade. Wabedo ka nyakwar Ramogi Jwang' kwasudo nyime nitie winjruok kata jiwo tudruok makare e kind pinje mano mag Ingereza kata UK kod mano mar piny Kenya. Ka odiochieng' ma kawuono en gino ma idendo kanyo ni gidhi bedo kata ka gi launch UK Kenya Season 2025. Mano iwacho ni e program kanyo mobedo ma olosi mondo mi ojiw ane weche mag tudruok to ahinya wechego mag tiegruok kod mag bero winjruok e kind pinje ariyogi. Mano koting'o weche mag arts, culture kod heritage kaachiel koda ka weche mag somo ni kanyo titimogi e yo machal nade nyakwar Ramogi Jwang'. Weche gi thoth kama gintiere kar ka mabende wacho jogo madhi bedo kacha ka nitiere en country director mochung' ne British Council mano ma bende gidhi bedo kacha ka girango mano telo mano mar British Council nyakwar Ramogi Jwang' odiochieng' ni ma kawuono ka wabedo ka iluwe achiel kachiel wabedo ni kod ng'eyo ni kanyo to gichal nade. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' ka wantiere kar kae wach mabende waluwo ni kae okinyi ma kawuono mar mondo mi wabed ni kod ng'eyo ni mage madhi bedo kae kabiro nitiere weche mago mag jiwo. Mokwongo ka adwa warang kwawuok kanyo wadhi e kaunti ma Homa Bay National Steering Committee ma komiti mochung' ne timo ikruok ne nyasi mopogore opogore madongo gi matindo pacho ka ahinya madongo mag iwacho ni national holidays mantiere tarik 1 dwe mar 6 dhi bedo kanyo nyasi no mano mar Madaraka Day. E nyasi mar Madaraka Day nyakwar Ramogi Jwang' komiti ma kama chopo e kaunti ma Homa Bay kawuono kaeto bang'e gidhi bedo kacha ka gichiwo twak ni ikruok e kaunti ma Homa Bay obedo nade ahinya lapno mar Raila Odinga Stadium mano ma yudore Homa Bay dhi bedo kacha cha ka ineno adier ni okenge moseket kacha ochopo kure. Mano gidhi bedo kacha achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang'. Bende ikona ka ni e kaunti ma Siaya nitie gino madhi bedo kacha bende katimore achiel kachiel warang'ane madhi bedo katimore e kaunti ma Siaya ma bende nyaka sani yangore ni nitiere ikruok mano ne limbe mano mar mbetre mar Russia kata Russian ambassador mano dhi bedo ka limo kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono odhi bedo ka nitiere mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology kata JOOUST odiochieng' ni ma kawuono mano e kinde motimo limbe e kaunti ma Siaya. Jafwambo marwa George Amolo nitiere kanyo kendo dhi bedo ka waluwo wach ma kama wayud ni ento gin weche mage mokelo weche mag ber mage mantiere kar ka ma bende okelo ne oganda. Wabedo kanyo kuom jodhi matimore e kaunti ma Migori ne jopur niang' ma Soni. Jopur niang' ma Soni nyakwar Ramogi Jwang' ywak nitie. Ywak mantiere kar kae iwacho ni en ywak jopur niang' ma Soni. Ywak ma kama George Juma leronwa kar kae ni magi giywak ka gidwaro mondo mi ochulgi omenda ma bende osebedo kacha kapok omigi kuom thuolo mar dweche 3. Nyakwar Ramogi Jwang' sigana ma kamae wabedo kwaluwe mondo warang ane ni state mar Sony Sugar Company bende chal nade. Iwacho ni weche mag chiwe ne ng'ato machielo bende kata leasing bende keto ngima joma tiyo kar kanyo bedo kama tek nimar gibedo ka gidak kod luoro. Kod mathoth bende mantiere kar ka wabedo ka waluwo gi achiel kachiel kod jofwambo magwa ma bende nitiere kaunti mano ma Homa Bay. Kaunti ma Kisumu Alan obiro leronwa kar ka ni Millicent Adhiambo dhi bedo kae ka luwo chenro mano mar daro jo ohala mane wuok e chiro ma Kibuye kadhi Uhuru Business Park. Mano Uhuru Business Market kama mano bende nitiere. Millicent Adhiambo nitie ewi siganano kendo odhi bedo kanyo thuolo mar rango weche mamoko ma pod nitiere kar kanyo. Koro mojong kowuok e ywak mag jopur niang' mano wach madhi bedo ka waluwo bende daro jo ohala mawuok e chiro ma Kibuye ka gichomo chiro mano mar Uhuru Business Market mabedo kanyo kod Mojwang' mondo mwakoni achiel kachiel ni kae to gintie yo mane mwadhi bedo kae ka waluwo achiel kachiel. Bende wadaranga ni moko bende madonjo na sani madonjo e county ma Mombasa. George Aoko lerona kar ka ni nitiere komiti mochung' ne keto weche motenore kod ratiro mag kit chwech mopogore opogore, kata wanya wacho ni en Gender Protection and Implementation Committee, dhi bedo kar kanyo ka nitiere e romo kod jokanyo e sekta mago mag tuke kata sports stakeholders, kendo bang'e gidhi bedo ka gitwak kod jofwambo. Thuolo mag kit chwech marom e weche mag tuke bende nitiere pacho ka koso dhi bedo kwaneno gi yo machal nade? Joja ok nie wi sigana no, kendo dhi bedo kaka waluwe achiel achiel. Nitiere weche moko bende maliekore madonjo kar ka, wadhi bedo kar ka mondo mi wakoni agia gi kuku magi ne diere mar wach to en mane. Mago moko kuom weche nyakora Mojwang' mabende wakelne chal mar fwambo magi. Bed kod geno ni kawuono chieng' tich ariyo idhi neno gi weche manyien mag migago ka gi kata mas 10. Kawuono chieng' tich ariyo wan gi duol gimano mar oimore odiochieng'ni ma kawuono ikete kar kane mar katieko sani chal mar fwambo aweyi e lwet Joyce Oduor kama odhi bedo ka keloni achiel kachiel twak kotenore kod yepo mag sikunde e kinde ma gik mathoth timore e piny Kenya. Sikunde ywak ni nitiere omenda, jonyuol ywak ni nitiere omenda mapo nono omedi. Nonro bende oseyango ni adieri ka gima kama otimore, ere kaka onego bed ni ikawo okengegi tisudo kodgi e yo makare. Bende odhi bedo kar kae ka Joyce Oduor tayo twak ma kamano yepo mag sikunde. Wabed ka kod jolony moting'o nyaka japuonj maduong' e sikul kaachiel koda ka jokanyo machung' ne kedo ne ratiro mag jopuonj, jopuonjre kata sekta mar somo. Achiel kachiel mano twak ma Joyce Oduor bende donjo godo ka achiel kachiel. Mana bang' yo makaw sani nataye chenro mar chal mar fwambo e mbaka oromo tielo mokwongo ni nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Sango oriti masani. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki.com Najami, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on Viusasa.com. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyako Ramogi Ajwang' dakika en 24 tok saa 3 mar okinyi akaw thuolo makende mar rwaki ni machiegni e chenro mar Mbako Romo machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Matayi okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajwang' wang'eyo ni jumani kanochakore odiochieng' manyoro tarik 28 dwe mar 4 mano ma higani mar 2025 skunde duto ma pacho kae nochako chenro mar yawo skul ne somo e tam mar 2 tam machakore ayanga tarik 28 nyaka chieng' tarik 1 dwe mar 8 mano ma higani kama jopuonjre e kinde ma gibiro bedo ka gisomo e tam mar 2 bende gibiro bedo kod thuolo mar dhi e yweyo mano mar half term mabiro bedo kanyo kuom thuolo mar ndalo 5 mano kochakore tarik 25 dwe mar 6 nyaka tarik 29 dwe mar 6 higani. Kata kamano Nyakwa Ramogi Ajwang' e kinde ma koro yawo skunde kata iyawo skunde e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae bende jonyuol oikore ayanga ne yepo mag skunde makamagi to bende jopuonje bende oseikore ayanga ne yepo mag skunde. Wang'eyo ni e somo e tam mokwongo mano ma higani jopuonje kata jotend skunde ne nitiere kod ng'ikruok ma koni kod kocha kaluwore kod sirikal deko chwalo omenda mag somo ne skunde. Mano miyo skunde mamoko noloro chon ka koro ne giwacho ni pesa obed mano kata mar chwalo chiemo ne nyithindo norumo e skul. Ka bende moko bende nokawo okang' mano mar riembo nyithindo odog pacho mar mondo mi gikel pesa mondo okony e chwalo chenro mopogore opogore e skunde duto ma pacho kae. Obed mago mag secondary ma Adundo kata mago mag secondary school. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang', e kinde me koro iyawo skunde e tam mar ariyo, bende ikruok oseket kare kose oyo? To magi duto timore e kinde ma bende nitiere nonro ma bende notima kod riwruok manono wechego mag somo e pacho kae, mano Elimu Bora, ma koro yango ni nitiere skunde moko makawo omenda kuom jonyuol mar mondo mi girwak nyithindo e skunde. Ang'o momiyo magi timore? Ahinya ahinya to gi sani ma sirikal nosewacho ni skunde mag piny owacho, ahinya ahinya to mago mag primary, ok onego bed ni ichulo omenda moro amora e kinde ma japuonjre donjo e skul. To wasebedo kwaneno ka omenda to ikawo. Jotend skunde dhi okang' mamalo mar kawo omenda ma korgi lach, moko chopo nyaka 20,000 mar mondo mi eka rwak nyathi e skul. Ang'o momiyo magi duto timore? Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' abedo jahawi kendo antiere kod welo adek mar mondo mi wago ane mbaka ma kamae. To mbaka ma kama kaka pile, in bende kaka nyakwar Ramogi Ajwang' wayawo ni lai magwa duto thuolo mar mondo mi ichwal ote mari, penjo moro amora minyalo bedo godo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo okinyi ma kawuono. Achak koda studio marwa e kaunti ma Kisumu. Antiere kod Chris Owala, jakanyo Elimu Bora Working Group. Oyawre Chris, ka intiere e kaunti ma Kisumu, ichiew nade kendo machiegni e twak, Chris? Yawre ahinya Joyce, erokamano, achiew maber kendo agombo ni watwak maber kinde duto mabiro twak. Erokamano Joyce. Erokamano ahinya machiegni e twak kendo erokamano ahinya kuom chopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu mondo iriwri kodwa e twak okinyi ma kawuono. Ada Owuor, japuonj maduong' mar Harriet Education Center mayudore Kariobangi South, machiegni e twak, oyawre ichiew nade? Achiew maber Joyce, amor mar kendo mondo aduog kawuono watwak gi Joramogi kaka winjore. Machiegni. Kamano, erokamano. Wendona machielo nyakwar Ramogi Ajwang' mae mare mokwongo ma obiro e studio marwa mar Ramogi, e studio marwa ma Nairobi kae. Mano Volan Ochieng', jalony e weche mag somo mawuok e riwruok mano mar Zizi Afrique Foundation. Volan oyawre kendo machiegni e twak, ichiew nade? Oyawre Joyce, amor ahinya bedo kaendi. Adwaro ni mondo watwagi mondo wawinj ni wachimo kune weche mag skul. Amor ahinya bedo kae. Machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono. To in bende madagomb mar chako kodi Volan, kochako twak marwa yango okinyi ma kawuono. Skunde iyawo tarik 28 odiochieng' manyoro, ne waneno koyaw skunde moko. Skunde moko ibiro bed ka iyawo kawuono. Nitiere skunde moko ma bende biro bedo ka yepo kata chieng' juma chieng' tich adek. Kata kamano wang'e ni nitiere skunde moko mag boarding madwaro ga ni jopuonjre odhi e skul chieng' Jumapil. Kaluwore ni ka gise report chieng' Jumapil, wuok tich kochopo to koro gichako mana somo. Penjo maduong' mapenjo kawuono ni e kinde ma iyawo skunde, bende jonyuol oseikore e yo makare? Kata bende jonyuol noketo ikruok makare maneno ni nyithindgi odok e skul e yo makare? Vola. Erokamano ahinya. Sani kanyalo wuoyo, wang'iyo kaka jonyuol chalo, kaka maisha bende chalo sani. King'iyo to dalili nyisowa ni jonyuol pok oikore maber. Nyoro ka waneno ni habari to nikonowa ni jonyuol king'iyo kata shopping bookshops centers, ineno ka jonyuol ng'eny gi ok opong'o kuondego mag ng'iewo buge. Manyiso ni nitie ng'ikruok moro kind jonyuol gi kaka ginyalo timo ang'owa, nyalo tero nyithindgi e skul. To kata kwang'iyo ineno ka e weche mag ikruok ne skul, bed ni en yore mag kaka skul oikore ne, ka jonyuol oikore ne gi, bed ni en uniform, obed ang'owa, jonyuol pod waneno ni jonyuol pok oikore nikech king'iyo gi to nitie ng'ikruok. To mano wanyalo contribute e ng'iyo kaka skul be communicate or wacho wach ni endi ne jonyuol. Jonyuol kwang'iyo to pod nitie kaka wach madwarore kuom skul. Skul dwaro ang'o kuom jonyuol? Mano ok ne ka wachore maber ne jonyuol. Koro jonyuol pod ok ong'eyo gima dwarore kuomgi. Koro mano e kama aneno ni nitie ng'ikruok maduong' ni wuoyo miluongo ni communication kind skul gi jonyuol. Pod nitie ng'ikruok moro maduong' ma jonyuol ok ong'eyo nang'o midwaro kuomgi e term 2 maber mondo omi giikre e okang' mar ariyo ni. To ikruok ma kamano seche moko jonyuol onego bed ni keto e okang' mane kapok noyaw skul? Volan kapod antiere kuomi. Erokamano. Adwaro ni an kaka nene en skul onego bed ni tudore e yo mang'eny ahinya kind jo skul gi jopuonj. Ma ka sama jopuonj skul loro, jopuonj ong'eyo, jonyuol ong'eyo ni jo skul idwaro ang'o kama kama. Koro onego waikre. Seche duto, seche mang'eny wayudo ka jonyuol ok ong'eyo gima idwaro kuomgi e term ka term. Koro ka giloro e term 1, term 2 iyudo ka ng'ikruok moro nitie, jonyuol ok ong'eyo ni ang'o ma idwaro kuomgi term 2 kata term 3. Koro mano keto ng'ikruok kuomgi ng'eyo ni to ang'o monego aikra ne. Iyudo kidhi e skul ka janyuol, ichopo kokikoni ni ma dwarore, ma onego ikre, to nok iyudo habari ni. To ma be dwarore ni jonyuol kaka jonyuol, in be ing'e ni nyathini koloro, ikaw bed ni hatua ni, nadhi e skul, tang'e ni skul dwaro ang'o. To skul bende, on their part, gima onego ging'e niya, ang'o monego a communicate, or wach mane monego ami janyuol, mang'ise ni mae kaka onego ikri. Nikech seche duto, seche mang'eny ibiro yudo ka skul koloro, timiyo nyathi wach, tere janyuol. Nyathi biro tere ka en cha. Janyuol ok bi ng'eyo mang'eny maling'ling' mokane iye. Koro dwarore ni kind janyuol gi skul, tudruok no bed motegno ma janyuol ng'eyo gi idwaro ang'o kuome term 2, to skul bong'e ni janyuol cha boikore bong'eyo maling'ling' midwaro kuom skul mondo ong'e kaka oikore e yo makare for term mabiro. Wabedo jawu wantiere kae kod japuonj mano Ada Owuor ma en japuonj maduong' mar Harriet Education Center mayudore Kariobangi South. Karwaki e twak Harriet okinyi ma kawuono, ikruok bende jonyuol oikore e yo makare. To kiwinjo kanyo kaka Volan wacho ni nyalo bedo ni nitiere skunde moko ma seche moko ok nyis jonyuol gigo ma owinjo bed ni gidhi godo e term mar ariyo. Chopo ni koro ichopo kod nyathi e skul kacha, in kaka janyuol ikelo nyathini, koka seche moko imiyi listi mabor, mano mar gigo monego bed ni inyiewo. To kaka janyuol seche moko wang'e ni oyaw skunde e miso dwe, to wang'eyo ni nitiere jonyuol moko ma gin miso dwe michulogi. Matiende ni seche moko wigni ema ibiro bed kichulogi, seche moko jomoko juma manyien ema gibiro bedo ka giyudo osara, gionge pesa. Owinjo bed ni itime e yo machalo nade mondo janyuol obed kod ikruok makare? Kamano Joyce, aduoko erokamano kuom miya thuolo mondo wabed kawuono watwagi gi nyikwa Ramogi. An kaka japuonj kendo head teacher mar Harriet Education Center, to kendo an kaka janyuol. Koro an kae e migepe ariyo. Abiro loso kaka japuonj ma head teacher kendo abiro loso kaka janyuol ma be nigi nyithindo e skul. Mokwongo, ahinya ahinya, en anyalo wacho ni kaka government loso policies gi. Ing'eyo chon cha nwang'e ni skul en I mean, closing dwe mar ang'wen te ichako May. August te ichako September. December te ichako January. Lakini ineno ka sani policies olokore. School olor in April, we mondo achak mano. Dong waloro April tarik 4. The same April, April tarik the same 28. April, tarik 28, policies mege education oket ni kendo nyithindo dok ang'o? Nyithindo dok e school. Mama e janyuol manyogolo nyathi e skul tarik 4. Dwe pok orumo, nyotiyo gi transport kogolo nyathi e skul. En e ot kae nyathi cha be koro chenjo lifestyle mare mar skul obet e ot ka. The same janyuol tarik 28 dwe pok oloko. Pok wachopo tarik 4 moro mar dwe manyien. Mondo mi janyuol ni kata ka en kama ochame msara, oyude msara matin otergo nyithinde kure? E skul. Koro mokwongo, an awacho mana ni policies mar government onego waloki. Kata wan jopuonj, wabende wadwaro yweyo, to wadwaro time. Angeno ni kanyo ineno. Mar ariyo, jonyuol ni kod financial stress. Sani pok ji mang'eny oyudo salary. Kata an kama atiye an head teacher, pod aonge pesa. Kaka nayude dwe mokalo cha, pok ayude. To nyathi dwa dhi skul, idwa ng'iewo gigi te. Koro en aena misuko, en changamoto, en achiedh nade kuom jonyuol. Financial stress to kod that lack of preparedness. Jonyuol pok oikore maber. Nyo an kaluo gwenge ma dala Bondo, an a Bondo. Kanya duogo Jumapil, an gi nyathi mobet e batha, nyathi dok e skul, ten kende, te nyathi ma ja form 1, I mean form 2, odhi Kenya High. Nyathi cho ol, to diere machon kata kane wasomo, janyuol ne kawo time Joyce, ma kowi e skul ma weyi kichopo e gate kata ma weyi ir headmaster. To sani jonyuol mang'eny ok nyal timo mano. Nikech ang'o? Financial stress. Nyalo bedo ni janyuol Onge owacho gi ni mare ma oting' ma oidho go mtoka gi nyathini all the way from Bondo to Kenya High, koro we nyathi. And that is a lot of insecurity. Nyathini nyalo lor kata Nakuru kaka buses chung' cha. Dong onyalo dhi ma kata odong' kata mana e washroom. To mtoka dhi. To chon machon kata kane wasomo wan, Baba tera nyaka e skul ma make sure ni atimre nade, adonjo moweya e lwet japuonj. Koro mano be kendo kelo a lot of insecurity ne nyithiwa matindo. We arwakane Chris Owala, jakanyo Elimu Bora Working Group, ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Chris, karwaki e twak okinyi ma kawuono, iwinjo kanyo kaka Volan kaachiel kod ADA oseloso kotudore kod yepo mag skunde. In korka kori kaka jakanyo mar Elimu Bora, kaluwore ni iwinjo kanyo kaka ADA bende wacho ni kaluwore kod kaka oyaw skunde mapiyo, nikech wang'eyo ni ne waloro skunde, kata skunde nolor tarik 4 dwe mar 4 higani, kendo yep mana tarik 28, matiende ni kata janyuol ok oyudo thuolo makare mano mar ikore e yo makare. Bende wacho kanyo ni onego bed ni loko policy mar government ema nyalo miyo koro jonyuol ok bed kod ikruok makare e kinde miyawo skul, nikech skul olor e dweno kendo iyawo mana e dweno. In kaka janyuol kendo in kaka jakanyo mar Elimu Bora Working Group, bende iparo ni jonyuol oikore e yo makare, koso onego bed ni loko policy ni mar mondo mi ong'i ane kaka inyalo mi jonyuol time moro matin mondo giikre makare, Chris? Mar Kenya en sirikal ok ket ite ne jo Kenya, ok ket ite ne jonyuol, nikech ka nitie gima waluongo ni ownership i policy, en policy ni onego bed no kapok okete to mano ni ma japiny obede. To kiweyo wach mar ikruok, jonyuol mang'eny ok oikre, nikech kata kitiyo ne ng'ato eka dwe olokore pok jong'eny ji dhi chamo msara juma manyien. Kitiyo i farm ng'ato, kitiyo mana kitiyo e sirikal kata e kambi moko madongo, eka inyalo bedo ni sama wawuoye ni in gi pesa. But malich ahinya, Joyce, en no ka nyocha waloro skul, ajanyuol nyithindo mang'eny kuonde mopogore opogore. Ka nyocha waloro skul, nyocha waloro skul kwan gi gimiluongo ni CBC, to wayawo skul kwan gi gimiluongo ni CBE. Koro kanyo ng'isi ni sirikal communication mare gi japiny ombachni ok en gima ber, nikech expectation kidhi nindo in gima opogre, kichiew in gima opogre. Koro waneno yom yom moro kata gimoro ma sirikal timo ne jo Kenya mak ber mabiro rocho nyithindo mbele ka, nikech ikia gima i expect kiny. Chon kane wasomo en ing'eyo kata buk manitiyogo inyalo wen nyawadu inyalo chako buk klas 4, odu duto osomo gi kitabu no. Sama wawuoye ni, Joyce, onge guarantee ni buk minyiewo higani inyalo tigo higa manyien. Koro gichiwo unnecessary burden ne janyuol, and mano ok ber ahinya. Omiyo janyuol wuotho ka nigi stress, to gini miyo koro nyathi be nigi stress e ot. Koro wan a stressful nation. Erokamano. Makare ahinya, kendo itemo lieko mano kotudore kod lokruok ma nyaka sani koro oseketi, nikech nyaka sani mana kaka iwacho ni e kinde mane waloro skul, ne waloro skul ka jonyuol ong'eyo wechego mag CBC, matiende ni en competency based curriculum, to sani koro ka giduogo, Chris, gi en wachno mano mar CBE. Ere kaka mae bende kopogore kod jonyuol bende nyalo chocho somb jopuonjre ahinya ahinya to mago masomo e bwo lai manyien mar somo mano mar CBC, Chris, kapod antiere kuomi? En gima lich ahinya, Joyce, nikech ka expectation nyoro kanya wuoyo gi nyara ma ja grade 9, wago mbaka koro wach CBE ni kendo buok na to matang'o. Koro ing'e ni nyathi bedo confused, buok ng'eny, nikech kata joma dhi timo penj gi gikia gima gidhi romo go mbele, nikech kichako school curricula CBC tichako ilore ni koro en CBE, competency based education, to koro wawuok e curriculum, koro wadhi education, to ka wan wang'eyo ni ma e gima wadwaro, koro ne dwa chako chon ba frame gigi ma sama ne wa implement, nikech nying ni kata ginyalo wacho ni nying onge gima nitie, to nying ni gima lich ahinya, nikech obiro gi pogruok mopogore opogore, nikech odhi mbele bo orango no gima ne exceeding expectation cha okete mopogre, meeting expectation marks opogre. To Joyce, gima kende kirango nyathi madwaro idwa assess nyathi moa kata Lego gweng'wa pacha ma somo e skul Papolengo mari dalawa kod nyathi masomo Makini, tidwaro keto gi the same marking scheme, idwa place gi gik ma is not predictable. Koro ing'iso ni nyithindo itigo kaka guinea pig. Nyithindo gi kotieko skul gibiro bedo nyithindo ma makia mako value gik mang'eny, nikech sirikal wegi Ok otiyo kodgi maber. Koro gibiro gibiro bedo nyithindo ma resist gik mang'eny nikech ngimagi orochore. Koro an akwayo ni sirkal gi giwuoyo maber gi washikadau, jo stakeholders mondo ka itimo gimoro to time e yo maber makelo trust. Ka trust osebedo maonge between the people kod sirkali to koro telo bedo matek to piny be koro bedo ka orochore ahinya. Koro ratiro mar dhano to koro bedo kombekni. Erokamano. We arwake ni Ada, in kaka japuonj mwantiere godo e studio ka okinyi ma kawuono. Sani koro wanyalo wacho ni en confusion manitiere. To wang'eyo ni confusion ma kamae, kopogore kod kata janyuol kia gino ma nyathine biro bedo katimo e skul, to nyathi owuon en ema wanyalo wacho ni en directly affected kotudore kod lokruoge ma koro waneno kowuok e competency based curriculum nyaka e competency based education. In kaka japuonj, ere kaka olok gini to ere kaka impact mane ma entiere godo to iloke mane dier term nikech wang'eyo ni term ma mokwongo ne en CBC sani koro en CBE okelo chochni mane Okay, erokamano Joyce. Mana wach policy ma wawacho cha. Gini te matungowa, te makelo bagni. Nikech an donge ang'isi nyocha an kaluo adoyo, aduogo. Abende kaka wanene ni, we are learning to learn. That is one of the key competencies of CBC. Koro wabe wasomo, wan jonyuol kendo wan jopuonje. Ma kaka obagowa ni, wabe koro kendo wadwa chako dok mondo wane into CBE ni. Ang'o ma o entail ma nyocha onge kocha? Ang'o momiyo loke? Koro onego bed ni government gik ma kamagi kata kapok gitimo, giluongowa, wabedo gi seminars. Wan kaka principals kata kaka head teachers plus our teachers, eh? Iluongowa e seminars matindo tindo, gini itimo kama iloke kama. Wabe koro bagwa kwachopo, janyuol biro iri penji, samoro Joyce, an gadiera mar wachoni, samoro ibenda pok en mana ni koro tinde piny odhi digital. Ka waneno kama kaka wan jopuonj to be to create awareness. Idhi piyo piyo iwacho ni to gimotimni en mane. Mondo Inyalo ibed kod Google idea, piyo inyalo piyo. Google piyo piyo, ibed kod idea moro but you are not satisfied. Kata in iwuon pok ichiek maber momiyo iwacho ang'o? Iwacho gino kiluor. Nikech the other time mana an kae, donge noluongwa ka? Mana last month. Ne ni maths is not mandatory. Kendo sani maths is en mandatory to kendo en e migepe adi? Adek. Maths nende opog didek. In iseneno maths mipogo didek. Ni nitie maths moro ma mayot yot, to nitie moro ma diere, to nitie maths matek kabisa ma joma timo physics. Maths en maths diere wacha. Koro gigi be bagowa nyathiwa. Koro pod en mana policy mar government cha. Gigi kotim e yo maber kaka wendowa man Kisumu wacho. Wabed, wa own it. Let us own it. Wate wan wele gini. Wan welo, giketowa jopuonj wabedo koro bende welo e sombwa ma onego bed ni wa own mayotni. Koro miyo wabe wan wele e girwani. Volan ka arwaki e twak ang'e ni in bende nitiere gima idwa medo kanyo kata kamano kaka iwinjo kaka japuonj Ada osewacho ni gin bende gini omakogi kibuok obedo owinjo bed ni itiego kata ing'iso jopuonj mar mondo mi oikre e yo machalo nade ahinya ahinya e kinde ma koro lokruoge ma kamae waneno nikech seche moko kata kawuono kiny ka ang' wacho wawinjo ka koro loke en gima chielo Volan Adier adier an kendo amor kawinjo ka jaduong' japuonj maduong' owacho gini ni pod nitie chandruok. Wadeal programs wa deal gi jonyuol. To jonyuol biro koni ni adier adiera nok aelewa wachni. Jopuonje watiyo godo. Jopuonje biro koni ni an ka japuonj janyuol obiro penja wachni to akia gima dakoni. Koro ipenjori to janyuol onya ikore machal nade ka japuonj moyudo information kuome kata skul moyudo information kuome pod okia wechegi. And kwatiyo gi wach moro nwa change from walokore from CBC to CBE. Ok wanya wacho ni ino kende molokore. King'iyo iye, nitie gik moko ma pod olokore. To ka koro CBC manokel nyocha kani, ema jonyuol kata sama jopuonje moko pod okia gimo contain mang'eny. Koro mwaloke CBC ni, olokore machal nade? To jonyuol ong'eyo machal nade mar CBE ni mondo mi giikre ma ka gidonjo e school term 2, ang'e ni idwaro kuoma ma, tidwaro kuoma ma. Ndalo machon ka nwasomo, nineno ka jonyuolwa obedo ma iluongo nang'o odonjore e sombwa mon nikech ong'eyo gimonego tim nade gimonego puonja nikech some of them iyudo ka negi the same puonj manopuonjgi emitimone emitimonwa sani ka nyathini odhi e skul tiluonge ni aa itimo ang'owa utimo ang'owa nyathi biro koni ema obiro puonji obiro koni itimo kama itimo kama seche go iwacho ni aa ok adenra mofuwo mbele nyathina wa tika ang'owa back seat koro mae miluongo ni I support Ada. Kowacho ni kapok gimoro amora obedo introduced okel ei somo, jotene waluongo ni stakeholders, obed jonyuol, obed jopuonj, obed ownership, nyaka luong jogi, ketgi piny to koni waloko gini koa ka to wakele ka, to gimoloki en kama kama kama. Migawo ni kaka janyuol en ma, migawo japuonj kata skul en ma. Mano pok otim. Koro keto ng'ikruok e preparation ma jonyuol ntiere godo. Yes. Atwang'eyo ni kinde ni ma iyawo skul e tam mar ariyo, Chris karwaki e twak okinyi ma kawuono in kaka achiel kuom jokanyo mag Elimu Bora. Ne ugolo mano report ma oyango moko kuom skunde ma wanyalo wacho ni kawo omenda mathoth kuom jopuonj, kuom jonyuol eka girwak nyithindo e skul. To wang'eyo ni e tam mar ariyo ni seche moko nitiere janyuol mane gombo ni nyathino odhi e skul moro, kaluwore ni seche moko neno ni skul mane nyathine no some ok tim makare. To kaluwore kod jotend skunde moko giwacho ni nitie kaluwore kod jotend skunde moko giwacho ni gitimo mano kaluwore ni sirikal ne odeko ma ok ochwalo negi pesa. E tam mokwongo nitiere capitation ma sirikal jachwalo ne skunde, kata kamano sirikal nokochwalo omenda no duto. Gino ma omiyo ni jotend skunde moko nowacho ni noketgi kama tek momiyo nyaka koro gimanyane omenda moro machielo kowuok kuom jonyuol. Kata kamano Chris, kapok ayudo pachi, we awinj ane sigana manolosnwa kata manolosnwa kod jafwambo marwa Judith Omondi kotudore kod mano wechego mago mag skunde moko kawo omenda mathoth kowuok kuom jonyuol. Wawinj ane monde. Gi seche matin kende to skunde iyawo, oliri ti jonyuol motelo ne yepogo ka ikonogi mondo mi gibed mabor kod omenda ma ichuno gi go chulo e tok chike ma pacho ka. Omenda gi oriwo mag buge, desk, otese mag go chapa penj, omenda mar rwako jopuonjre ma welo e skunde piny owacho e kind mamoko. Magi biro tok nonro ma otim kod riwruok mar Elimu Bora ma yango ni 50% mag skunde mag primar kod sekondar ma Adundo choko omenda e yo ma opogore opogore e tok chik. Nonro ni otimi e skunde mag primar kod junior secondar maromo 370 e counties duto ma pacho ka. Pesa ainago chal kaka mar rwako nyathi e sikul miluongo ni admission, en kaka mar ng'iewo buge, kaka ineno seche moko reams mag printing papers idwa ni nyithindo dhigo, gin kaka pesa ma ikawo e gedo moko, gedo mopogore opogore. Nitiere moko bende midwa ni omed godo nyithindo dakika kata seche mang'eny ka gintiere e sikul, iluongo ni remedial, ni mondo japuonj omed bedo kodgi malang'. Koro watimo nyanonro mogolo aina pes mopogore opogore ma idwa ni mondo mi nyithindo chul, to wayudo ni ng'enygi gin pes ma ichulo e tok chik. Skunde ma omul kaluwo oriwo MM Shah Primary mantie e kaunti ma Kisumu ma choko omenda maromo 15,000 nyaka 20,000 e rwako jopuonjre manyien e skundno. MM Shah Primary ma Kisumu ni bende jonyuol chulo silings 800 e klese mapok ochopo e klas 4, 1,000 ne klese ma osekalo 4. Victoria Primary ma bende ni Kisumu choko kind silings 13,000 nyaka 15,000 e rwako jopuonjre manyien, kaachiel gi silings 5,000 mar nyiewo kom kata loka mar jopuonjre. Tarang'anya Mixed Junior School e kaunti ma Migori chuno jonyuol mar chulo silings 1,500 e tam ka tam. Bende ka opogore gi magi, somo ma iketo bang' seche ma chik orwako kata remedials bende ichuno jonyuol mondo mi ochul. Pesa mar penj bende jonyuol chulo. Nyang'iti Primary School ei kaunti ma Migori choko silings 150, ka Victoria to choko silings 2,400 kuom japuonjre ka japuonjre higa ka higa mar penj. Kaka MM Shah in Kisumu, charge 25,000, 15 nyaka 20 mondo nyathi oyud admission e school. Sama charge 20,000 i nyathi mondo oyud admission, ichak ichajo school ni kaka MM Shah chajo 1,000 mar bas mosochul higni 3 manyichule ga to onge accountability. Iyudo ka school ka Victoria chajo 13,000 mar admission nyaka 15,000, to pod ibiro gi loka mar 5,000, to pod ibiro gi books mar 4,500. Koro tamo nyathi man gi nok kata janyuol man gi nok mondo nyathino odhi skul. Iyudo ka nyathi seche okalo gate mar Victoria, okalo gate mar MM Shah, odhi skul moro mabor nikech oket cost maka otame donje. Chudo ni osemiyo thoth jopuonjre oweyo skul ahinya to e junior school kaluwore kod nonro ni. Wasefwenyo ni nitiere nyithindo mang'eny mokalo e Kenya mangima milion 200, 2,500,000 mantiere oko mar skul, yani out of school children. Wa attribute kata waketo achiel kuom gimomiyo gin oko mag skul en ni pes midwa ni mondo mi gichulgi. Kiyawo skul kiny, jopuonj mar choko pesagi, wadwaro ni ministry o focus on them, otim audit, nikech gik matimre, audit ok tim e schools. Itero pesa to jopuonj nonro ma iye yudo nu jok education gi be lawo pesa cha. Riwruogni mar Elimu Bora koro dwaro mondo mi piny owacho okaw okang' mager ne jopuonj madongo ma pod choko omenda e tok chik, nono to gibiro chwalo ng'ur margi e nyim doho. Judith Omondi, Ramogi TV. En gino malit ahinya kaluwore ni thoth skunde ma bende ne otimne nonro ma kamago, wang'eyo ni gin skunde mago mag piny owacho mayudore e counties mopogore opogore, obed mano ma Kaluo kaachiel kod gwenge mamoko. Chris, karwaki e twak okinyi ma kawuono, in achiel kuom jokanyo mag Elimu Bora mane wanyalo wacho ni ne o participate e timo nonro ma kamano. To sani wang'eyo ni yawo skunde to jonyuol nitiere kama tek ahinya. Ang'o momiyo weche ma kamagi pod waneno kata obedo ni sirikal ne osegoyo kuma ni ok obendo kata ok owinjo bed ni chulo omenda moro amora, obed e skul mar piny owacho, ahinya ahinya to e kinde ma nyathi donjo e skul ma kama? Wanyalo wacho kod dho ngere ni magi gin omenda michulo e yor chik kata omenda ma ok opuodhi michulo e skunde ma kamago, Chris. Erokamano, Joyce. Gima ber ahinya ne an e chuny nonro ni, aparo ni an e chunye kabisa chakruok nyaka gikone. Gima anyalo wacho en ni jonyuol hinyre e yore mang'eny. And Joyce, kiparo kirango katiba article 43, article mawacho right, basic right, kidhi mbele birango article 53 mawuoyo about ratich nyathi e wach somo. Kidhi mbele birango ratiro ma Children Act mawacho kaka nyathi, ratiro mar nyathi onego bed protected. Kidhi mbele nitie chike mang'eny, Basic Education Act mane oket 2013 matayo ratiro mar nyathi. Kanyocho gigi timore nikech mibadhi mosedonjo e education, nikech kanyirango skul moro ni Mathari, Nairobi, Mathari chajo 25,000 e admission. Bang' admission nitie pes ma pod iduogo ichulo man ka. Ka koro kendo idhi mbele irango kaka MMSHA. MMSHA chajo 15,000 to 20. Irangi kaka ichal e kaka ichaji. Kisechajo 20,000, ichajo remedial. Remedial e klas 1 nyaka 3 ichajo 800 dwe ka dwe. Ichako ichajo jo klas 4 nyaka 6 ichajo siling 1,000 dwe ka dwe. Ichako ichajo jo klas 7 nyaka 9 siling 1,500. Iduogo ichajo wa chiemo. Chiemo ichajo siling 50 nyathi ka nyathi, nikech nyaka gichiem e skul kanyo ma kionge pes chiemo to kama idhiye onge. To chiemo michamo ni en olayo mochot madiewo nyaka nyithindo gi seche moko. Kidhi e skunde mang'eny, Joyce, Aria chajo 10,600 e admission. To pod pesa nitie moko michulo. Ibiro chulo remedial, ichulo exam, ichulo pesa mar BM teacher, ichako ichulo pesa mar exam. Koro kidhi nyaka Bondo Township Primary School charge 10,000 for admission. Xaverian charge 14,500. Mana admission to nitie pes ma pod ichulo. Koro kanyo warango nono to wayudo no nitie kuonde moko e skunde moko ma kapo ni nyathini odonjo higano, awuondre ni nyathini donjo klas 6 kata klas 5 higani dweni, to inyalo chulo matin na 40,000 kata 50,000 e public school. Koro nwarango ni ma en yo ma public utility obedo privatized. Koro nyathi ma gedgi nitie the school ok dhi school no, odhi rango school mabor mondo koro eko haki ne mar education cha obed achieved. To jopuonj gi bende pesa gi onge kata account. Madi wach ni school maintain account ni, pesa ni ok choke makare, onyalo bedo audited kama. Kidhi mbele ok chiw receipt, Joyce. Sama kisechiwo receipt, koro in as a head teacher, i finance your lifestyle. to nyathi moro to we skul. Koro gima nyo makowa matek ahinya en chon nyathi nyalo drop e klas 8 to en ye gi certificate mar klas 8. To sama wawuoyeni, kidrop e klas 6, age ma nyathino orom nadi? Doriemb kata pikipiki, dodhi kata tiyo house help, ok onyal. Nyathini kiweyo oboyo e skul klas 6, nyathini inego ngimane nyaka chieng'. Nikech nyiwarango ka nyathi owuok odonjo klas 1, kinde ka kinde iyudo ka nitie nyathi kodhi klas ka klas, kine isomo, iyudo kuchako klas skul klas 5 o klas 1, kudhi klas 2 to nitie jomodok ma odrop nikech either gituo ang'o gimoro timore ni ka koro iwuok e klas 3 idhi 4 ng'ato dhi drop. Koro the problem mantie, waketo layers mege transition, waketo from class 1 kidonjo e school ichulo siling 15,000. Kidwa dhi e klas 6 in some schools go klas 7 kendo ichako ichulo 15,000 mar admission. Koro kin janyuol nyathi ma janyuol onge gi yuto to chances ni inyalo drop e klas 6 ni ng'eny. To kendo kiwuok ka bichopo mbele kendo ibiro mondo idhi kata klas 10 sani chances ni idhi drop kendo nitie. Koro warango ga ni situation ma wantie gi nyithiwa wadhi weyo nyithindo madhi weyo skul bedo dhi bedo mang'eny zaidi nikech piny mangima sani kirango Joyce nitie nyithindo 251 million 251 piny mangima ma au makni skul kama weni onge ok nyal dhi skul nikech poverty case margi en onge pesa seweko gintie kama gidakie nitie lweny or gibedo ngimagi oketh kod pi nikech kata kirango kamoro Kano nitie skunde 3 ma pod nyocha oriewre e skul achiel nikech flood ne oketho schools to pok ne olos. Koro irango ka wan gi nyithindo 251 million e piny mangima maonge skul to 78 ewi 100 ma nyithindogi ni Sub-Sahara Africa. Kibiro Kenya wan gi close nyithindo 2.5 million ma onge skul nikech gik moketi barriers moketi mbele gi. Koro warango ni mbele kama wadhiye ni namba ni nyalo medore to komedre to koro future onge. Koro we are kowacho kizungu nu wakwalo future mar nyithindwa. Ka wanyalo wacho maber en the gima timore en we are stealing the future mar nyithiwa nikech mibadhi ma wayie. Nikech gima timore Joyce en an asego mbaka kapok atimo nonro ni nakawo time badhi e office county director of education ma Kisumu bago kode mbaka bapimo ne to wachona ni kata en onge kaka onyalo timo to kwanona skunde 12 ma Kisumu ma bende otamo wang'e nikech jo TSC ema transfer deploy teachers to TSC koso kelo jogi to jogi loko kodgi ohala. Koro ja Ministry of Education cha kata iwacho ang'o to wachni ok winj. Koro kama wantie en mibadhi orocho ngima nyithindo kata mana schools monego framework oversight monego supervise somo kaka the quality assurance, the council mar quality assurance ma onego bed ni ikete chik kaka katiba noketo mondo supervise gima timore e skul mano sirkali pok oketo. Koro supervision mar somo kod gik matimore e skul maricho no piny zaidi. Kidhi mbele iyudo no onego wabed gi gima iluongo no county education board ma supervise sub county education board to jogo supervise schools education board. Joyce nitie schools ka ma sheria wacho ni onego ibed gi board mak ng'eng ne higni 6. Nyiso ni term achiel mar board en higni 3. Nitie joma osebedo e board ni moloko skul margi. Gichiemo gi jogi to gin e gima gichiwo protection. Koro board ni is a problem. Aye gima lich ahinya, Kenya government also fail jo Kenya, nyithi Kenya. Nikech nonego wabed gi iluongo ni National Education Board ema supervise County Education Board. To ka nyaka nene the former minister Matiang'i gol disband National Education Board, pok ochuog moro. Sama ionge gi National Education Board, Nyiso ni kata mana county education board ma exist gi, kata mana school board ma exist gi, gionge accountability mechanism, nyiso ni ok gi exist legally. Koro gigi ema kelo weakness kaka wanyalo supervise schooling nikech koro en free for all. Ikawo mari tiyako to ok icare kata nyathi ng'ato owe school kata nyathi ng'ato be odhi somo nikech kok nyathino osomo ok onyal bedo dhano. Kata in misani japuonjni kok nisomo ng'ato noloroni dak ibedo japuonj. To nyithindo mariek ma ai family ma Nyasaye ok ogwedho ema bedo victim. Ka gisebedo victim to gi drop school koro bedo a bother nikech koriembi school nok igolo tuition. Tuition oket mandatory nyaka weekend. Koro koriembi school nok itimo tuition to joweteni dhi mbele. School become a bother. Kiyueyo dala 1 week to dani idag dani, dani dhi wacho ni nyakwara otamowa dhi timie rangi tich Nairobi pok wachiemo. Isodhi Nairobi. Nyakwara dhi tedie pok wa koro in kaka nyathi ma nyako nikech kata data ma nyithindo ma we skul gi nyithindo ma nyiri namba gi omedre go zaidi. To koro wa feel ni koro sama wadhiye ni nyithindo ma nyiri nyalo bedo ta ngima gi nyalo rochore chon to ginyalo bedo ni gidhi ka tedo chon to koro society be dhi bedo maonge. Mano e wa fear Joyce, emomiyo ne wa feel ni watimie nonro mondo wagoye mbakani wane to wadhi kanye kaka jo Kenya. Erokamano. Wacho kanyo makare ahinya kendo ang'e ni Volan kaachiel kod Ada bende nitiere kod wach ma ginyalo gombo medo kotudore kod skunde mopogore opogore ma sani koro kawo omenda mathoth ahinya kuom jonyuol ahinya to e kindegi ma iyawo skunde ka nitiere janyuol madwa tedo nyathine e skul machielo to nyalo bedo pek kuome kaluwore kod omenda ma seche moko skul dwaro mano mar admission fees kaachiel kod omenda moko matindo tindo ma owinjo bed ni gichulo. Kata kamano jotend skunde moko wacho ni kaluwore kod kaka sirikal ok chwal ne skunde omenda e wang' sa mano ema miyo gidhi an extra mile mar mondo mi koro gikaw pesa kuom jonyuol. To bende mano e kaka onego bed ni itime. Kata kamano adwa ni umak paro ma kamano gi kanyo. Inyisa ni akaw yueyo madundo gi sani ka waduogo wadhi mbele kod twak marwa. Ote bende abo bedo kasomo kik idhi mabor. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Amina. Dial star 811 star 414 hash to get Msamaha wa Dhambi as your skiza tune. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar wecheno mar mbako romo okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa, antiere kod welo adek okinyi ma kawuono: Volan Ochieng, jalony e weche somo, Zizi Afrique Foundation; Ada Owuora, japuonj maduong' mar Harriet Education Center, Kariobangi South; kaachiel kod Chris Owala, jakanyo Elimu Bora Working Group, entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Watwak otudore kod yepo mag skunde ahinya ahinya to gi sani ma bende ripot oyango ni nitiere skunde moko ahinya ahinya to mago mag piny owacho mag primary mag kawo omenda mathoth ahinya kuom jonyuol eka girwak nyithindo e skul kacha. Kaponono ni nitiere janyuol sani madwaro rwako nyathine e skul machielo kata madwa wilo ne nyathine e skul, bende obonyalo adiera ahinya to e skunde mayudore e gwengewa ma Kaluo kaachiel kod gwenge mamoko madwaro omenda mathoth ahinya kuom jonyuol. To par ni magi gin skunde mag primary to gin mago mag piny owacho, matiende ni jopuonj onego bed ni somo kacha nono maonge chudo moro amora. To aneno ka koro ledhi moro donjo iye kanyo kendo koro jonyuol chulo omenda mathoth ahinya. Ok en omenda matin. Katiyo kod ranyisi, skul mar MMC kaunti ma Kisumu dwaro 20,000 eka rwak nyathi e skul. Wantiere kod Victoria marwako jopuonjre e skul kod shillings 15,000, omenda ma kore lach. Par ni mano pok inyiewo uniform, pok inyiewo wuoche, pok inyiewo buge, omenda mar desk bende jonyuol ema chulo. Ang'o momiyo magi timore? Volan, kabiro korka kore. Erokamano Joyce. Kang'iye to an kaka jachak kode anya fwenyo ni skunde ofwenyo ng'ikni moro kind national government mar oro pesa e skunde. Koro kasefwenyo ni national government, sirikal maduong' ok or pesa ne skunde, atiyo gi mano ng'ikni no mar amba timo ang'owa dhiro maga. Nikech king'iyo gigi, meto mag skul, fee moko ma skul medo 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 gi. National government, or ministry, migawo mar maduong' mar somo, Ministry of Education, okia wechegi. Kata ok approve gi. Iyudo ka gikia, kaka winjo kaka owadwa Chris owacho ni nowuotho e county government, county director of education, okia wechegi. Moko ng'eyo to kaka ditim tek. Koro ng'ikruok ni ema ka national government, migawo maduong' mar somo nyalo chung' e wechegi ma ng'i ni a wayudo ng'ikruok ni. Ma ema mono wa timo ang'owa, ma ng'ikruok ni ema mono ang'owa, school, ema miyo school charge pesa gi eki. Koro kwa our approach, gin onego gi make sure ni pesa donjo ne school account sama odwarore. Ma koro sama japuonj da charge pesa mopogore momedore gi ma Ministry of Education dwaro. To koro ka janyuol timo ang'owa, janyuol ong'eyo. Mar ariyo, message habari moro mar ni japuonj ong'eyo, janyuol ong'eyo pesa monego chul e school. Ok oyangore maber ne jonyuol. Jonyuol winje winja ni onego chule kama kama, to mondo gima Ada ne wacho ni sensitization mar jonyuol cha, mong'e ni tam mar ariyo onego chul gima kama kama kama. Gimoro amora momed e wiye onego tim ang'o? A question, apenj ni ma to oa kanye. But kaka wanene sani jonyuol okia wachni. Koro ma be jopuonj kata joskunde ofwenyo ni ma ng'ikni ma nyaka tim ang'owa watigo. To gima aneno ka en ng'ikruok mar ariyo kendo en ni king'iyo migepe mochung' ne somo kaka TSC gi Ministry of Education, migawo mar king'iyo gi to giringo kama. Iyudo ka TSC ochung' ne jopuonje. Koro jopuonje are answerable to gichiwore ne TSC. Jo school, migepe modong' mag school dhi ne Ministry of Education. Koro king'iyo jogi, ng'ato ka ng'ato nigi nafas ne. Koro ma be keto nafas mar skunde tiyo gi opportunity ni matimo ang'owa timo kaka gidwaro. An kaka nang'iye en ni pacha ni migawo mar puonj maduong', Ministry of Education mochung' ne migepe gi duto te onego kaw nafas to make sure ni school pesa donjo sama owinjore. Kasto mar ariyo, ging'i ane to kas pesa donjo, ang'o michak itimo ang'owa ichak dwaro kuom jonyuol. Gichak gikaw mikakati iluongo nang'o mpangilio moro mar ng'iyo ni to bang' kwaseoro pesa ni jonyuol skunde timo ang'o mondo omedi. To nitie moko kata king'iyo adier to skul nyalo migawo mar somo nyalo accept, nyalo dwaro notimre. To nyaka gibed controlled gi Ministry of Education. Kaka ing'iyo gi sani, skul tiyo kaka odwaro. Ang'e ni skul en kama kama, en gi gima iluongo ni facilities machalo kama kama, koro adwaro chajo pesa madwaro maromore kama. Mar ariyo, nyithindo adi, nyithindo maromo nade madwaro donje e skunda. Mano be ang'iyo to determine pesa monego atim ang'o, onego charge. To koro gima kelo ng'ikruok, kaka ang'iyo kama ae, kama itiyo, kama puro ng'eny. Sani dwe mar 4, dwe mar 5, en sa doyo puro ng'eny ahinya. An kaka janyuol abiro ng'iyo ni to achul school fee kosa do, kosa ket pesa doyo. Ibiro yudo ka because janyuol balance wachni, obiro ng'iyo gima pressing dwe mar 4 doyo. Kochopo sa school, oonge pesano. Ndalo machon nikonowa ni rieki ema goli oko. Your education is the pathway to success. Sani ok en kamano. En pesa ma in go ema goli oko e dhier. Koro kwanyalo ng'iyo wechegi, to ng'ama okete at the forefront, mbele mogik kabisa, en serikal. Pesa no donje school chon, to jonyuol skunde access pesa ni. Kanyo inyalo use that opportunity, nafas mar ng'iyo to dong' wamiyi pesa kaka school ma pod dwaro gi to wakanye titimo go ang'o. Ade in korka kori kotudore kod weche ma sani koro mienjo kaluwore kod pesa mang'eny, nikech ok anyal wacho ni gin pesa matindo tindo. De bed ni en 100 moro, 200 moro to ber bere. To ma en omenda ma koro ilach ma koro idwaro kuom jonyuol. To bende iwinjo kanyo kaka nani Chris bende owacho ni nitiere skunde moko ma kata ka nyathini kowuok e grade ma mokwongo, wati kod ranyisi sani wantiere kod transition kowuok e grade mano ma kiwuok kidhi koro e junior secondary school, to bende seche moko isomo mana e skul to pod idwaro omenda moro kuomi. Weche ma kamagi ema koro kelo pek ne jonyuol ahinya to e sani ma iyawo skul owinjo bed ni itime nang'o, kata sirikal nyalo tatua wach ma kama e yo machalo nade? Okay, Joyce, erokamano. An awinjo buok kabisa kaluwore gi gima timre kendo mane pinywa ma kaluo. Onagi nok ong'ewa ka jok mohero chiemo ahinya kaka wadwa chiemo ahinya. Koro onagi ma Kisumu ang'e ni timore kuonde moko. Kisumu no mano mana ma osetim kaluwore gi kaka osebedo jok mang'icho. To ang'e ni nitie kuonde moko ma bende timore. An gima dakwa kaka janyuol kata kaka japuonj, hero pesa ahinya ok ber. Too much of something is always dangerous. An aneno ni sirikal okawo ting' mano, county education officers, skunde mowachgi, wang'igi mondo gidog chien e yorno. Kata ka hatua moro inyalo kaw to kaw. Nikech mano ema kelo nyaka pressure ne nyathi. Nyithindo mwapuonjogi nigi pressure. Iluongo ni peer pressure. Odhi neno nyathi madhi e skund cha, nyathi cha dhi pile nikech janyuolne nigo, onyalo afford tere. To en to duoke e ot. Oduoke e ot ka nikech oonge gi pesa mar tuition cha kata oonge gi pesa mochudo. Janyuol nigi pressure, nyathi nigi pressure, koro e ot ka e. Magi miwinjo ka gik mang'eny timore. Janyuol piny obago, onyalo kata kawo ngimane. Nyathini piny obago nyalo kawo ngimane. Jowetene somo no koso. Janyuol midwaro kuome pesani. Okay, moko Nyasaye ogwedho nego dhi tero, to maonge go to nyathi riek. Kendo idhi yudo ni maonge godo ka ema nyithigi riek moloyo kata ma jok manigi pesa ka. Joka nigi pesa tiyo gi pesa mondo oyud somo, to nyathi ma Nyasaye omiyo rieko ma mare makende ma janyuol ne onge go, obedo victimized nikech koro ok odhi e school. And yet, school en mar Kenyan child. Ok wan gi private children e Kenya ka. As much as we are in private schools, we don't have private children. Nyithindo te gin mege sirikal monego migi right to education kaka owinjore. Koro an akwayo ni education officers okaw hatua ne gima timre Kisumu no kod kamoro amora ma gino manyalo bedo ni timore. Ok en gima ber mondo wami jonyuol pressure to wami nyithindo be pressure. Already waseyudo pressure moromo ahinya ma e piny ma kapod moko medowa, janyuol nyalo paro otherwise. Ipo mana janyuol kokawo ngimane nikech otame. Kae odwaro chiemo kaka wawacho cha. Kae odwaro ne nyathini dwa dok e school, uniform To be seche moko en gi nyithindo mohewo achiel. En gi nyithindo mohewo achiel. The same janyuol pok oyudo salary. Ing'e ni gigi we are figuring e yepo masani. Yawo skunde as at now. Mae janyuol manyo pok omi salary mar dweni. Nyathi to idwaro e school. Nyathi sani nyawinjo ka skunde moko nyathi dok gi laptop. Mae gima ne e communication ma wendowa ni wachonwa. Nyathi oloro skul ok omiye requirement in advance. In kidok wadwaro laptop. Laptop en gir siling, ok en gir siling 5. Janyuol nyaka bed gi ikruok maber mondo oyud laptop. Nyathi uniform oyiech, moko bende olal e skul. Idwa ng'iewo ne nyathi uniform. Pod in gi stress mar uniform. Nyathini dwaro transport. Mana example mamiyi cha. Nyathi oa Bondo to dwa biro Nairobi. That is over 1000 shillings. Nyathini pok imiyo pocket money. Nyathini onge kalam, nyathini onge buk. By the time ma nyathini chopo e skul mondo ochak somo already en stressed. Ok onyal somo. To magi ema affect gine mege nyithindo, paro mege nyithindo kata performance. Aya, we wawinj ane kaka jonyuol bende noloso kotudore koda kaka iyawo skunde, ikruok ma gintiere godo, ng'ikruok mopogore opogore ma bende gintiere godo ahinya ahinya to gi sani ma iyawo skunde e tam mar 2 ayanga e kor gwenge duto ma pacho kae. Ile vitu ambazo maybe wakati mmoja maybe ulikuwa unanunua 100, saizi ni 200. Vitabu saizi ukiangalia kwamba kitabu kidogo hata cha yule mtoto ambaye ako PP1 ama PP2, unaona the lowest price unapata na 200 ama over 200, na maybe uko na vitabu 2 3, na kama uko na watoto 3 ama 4, unaona kwamba that's a lot. Vitabu siko juu, pia laptop, kwa sababu hii CBC watoto wanaambiwa waende na laptop, unapata iko juu. So inabidi kama sisi mzazi tujinyime ili tupatie watoto the best. Kwa hivyo ni kujitia nguvu tu kwa sababu vitu ziko juu. Nimeonelea leo waende Sunday at least juu kesho Monday kuna kuanga na congestion mingi, wacha tu leo waende. Kutoka morning hatujaona wateja. Tunaona labda ni ugumu, hatujakuwa na form 1s. Labda unaona wale form 2 labda wanajua kuchunga vitu zao. Sasa mtu anakuja ni mmoja tu anunue shati, trosa ile labda yenye ameharibu ama ya kuongezea tu. For the textbooks we usually make the prices to be at 10% discount, so we usually try to make our services and also the prices to be fairly. Yes, we are opening schools tomorrow. It's only 27th, 28th of April. And as parents, we've not been paid, those who are waiting for our salaries. So I think this opening date should be a concern. Haya, mago jonyuol kaachiel kod jogo mauso kuonde mopogore opogore. Wawinjo kanyo ka jogo mause dukni, mago ma iuse uniform, ywak ni nitiere mana jonyiepo achiel achiel kende mane biro kanyo. Joma nyiewo buge bende wacho ni buge, nengo mag buge nitiere malo ahinya. To magi duto obiro kaluwore kod pek mar ngima. Volana, karwaki twak kendo okinyi ma kawuono kapok wadhi e kaunti ma Kisumu. Iwinjo kanyo ka janyuol moro ywak ni dwaro nyaka nyithindo gi laptop. Bende iwinjo kanyo ka Ada nowacho gik ma kamagi owinjo bed ni sirikal ema chiwo koso onego bed ni skul ema ng'iyo kaka ni wanto adiera adiera e tam mar 2 ni kaluwore kod curriculum kaka mar somo ringo e tam mar 2 to laptops biro bedo ka dwarore. Laptops ma kamagi skul ema owinjo bed ni provide kose janyuol ema owinjo bed ni thung'o kod budget mar nyiewo laptop, nikech adiera adiera kata an e kinde mana somo aparo ni laptop e mbalariany kende manyalo wacho ni ne watiyo godo mathoth ahinya e skunde, obed mano mar primary kata mano mar secondary. Nwantiere kod computer lab kamidhi kacha to inyalo tiyo kod computer e skul kanyo tidok e class. Wachni mar laptop ma koro idwaro godo nyaka nyithindo e skul en gino mamedo thung'o jonyuol ahinya. Kabisa. Erokamano Joyce. Ayie kuom kod janyuol no ni mano to gima pek mano ok med. Ata king'iyo adier iyudo ka janyuol no kokon gino kaniloro skul. Koro ana kaka en ni ma migawo ma sirikal ema onego bed ni kawo mar chiwo laptop, nikech kata king'iye kata kokel laptop no ni koro wang'iyo laptop wabedo kode. Ang'iyo ni skul ma nyathina dhiye ni be nitie gik moko maluongo ni supportive systems manyalo lawo mabiro weyo laptop mochiwni tiyo e yo makare. Sirikal ema nyaka chak mokwongo ni to skul midwa laptop midware ni be skul madware ni nigi nafas mar makare mar rito these laptops, nikech kata king'iye nikech king'iye tiyudo ka ng'eny gi gin skunde ma e boma kwendi. To gima watimo sani en skul timo gima iluongo ni benchmarking. Na ang'iyo gima skul machielo ni godo tatimo ang'owa asomo kuome. To king'iyo gi experience mosebedogo iyudo ka skul ma kata nigi yuto ne ni piny, jonyuol ne yuto nigi piny, dwa pimore gi skul ma yuto ne ni malo. Koro iyudo ka janyuol no luonge ni dwaro laptop. Janyuol mabedo e skul o skul mabedo gi nafas man piny bong'iyo mano to dhi kelo the same thing. Ni koro skundwa ni nyaka tim ang'owa wadwar laptop. To kodwaro laptop Be nitie gik mabiro konyowa mondo ti gi laptops gi makare? Iyudo ka mano koro onge. Koro iyudo ka janyuol ong'iewo gini to ok onyal timo ang'owa? Ok onyal tiyogo. Mano kata kwa area manya timo ang'owa? Jonyuol manyalo nyalo nyalo nyiewo gigi. Wach ni mfano en yo dala kocha. Janyuol ochukore mong'iewo nikech odwa nyathino osom. To skul midhi tiye gi gigi be support kata an ma oda kanyo no dalano be nitie stima manyalo support wachni. Koro king'iyo gigi, ing'iyo ka iketo ne janyuol migawo maduong' mar ting'o, to samoro gima imiyo mondo oting'go gi eki ok otim ang'owa? Ok onya tiyogo. Sani ineno ka jo us buge wacho kanyo ni buge odhi malo. Buge odhi malo nikech nitie joma subsidy mane nitie chon, nikech ndalo machon publishing nitimo gang'owa gi sirikal. Koro mano ne reduce bei bech buge dogruok piny. Sani okete e lwet ji miluongo ni private enterprise. Koro sani ng'ato ang'iyo ng'owa ohala madonjo. Koro in that case pesa timo ang'owa dhi malo and mano affect yuto mar ji. Janyuol masani ng'iyo salary orito mar dwe mondo otim ang'owa ochul fee. Ka onge go, an ok ayud salary. Wengine wawuoyo kuom joma yudo pesa dwe ka dwe. To kok ayudo pesa dwe ka dwe, to kata ka an go ohala, joma ne yudo pesa dwe ka dwe go ema nyaka kelna pesa. Mondo atim ang'owa? Mondo ama gini. Koro sani kwadok e wach laptop en gima onego bed entirely e lwet sirikal. Kochiwo, yes. Kok chiw, to tim ang'owa? Sirikal ogol wachno. But in the, kaka en sani, to wang'iye ni en migap sikul ma ok nokobedo tim ang'owa? Approved. Kwadok chien sirikal ne chiwo laptop. Mano golo migawo mar golo Nosingo mar chiwo laptop. Be nochiwgi adier? Be nochiwgi adier? To kama ochiwgie ni, kamano nikech wasefwenyo ni nitie moko manochiwo. Skunde moko noyudo laptops ni. Gin kare, be gitiyo kare? Ok adwa luongo constituency ariyo mang'eyo mosewacho ni gin gi laptops go. To sano gitimo ang'owa? Ok giti. Ma sani gidhi JKUAT, Science of Technology University, mondo gikaw jomolony e weche timo ang'owa? Software engineering, obi otim ang'owa? O support negi. Koro kama wantiere go gi, ema pod ok otimo ang'owa? Ok wanyal rito. Pod wapenjo jonyuolgi, be boritore? Koro en gini luwore ni sirikal onego kaw mkakati mokwongo, nafas ma mbele e chiwo. To golo mpango mar chiwo, to kaka itiyo kodgi. Kasto itimo ang'owa? Gi protect jonyuol. Mano e pacha. Chris, ageno ni koro wanyalo tudre kodi e yo makare ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. In bende iwinjo kanyo kaka jonyuol oywak kotudore kod kaka iyawo skunde mano mana dwe achiel. Wanyalo wacho mana ni jumbe matin kende bang' ka noselor skunde kendo ichak iyawo skunde. Weg ohala bende ywak matamra gi nono ahinya ahinya kotudore kod kaka ohala odok piny nikech kinde mang'eny wang'eyo ni ka iyawo skul to kuonde miuse uniform to ginyalo wacho ga ni ohala ber kaluwore ni jonyuol biro nyiewo uniform. Kata kamano jomoko bende wacho ni ni e kor term ok nyiew uniform, mano emomiyo koro nyalo bedo ni ohala ni nitiere matin ahinya. Kata kamano nyaka gi sani kata obedo ni jonyuol to kale matek mar mondo mi giduok nyithindgi e skul ahinya ahinya to e term mar ariyo ni mwanyalo wacho ni loro bedo mana machuok kende to kendo yawo skul. Ere kaka janyuol onego bed ni seche moko wuoyo kod nyathine mar mondo mi gino kik donj e wiye? Nikech adier adiera wanyalo yudo ni janyuol seche moko ne en mana kod fare kende mar mondo mi omi nyathine to odhi e skul, to seche moko omenda mar kata mar mondo mi otimne shopping moro matin onge, kata mar mondo mi omiye kaka pocket money onge. E kindegi miyawo skul, ere kaka janyuol nyalo loso kod nyathine mar mondo mi nyathi owinj ane kaka situation en? O encourage nyathine mar mondo mi odhi adhiya e skul, to seche moko ka weche odhi maber to miye oorne gimoro bang'e. Chris. Joyce, kata ka janyuol owuoyo gi nyathi to skul to keto dwaro mbele, ok dhi konyo because nyathi idhi keto e kona moro ma koro ochal ng'ama obedo excommunicated from jowetene. Joyce, gimomiyo gini en gima disturbing en nawuoyo gi osiepna moro chien kuro kapok wachamo timo nonro ni. To gona mbaka nitie nyathi manosomo gi wuode. Nokosomo ne gin neighbors. Wuode somo kama to ne gin the same class gi wuode. Nyathino notimo class auchiel, grade auchiel kod wuode. To kochopo mbele, koro term dhi rumo, to nyathini obiro e ode kwayo tich. Obiro kwayo tich nikech en mbele ne osegik. Nikech skul man di dalagi dwaro nyaka Odhi onyiew uniform i particular shop. Uniform ni kende en 5,000. Odhi ochul admission, odhi onyiew textbooks, yako join. Koro janyuolne to uso kibuye. To kibuye bende ng'e gima timre. Koro nyathini age ni ma ja klas 6, ka koro odwa dwaro tich, family ni dhi kanye? Be nitie ngima madwane mbele ma nyathini? To Joyce, kapod awa wago mbakani, janyuol moro orona message ka. Owacho nano, we have been pushing this conversation due, but no one was listening to us. Gichiemo go education officers. Awacho kendo kodhi mbele, no Chris, I'm also a parent at Shah with 2 pupils, and kind of intimidation by the board and the head teacher is on the high level. Admission 20,000, activity 300, bus 1,000 per term, remedial 3,000 per term, water and utility 300, exam fee 1,500 per term, tour mochuno 2,500 per year. Motivation of teachers must pay 100 and above. Joyce, kineno situation no. En situation mabere dark for nyathi ma kata min gi cha uso kibuye to lor kibuye dhir oko nok nyal uso. Nyathini dhi kanye? Ka nyathini obedo jakuo, ibiro blame nyathini chieng' moro. Ka nyathini oromo kodi gotieno, ogoyi maonge mercy. To Joyce, kidhi mbele ka, jo education oketho skundewa. Giloko go ohala. Stakeholders wa jopuonj, josiasa wa oluoro wuoyo wach accountability mar education nikech gineno jopuonj kaka voters. Jopuonj sway vote, koro ka gidwa confront issue mar school nikech schools gi be mitiyogo ikwalo CDF, itero CDF mamalo tikawo kendo tok back door. Koro school gi itiyogo kaka conduit ma facilitate corruption. Joyce, boards wa mege school, an awuon asebedo e board mapok oluonga e meeting the whole 3 years. Nikech ging'eyo ni abiro penjo. School mani tok dalawa, iyudo ka japuonj emobedo piny gi jomoko 2 3 gindiko jomonego dhi board. So gima nyaka warangi en ere ka stakeholders nyalo donji boards of management freely mak japuonj o own, ok japuonj oloko board no mare ma koro kodwa kalo gik to kalogo. Mar ariyo, ka ng'ato obedo e board higni 10, obedo oloko board no mare, oloko kar loko ohala. Nyocha ineno ka Kisumu Victoria Primary. Victoria Primary ne giuso lowo mar school chien kacha. Be ethics and corruption nyocha ogore bo oduoko lowo. To kirango kata gik matimore Victoria ka, iyudo ka japuonj pesa mokawo ka te, okawo admission, okawo remedial, okawo tour, okawo ang'o, to kidhi rango kaka odak, to odak ngima mamalo zaidi. To nyathi moro ni neighbor ne osowe school nikech en. Koro na feel no conversation ni awinjo ka madam Ada wacho ni joluo ne ok ong'e ka joma richo, ka joma ohero mibadhi. But Joyce, kidhi ma an kan nyaneno nonro ni, nani chunye kendo data go an go duto maro nyaka mapok obed analyze. Skunde ma kaluo emo lead e mibadhi mach wach somo. Ki irango Mombasa, Nairobi kod Kisumu. Ai Kisumu kaka idhi deeper, tirango skunde ma Homa Bay, gi skunde ma Bondo gi Siaya okawo namba. Koro iduogo irango ni to jaluo ni koth nochako goye kanye. Ma en ma koro keto barrier e mbele nyathi owadgi mondo kik yud somo e yo makare. Koro en mbaka moro ma nyaka wago kwan gi mirima moro matut mondo wakony ogandawa mondo ogandawa chieng' moro obed dhano. To kirango kaka pinje ma central, Joyce anyalo wacho ni maonge fear. Skunde ma central ok charge kaka jowa chajo ni. Gintie gikawo gikwali matin. Iyudo ka admission ng'ado chajo siling 1,000. Admission ng'ato chajo siling 500. Inyalo chulo kimiyo wang'i. But ka admission ochopo siling 25,000 kaka Mathare Primary School in Nairobi. Admission ochopo siling 20,000 kaka Memsha. Kata mana Victoria en 20,000 wiye. Nikech Victoria chulo 13,000 to 15,000 e admission. Ichako ichulo books worth 5,000. Ichako ichulo desk worth 4,500. Okalo 20,000. Eka idwa donjo e school for the first time. Ka in gi nyithindo 3, idwa kawo loan. Tidwa dhi kawo loan kanye mondo i admit nyathini i public primary school. Wachomo kanye? To jotelo bende winjo gigi to ok dwa donje nikech girango gigi kaka joma voters gi to gibed gi joma gikawo go pesa tok ji nikech CDF koteri the classroom to kickback be dok on MP. Koro wan matek zaidi. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya kendo moko kuom skundego mag piny owacho chajo kata pesa mathoth moloyo mago mag ji giwegi ahinya to mago mag primary. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Jackie Nyar Mudi nyisa kae ni Joyce Oduor tek gi jonyuol. Nyoro abedo piny gi jonyuol karibu 4 to giduto ne giwuoyo e wach machala. Shida ni kae, nitiere skunde marido ne jonyuol ni buge, uniforms kod school accessories inyiewo at a particular shop which doubles the price compared to ka inyiewo same thing at a different shop. And remember, we have parents manigi nyithindo more than one in the same school or in different school mabe dwaro to be catered for. Ong'isa ni mar ariyo, remedials, however much they are good, jopuonj oketie pesa ma jonyuol te are comfortable with. Oseyudore ni heads of school manyo jonyuol ma lwetgi mormor kata 10 e school ma sama gi pass amount to be paid in school to gi second piyo piyo and the deal is sealed. This has demeaned jonyuol ma are less fortunate. Mogik ong'isa kae ni next time, owacho ni ong'isa kae ni kukelo twak ukele jonyuol be kanyo. Kata kamano wabotemo wantiere kae koda gin kata obedo ni gin jolony e weche mag somo to bende gin jonyuol bende omiyo gichwalo paro maliw ahinya. Odur Boniface ng'isa kae ni Joyce Mosna welo ng'isa kae ni en adiera ni jopuonj mag sikunde juogo pesa mang'eny ahinya. Mani miyo jonyuol bedo gi pek ahinya e weche pesa kaluwore ni jonyuol nigi ting' mamoko to yuto to puot. Ministry to come in. Mago moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Ka 2 3 6 0 0 iwacho kae ni Mbita International Primary School charges a tune of 30,000 mano admission fees, locker 5,000 and fees of 2,000. Mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa okinyi ma kawuono. Abo medo somo ote ma kamago kwa dhi mbele kod twak marwa. Kata kamano aneno kwa dong' mana koda thuolo matin kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Kabiro korka kori ada, nyaka sani koro wang'eyo ni adiera nolor skunde kuom thuolo matin. Wanyalo wacho ni tarik 4 nyaka tarik 28 en mana jumbe matin kende, jumbe 3 kata jumbe 4 to lor to kendo yawo skunde. Wanyalo yudo ni nyalo bedo ni nyithindo ne gintiere ot kacha, nitiere nyithindo moko moko mi homework, nitiere moko mo mi homework. Un kaka jopuonje kinde gi ma iyawo skul, ere kaka u make sure ni uduoko wi nyathi e klas kacha. Inyanya to e term mar 2 ni bende ere kaka ubo bedo ka u balance wechego mag extracurriculum activities kaachiel kod wechego mag somo. Erokamano Joyce. Gima anyalo wacho, okay, an head teacher e school mar primary. Ok an e high school. Koro e primary wan gi categories. Nitie nyathi mane preschool ma mano age 3 nyaka age 5. To nitie nyathi mane middle to kod upper. Koro gima timore ni kaka wa prepare gi wan jopuonj nyo waepo nyoro kaka staff, koro kawuono eka tich chakore. To adier ok en tich mayot. Mana kaka wacho digital learning. Digital learning is one again of the key competencies of CBC. Masani koro en CBE. Koro akia ni CBE no kata digital learning pod dhi bedo kuro. To ka en kuro kaka pod odhi bedo ni e wach mar computer gi laptop mwawacho cha. Wayudo ni janyuol kata ka nyathi odhi e ot gi homework. Sani most of the things are done digitally. Janyuol onge data. Janyuol onge smartphone. Janyuol nigi katululu. Koro iyudo ka samoro kaka japuonj kaka an, wan gi WhatsApp group mege walls. Maybe jonyuol na mege PP1, PP2 kamano nyaka grade mar 9. Ka an gi gimoro kayudo nikech koro wapuonjore wate. Ok wadwa ni wabed chien. Akawo gino taoro e group mar jonyuol. Nitie janyuol na Maonge ang'o? Smartphone. Maonge smartphone. Ng'eni janyuol ni obedo challenged. Koro ka wadhi e po kawuono ni we ukuona ok ni neno ma ni japuonj aonge sim. Koro kendo you feel for this parent. Ok en hero ne, ok onyal manage ma. Janyuol samoro onge stima kamodake. Koro mano e achiel kuom gik ma waikale matek nikech nyithindo ok rom, jonyuol be ok rom. Koro digital ma wawacho cha, waneno ni sirikal okete. To kata kapok gikete Joyce, mana ma pod wawacho cha, nyithindo gi ero wach ni odhi gi laptop. Aduogo chien e question ma watieko cha. To wan gi jopuonje ma bende ong'eyo laptop no kaka itiyogo. Koso en aena ni biuru gi laptop. Tidhi kan gi kanye. You can imagine a school of 1,000 learners. Laptops, idhi keto gi kanye. Gigo dwaro storage, gigo dwaro maintenance, gigo dwaro jopuonje mong'eyo tiyo kodgi. What if gikelo gi to onge kata jopuonje mobedo, ok japuonj achiel, dwaro at least one jopuonje. An kaka head, ang'e jopuonje na te are computer literate ma dhi konyo nyithindo gi, to jopuonj gi pok oter mano. Koro gima wadhi yudo maduong' en ni nyathi pod to adjust to that routine. Ineno routine mawacho no Joyce. Routine obedo machiegni ahinya. Nyathini nyo pod ong'eyo ni nindo ichiewe kata saa 3, sani nyathi dwa mondo school bus riti. Ineno, that adjustment is going to take time. Wigni te dhi rumo kendo kinywa break Thursday, wan e holiday. Ing'e ni nyathini oduogo kendo ang'o? Oduogo e holiday. Pache oduogo ne holiday. Koro mondo mi adjust mapiyo ok yot. Homework kwa miyogi ok wamigi te digital platform. Wan gi homework assignment books ma wa encourage jonyuol ong'iew at a cheaper price 100 150. Koro magi be konyo nyithindo somo e ot. Koro kata kwa dhi yudo gi kawuono, ok wadhi yudo ka gin marach ahinya. Kamano Joyce. In be kadwa arwaki e twak Volani, pani jopuonja sani nitiere kod ting' mane mar neno ni nyithindo ma kamago duok pachgi e skul tok yueyo ma gisebedo godo, nikech adiera yande gintiere e ot kacha. Ahinya to nyithindo gi matindo iyudo ni moko kuom gi oduogo, moko kuom gi seche moko ok otieko kata homework ma japuonj yande omiye otim nang'o, kata jopuonj otim nang'o mondo oduok pachgi e klas, gine ni yes koro waduogo. To wang'e ni tam mar ariyo ni e tam mabor mogik kipimo kod tam mokwongo kod tam mar adek. An kang'iye nikech nitie program moro mwatimo mwaluongo ni parental empowerment and engagement, mwaluongo mar jonyuol odonjre e somb nyithindgi. Kako mae e chenro mwaneno ka nyithindo inyalo duok pachgi e somo, nikech sama itero nyathi, sama skul olor cha, kaka sani olor term 1 odonjo e term 2. Ka skul ochiwo homework, gima ni homework or remedial lessons, janyuol nyaka ong'e ni nyathina ni omiye ang'o. To kaka omiye ni obedo space nang'o, juma ka juma, maybe juma ni onego tiek ang'o, juma mar ariyo onego tiek ang'o, kane sano owinjore ni iloro jumbe 3. Juma achiel onego tiek ang'o, juma ariyo onego tiek ang'o, mar adek onego tim otim ang'o. Maendi ka janyuol idonjori e somb nyathini, obed in what level man, obed in preschool, obed in 1 to 3, obed 4 to 6 or secondary, ing'eyo gima nyathi onego tim. Tin kaka janyuol ikawo nafas mar jiwo nyathini, ang'eyo ni onego tim ma at what time. To ing'eyo maendi kaka inyalo introduce nyathini, ikete ni e holiday to be en e school. Ma koyaw sikul to nyathi ong'e ni nachako ka holiday ne atimo ang'o, to term 2 ni achako gi kanye. To moro ma kaka janyuol no ore cha, kaka ni oro nyathino oloro skul cha, en adhi kamano. The next time nyathi yawo book en ka en e term 2. Kata homework mane ok omiye ok otimo. To mano be ing'e ni luwore gi level mar japuonj, somo mar janyuol. Nikech inyalo skul nyalo chiwo homework. Tadwaro nadonji adiera takia somo kaka janyuol. Mano be koro affect kaka onego atim ang'o, kaka anyalo bedo anyalo donjo somo mar nyathina. To mar ariyo kendo adwa wacho kae en wach mar digital technology. Kaka wachiwo weche assignments or homework, inyalo chiwe gi smartphone. Tan parent aonge kode. Mano osegola oko kaka abiro timo ang'o, abiro chiwo. Mijiwo mwachiwo en jo skunde ka chiwo gik machalo kama kaka homework. Understand jonyuolni. Elewa jonyuolni chalo nade. Ka ang'e ni jonyuolna en level ma en kata mana kabambe no onge, tachiwe e buk. Mang'e anyalo fuatilia. Mane ka anyalo ensure ni watimo sustainability ma jonyuol ji donje somo to nyithindo be timo ang'o during holiday gi somo, during ka giepo to avoid that, mondo avoid gap no mantiere. Chris, tudruok mane ma owinjo beda sani e tam mar ariyo e kind jonyuol kod jopuonj, ahinya ahinya to e kindegi ma koro iyawo skul, mar mondo mi nyithindo kata obedo ni iterogi e skul sama janyuol seche moko onge makare ahinya, to nyithindo som makare e tam mar ariyo ni, ma bende wang'eyo ni en tam mabor kendo nitiere chenro mopogore opogore mabiro bedo ka timore e skunde mopogore opogore ma pacho kae, Chris? Erokamano, Joyce. Aparo ni gima timore, tudruok nyaka bed motegno, Joyce, nikech mondo somo obed makare, nitie nyathi ma en kidi mar achiel, nitie japuonj kidi mar ariyo, ae nitie janyuol kidi mar adek. Nikech ka onge nyathi, onge skul. Ka onge janyuol, nyathi onge. Ka onge japuonj, somo ok nyal dhi mbele. Koro gima onego wa balance, nikech kanene ji obet 1990, ji nodhi romo, jopiny duto noromo Jakar gine Jomtien, Thailand. Bowacho ni ooyo, somo ma nyathi onego chop kama ochope yaka piny nobed mambele. Joyce, ing'e maber no ne wa introduce gimiluongo ni Millennium Development Goals, ma goal mar education ne at the core of MDGs. Kane waduogo again wa introduce gimiluongo ni Sustainable Development Goals, ma wach somo en chuny mbakano. Iyudo, Joyce, kidhi school in i WhatsApp group mar school ma janyuol ok nyal type gimoro. Janyuol en WhatsApp group ma miyo instructions. To ka iwuoyo tigolo te, to kiwuoyo marach to nyathini idhi manyo, idhi bedo punished. An gima anyalo wacho kama. Kwawuoyo wach late disbursement, we sirikali onego o stop wach late disbursement mondo gimi school pesa e yo makare. Mar ariyo, wach pesa no, 1,420 mimiyo skunde, it has been proven ni pesa no tin. To ok onyal justify pesa ma gikawo kuom jonyuol, nikech ka higni 10 mokalo ne sirikal ocommit ne en gibiro chulo e skul 1,204,20. Joyce, cost of living osedhi mbele. Ka sirikal mar Jubilee, mar UDA, Kenya Kwanza, commitment margi en wach education. Akwayogi ni giket pesa moko, gimed pesa mondo obed ka. To wach ma wadwa wacho no pesa kolewo to emamiyo japuonj kawo pesa. Gimed wapenje kare, Joyce, en to ka pesa cha oduogo tiduoke ga. Mar ariyo en no ok wanyal wacho wach no wa justify wach legal levies, Joyce. Kirango wach CBC, CBC en competency based. Or waluonge ni sani CBE. En competence. Mondo odhi at competency ma nyathi. Not every nyathi biro bedo ne excel e academic. Moko biro dhi sports people. Koro sani ma wuoye ni onego onge need for a remedial. Nikech sani en competency ma nyathi ema bedo enhanced. So e remedial ni, Joyce, tabu mantie en emitiyo kode to chiwo main teaching lessons. En emichiwo kode nyaka assignment. And mani emobedo go problem kuom janyuol. Nikech ka en ema onego bed japuonj ni chulo mondo deliver. To time monego bed ni deliver, ok o deliver. Koro rito weekend kod extra hours. Koro ka nyathini ok nyal chulo remedial, to they miss the key component, key lessons monego kaw. Koro mani miro rocho ratiro mar nyathi. Koro an gima akwayo, Joyce, en no, education sector as a whole nyaka dwar a serious conversation. Nikech kirango nyaka ECD teachers. Joyce, ECD teachers Kenya ka e jomichule marach mogik. And anyalo wacho ni kata nitie county Kasia ma jo ECD mane obedo recruited for the first almost 18 months pok oyudo msahara. To japuonj ni idwa ne expect no deliver kowuok kanye. Joyce, kata mana wach secondary school, nyocha watimo audit moro e secondary schools 100 mapok wa release report no, aparo wabiro release e mbele ka. Ma kiduogo irango tiyudo kaka user fee ma mang'eny mantie high school mamiyo nyithindo moko kata riot mineno mang'eny gi wuok kanyo. Koro gima nyaka warang matut, warang en to ere kaka dwabed ga proper conversation, a real dialogue manyalo miyo jo Kenya o achieve gima waluongo no free and compulsory education for all. Kenyan children without discrimination. Nikech kata pod wawuoye ma nyithindo man go ng'ol be pesgi pod ichiwo e yo marach zaidi. Sirkal pok oketogi at the core of the learning. So wan gi issues mang'eny mwanyalo wacho e wach somo mondo janyuol obedie gi yueyo mondo pressure dog piny nikech nyithindo drop, nyithindo bedo gi stress, jo nyithindo go be sani commit suicide nikech ka nyathi wadu yudo ka somo maber in to kisom to ngimani rochre. Koro wadhi uru matut mondo wakony oganda. Kok wakonyo oganda to history will judge us. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kaeto akaw pachu mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Engineer Lazaro Kanyambok ng'isa kae ni koro jopuonju ne mawuoyo kodu. Ong'isa kae ni ang'o momiyo hinyo jonyuol malich kama sani. Koso mirima mar sirikal chandou koro un bende uduogo bullying parents. Wacho kae ni dak uchom TSC your employer tera kod your frustrations. Sani jopuonj moko ondiko ne nyithindo ni inyiewo school bus. In fact, an ne oketna nyiewo basa. Ong'isa kae ni sirikal bende owere kod PR, gitim gima owinjore. Owadwa maluwo en principal Kisumu. Sani sirikal pok ooro capitation, nyithindo to dwa chiemo jowa. Kuonde moko, nyithindo okawo wi jonyuolgi ma kata puonj nade. To ka giyudo gima ne jonyuolgi oyudo e duoko mag penj to irodho jopuonj. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada East. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni somo masani oridore ma e mbele kae somo nyalo dong' ne joma nyalo. Public school miwacho ni free to ema tinde expensive seriously. Nairobi kae sani kigolo nyathi private itero public to nyaka ibed gi omenda maber mano 10,000 mano admission kende. Pok iketo 1,000 mar interview which is non-refundable. Uniform gi other requirements nyalo chopo 20,000. Ndalowa sikunde niyawo month end to matinde iyawo 28th ni to, to pingo jo salary. Apenjo ni jopuonj kwayo jonyuol pesa ka giwacho ni capitation fee odeko kendo jonyuol chulo. To ka pesa no osechopo e skunde, dongo owinjo giduok ne jonyuol pesa mane gichulo. To jonyuol nyalo kawo okang' mane ne jopuonj ma jomibadhi binago. To ratiro mar jopuonjre to ni kanye? Aluwo twak kanu moja enako. Mago moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote thoth ahinya mak mana ni thuolo marwa ema dhi karumo okinyi ma kawuono. Achako kodi Ada, wachni mogik ka watieko. Wachna mogik Joyce. Amor gi Ruth. Ruth amosi, mano ne janyuolna. Apuonjo jogi. Koro an gima dawach mokwongo, capitation ni. An awuoro sana nikech private wan waonge kod mano. Waloso chikewa to kaluwore gi jonyuolwa mane kama watiye. Fee structure gi kila kitu is accommodative. To kata jok mok nyal ahinya, wawinjo gi. Nitie mama mana mauso alot kacha. Ma kotieko godhiambo gimoyudo cha, kata mago chapat cha. Japuonj, ayudo 500 ni ketna kacha. Takawo, taketo, anyalo keto 500 500 kuom ndalo 4. Romo 2,000. Koro kandiko ang'o? Eka ndiko ne receipt. Ineno ka otemo. Koro that installment fee payment konya ahinya. Mana loso gima osebedo ka konya. To koro capitation mar counterparts mane public gi. An aneno gi pacha dabed ni anyalo ng'ado rieko moro matin. Kolewo ni sirikal olewo, kara wabedi waritgi. Mondo sirikal cha bone ni wadeko skunde gi ok pok oyepo. Gibed gi rit matiende ni kik gipuonji koso ang'o matimore. Capitation kaka wanene sani, jopuonje go tiyo kodgi mondo owach ni pok omiwa, emomiyo waketo ma mondo somo odhi mbele. What if ka in japuonj, an japuonj, an japuonj, wawacho ni capitation pok odonjo warito nikech jonyuolwa onge go. Let us wait for capitation mondo bi. Mondo government, sirikal mowacho cha policy ka, gine ni gini is not working. Girikre piyo mondo gitim ang'o? Gikel capitation cha kapok skunde oyaw mondo jonyuol kik tim ohala gi, I mean, jopuonj kik tim ohala gang'o? Gi jonyuol. Okelo stress kabisa. Koro an katieko, anyalo mana wacho ni government ojiwre. To kok ginyal jiwre, Joyce, an aneno ni wanyalo anyala romo kaka jopuonj to wacho ni gini olewo. Koro warit mondo gimiwa mondo eka watimre nade, wadhi mbele mondo onyalo kelo tungni, yes, but koro gidhi neno adier ni it is not working. Emomiyo jogi timo. To ka jogi timo, abende Chris openjo gimoro Kisumu. Seche ma capitation ja koro oseduogo. Gibiro duogo jonyuol ka wacho ni ronwa kaw kuom 10,000 waduoko nigo nikech government omiyowa. Ineno? Kanyo ema kelo loophole. To mogik, anyalo mana advice jonyuol wang'e ni ngima to tek. To nyathi nyaka som. Wan kite adek. Wariwre uru mondo wakony nyathiwa ni gibe gichope kamoro mabe wabe wachope. Wang'e ni tek to tek. Liars kod school iyud matin iter. Iyud matin iter to nyathi kik bed e ot. Erokamano Nyathi kik ahinya. bed e ot wami nyithiwa gi jing'o mondo gibe gidhi mbele gine gima wabe nwaneno. Erokamano ahinya, Erokamano Ruth Ada. gi jowinjona. Volan, wachni mogik ka watieko. Erokamano Joyce. An kaka wache en ni sani nitiere gimiluongo ni Basic Education Regulation of 2015 ma ndiko ka gimonego jo skunde o charge any fee moro amora onego tim ang'o ondik kanyo. Koro ka en fee an parona en ni fee ma nyaka skul keti en moro matimo ang'o ma migawo mar puonjo ondiko. Mano ema inyalo konyo jopuonjre sani to gi jonyuolwa. Mar ariyo, somo en ratiro mar nyathi ka nyathi. Ok en gimoro miluongo ni thuolo makende, miluongo ni privilege. Koro nyathi ka nyathi kodhi e skul, japuonj kata skul onego one ni nyathini ok oduok dala. Kony kaka ikonye. Ahero ka Ada wache ni jonyuol dwaro mondo nyithindgi osom. Matin matin ma janyuol ochiwo nyalo konyo reducing balance no. Koro kaka skul, wang'i ane ka wanyalo lawo opportunity kata migawo ni ma jonyuol nyalo kelo pesa gi matin matin mondo gichop target cha nikech somo adiera en ratiro mar nyathi moro amora nikech okete e constitution to jonyuol nyaka tim ang'owa nyaka luw chikni. Erokamano ahinya Volan. Chris, wachni mogik ka watieko kodi ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Erokamano Joyce, an gima anyalo wacho en ni anyalo chake ni nyathi ka nyathi onego bed kod japuonj man gi ng'iny yo man kare kendo ma tiyo ka chunye ni kare. Kanyalo wache e kizungu en every child need a motivated and qualified teacher. Gini nyalo na wuok ka jo japuonj ochul kare maber to nyathi omi ratiche to mibadhi odok chien e wach somo. Nikech kata mana promotion mar jopuonj sani en mibadhi. Mondo japuonj obed ka japuonj obedo promoted mondo obed head teacher to nyiewo his or her way, onyiewo posting ne, ok inyal expect japuonjni mondo okony nyathi moro ma onge pesa mondo osom. Koro gima wakwayo en ni chon japuonj ne en ng'ama nogwedh kabisa. Japuonj ne en ng'ama noher. Nikech japuonj machon ne onge mibadhi. Ne en ng'ama deliver to deliver nyathi koro emi iluonge kata ka ni wat japuonj to niyiedhi nikech in ng'ama otirre. Kirango Joyce mbele ka joma nobedo kata majumbe higni mokalo ng'eny gi ne gin jopuonj. To nikech japuonj ne en ng'ama noher. To sababu japuonj masani ogolo dignity no kuom japuonj. Gigolo chia manomi japuonj no kuom japuonj nikech sani gidhulumo ng'ama onego gi protect. Koro an gima akwayo Joyce kogik en ni sirkali man malo nyaka wase boards wa kaber wabro as Elimu Bora Working Group wan gi yo roadmap o gik mwadwa timo. Jopuonj mosekawo pesa e yo mak kare wadwaro ni wati gi Ethics and Corruption through ASECA Act mondo giduok pesa gi gikgi ma giseloso gi pesa gi okaw mondo obed forfeited the state. Kendo wabro dhi mbele wadwa go mbaka ni gi CS mondo wang'e ni jopuonj gi jo TSC ma protect gi gin ng'a giri to jogi nyaka kaw no action mondo nyithi ma Kenya oyud ratichgi. To ka nitie pesa midwa chulo ma jopuonj gi jonyuol owinjore okalo to kata pesa ni kobedo pass ok onyal kawo ratiro mar nyathi ichule iluongo ni optional ok onyal bedo mandatory nikech ok onyal kawo ratiro manobedo provided for i katiba. Erokamano Joyce. Erokamano ahinya Chris Owala, Ada kod in Volan Ochieng kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak otudore kod yepo mag skunde. Bati Africana bende nyisowa kae no wa watching live from Masara Golden City, Migori County. Onyisa kae ni Joyce akwayo hawi maber ne nyithindo duto madokie skunde mopogore opogore e pacho kae mangima. To gima dhiera ni sekta mar somo Kenya sani Giloko gir ohala nikech nyocha awinjo ka giloko CBC ni koro iluonge ni CBE. Jonyuol be koro oseol kata. Kata kamano wageno ni bobed ka itemo rie weche ma kamagi e yo makare mar mondo mi jonyuol kaachiel kod jopuonj kik bed kod bagni e kinde ma koro gidhi mbele kod puonjo nyithindo e skunde mopogore opogore e pacho kae. Hawi maber ni nyithindo duto kendo wakwayo negi safar maber e kinde ma koro gidok e skunde mopogore opogore ma pacho kae ne somo e tam mar ariyo mar higani mar 2025. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak sa 12 mar okinyi ka anantiere kae kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Elo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo director marwa mar odiochieng' ma kawuono, jogo picha kaachiel kod jomak duol, wagonu erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.